Aput kata mana moko kuom ripode ma bende Aput notimo ne nonro. Moko kuomgi ineno kanyo ka wach motenore kod omenda ma bende koro ibiro bed kichwalo ne jopuonjre mag mbalariany school fee. Jonyuol ywak matamre gi nono. Kata kamano gin weche ma bende pod iporo nyakwar Mgejwang'. Cleophas wamigi line up mar okinyi ma kawuono. Bang' ma ibiro bedo kikelo negi weche manyien. Ang'e ni otieno manyoro samoro nok giyudo thuolo mar neno weche manyien e yo makare. To ne wawinjo gi mana dho kisungu. Mokwongo kacha Lulu Lulu nokele mana achiel kachiel mana kama ne gichunge kar ka mm. Gikele akela achiel kachiel kata gi Kiswahili otieno be JKL be wan go mana live ka Mano e TV mar Ramogi. Mano e TV mar Ramogi ka. To bende Lulu gi Jeff Koinange dani manie Ramogi TV ka. Agi mar Ramogi TV ka. Koro ka ineno Jeff gi Lulu ka ne luo ne gikelo weche manyien kowuok ka e Ramogi TV. Kuma Koro wachung'e ni. Gi dhowa koro wadhi kelo kawuono gokinyi e thuolo mokwongo. Mago weche manyien. Ma nyoro nok iyudo ng'eyo. Ang'e ni isechiewo kodwa. Erokamano. Iwacho ni mama Rema, min Rema ka ni Eh, Jua min Kali. Rehema ka ni Eh, Migori. ka ni Migori. Jua Kali. Kod Maureen Okal. Iwacho Maureen Okal. Jogi chiewo kodwa pile pile to gimako amaka wang' jowi to gibedo kodwa nyaka giko. Nyakwar Magejwang'. Bang' weche manyien okinyi ma kawuono, Sharon Ng'awa dhi donjo kar kae kod nonro mag gazet mana kaka pile siwinjo kar ka The Standard ni ka Business Daily bende nitiere kar kae kod mano mar Daily Nation. Sharon ang' range ka ite mar 27 kod 7 ma bende omi pek e gazet mar Business Daily. Ondike kanyo ni end or end or error. Ero. Koso onego bed end of era. End of era. Kosa end of ondike era. Ni end or era nikech ing'e ni Michael Joseph wang'e ni nosegwe tao Ogwe tao. mane kambi mar tudruok mar Safaricom. Kambi mar tudruok mar Safaricom wacho ni ogwe tao mar mondo mi odhi omi maino tije mamoko. Wang'e ni nyaka gi sani Michael Joseph dong en jakom mano mar Kenya Airways e kind tije mamoko madibed notimo. Haya, koro mogo jwang' mago kod mathoth ang' orang ni kar kae mane gazet okinyi ma kawuono ibed kod ng'eyo ni mage mantiere e gazede madongo ma pacho kae ang' orang ni gazede mamoko bende okinyi ma kawuono nyaka orom sa achiel sa achiel mar okinyi nyaka orom kanyo sa ariyo. Sharon donjo kendo kod twak twak ma en go bende omi pek gazet mar The Standard. Sharon ang' irange mago iwacho ni ero koro nitiere singo kata gigo ma koro giyiere mano kind Kenya Kwanza kod Azimio gigo ma gidhi miyo pek e kindegi mag twak. Nikech ma ng'e ni en twak mara mokwongo e chenro mar okinyi chakre saa achiel nyaka saa ariyo mar okinyi. Twak odiochieng' manyoro nochaki en mana ni kaka jofwambo ok apaka wabiro bedo kwaluwo twagno e yo makare nikech odiochieng' manyoro neno ka jofwambo nodinnegi mana bang' ka koro ji nosedhi kacha mago jotelo ma bende na nitiere jotelo apar ma kamano bang' introduction ma bende gisomo ground rules jofwambo koro nonyis mar mondo mi owuog oko. Kata kamano twak ma kama ibiro bed ka itayo makare chakre chieng' wuok tich mar juma mabiro. Aya, koro mogo jwang' mano kanyo chenro mar rupiny kaeto bang'e wadonjo kacha chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen Sharon Ong'awo pod ang' kelonwa kacha chenro no mano mar pok opogore okonwa ni pok mane modhi bedo kacha achiel kachiel limbe notimo kaluo Goldie noduogo oduogo gi pok machalo nade Sharon Wawa iluongo ni nyisgi jok kik manigi gibed talanta. gi siso. Kamano. Wawa nyisgi. Gibed gi siso mar winjo. Eh, gibed gi siso. Aya, koro odiochieng' ma kawuono pok madhi kelo Cleophas. Ing'eyo njugu, donge? Njugu moregi. Njugu moregi inyalo ti godo e yo mopogore opogore. Koro ma nolos godo peanut. Koro wadhi miyo nyakwar Mgejwang' kaka njugu iloso peanut malokre kaka inyalo wiche makate, jomoko tedo godo rabuon. En iluongo ni magera gi mamoko. Koro nating'o. An gi mano niyudo e gwenge ma nipo niyudo e gwenge ma Migori. Mano e kaunti ma Migori. Kaunti E ma gwenge mag Migori. Jua Kali kacha. Ema natime pok ma kamano. Nikech an gi waya mara kanyo. An gi waya mara e kaunti ma Migori e gwenge ma Awendo. Oh. To kobiro ga limowa e gwenge ma Kisumu, mano Aunty Mary. Dak ni ng'iso mondo watimne kata pok opogore. Koro Aunty Mary, a mano koro biro ga kacha to loso wan obiro bira gi njugu. To Obiro loso bira gi njugu no eh, eh. ot kacha. Eh. Koro koselose maber, an ojamiya ga take away. Ibeni njugu no be inya ting'e kaka oserege chak ibiro chamo kod alot. An pok atemo, pok atemo. Abo kone, Aya. abo kone wang'ni koro. Kooro to or mar ji adek. Mano ng'a gi ng'a? Ah, dong koro amedo nyaka Obado. Oh. Eh, nikech en bende en ng'ama otudi gi weche duto ka gintiere kar kacha. Aya, pod wantiere kar ka. Iwacho ni pod wakoni akona gik mwana timo. Koro kik idhi mabor nimar chenro mar pok opogore ka Sharon otieko wadonjo kod mbaka oromo. Mbaka oromo biro saa adek nyaka saa ang'wen. Kano wadhi poge e kidienje ariyo. Wan gi mano mar jauso mokwongo, mar ariyo wadhi chopo kar kacha mondo mi wakoni kama wantiere gi twak mago madhi bedo e county mopogore opogore. Chal mar piny Kenya kawuono warango ane counties wa ni gin gik mage matimore. Pach jopiny gin mage to weche mag somo, uchumi kod mago mag siasa madhi nyime pacho kae. Wadonjo e county ma Migori, Kisii, Kisumu, Homa Bay, Nairobi ka bende ang'o winjo ane pach Oganda ka ang' wantiere kodi achiel kachiel. Nyakwar Ramogi Jwang', tudi kodwa sani nyaka giko, wantiere kodi ka achiel kachiel. Koro kik idhi mabor, SMS line oyawe nari 3 6 0 0, Facebook wantiere live Ramogi TV, yudowa kar kacha, YouTube bende Ramogi TV, wantiere live Twitter koso X, yudowa kacha at Ramogi TV KE, kitudi koda e Facebook fan page mara Cleophas Oluoch, Twitter X at Cleophas Oluoch. Mana kuma nyakwar Ramogi Jwang', mbui maga yuda at Sharon Ng'awo machiegni nikech ma en Rupinya. Machiegni nyakwar Ramogi Jwang' winjo kendo neno weche manyien okinyi ma kawuono e chenro mar Rupiny. Nyinga Cleophas Oluoch. Jakisumo ka nyakwar mokewo nyaka Sango. Koro adwa kelonu wechegi achiel kachiel. Ka watieko, gazet donjo. Apis mano kweth mar apis mar kweth manok mano e od bura koro dwaro ni mondo mi bad migawo mano mochung' ne tero jopuonjre kuonde tiegruok mamalo mano KUCCPS ochiw thuolo e okang' mano mar 3 mar jopuonjre mano koso thuolo mar oro kwayo mago magi e kepo mar 2 mokalo. Simfros Okinda leronwa okinyi ma kawuono ni kata kamano jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi wacho ni piny owacho mano mar Kenya Kwanza ochomo nego chuny jopuonjre mathoth to ahinya ma ok bi nyalo chulo omenda duto madwarore e sombgi mamalo. Kodong' mana ndalo manok to jopuonjre manotimo KCSE higa mokalo donjo e kuonde tiegruok mamalo e dwe mar 9, ng'ur pod winjore ewi chenro manyien mar piny owacho mar konyo jopuonjre chulo fees. Apisi mar kweth manok e od bura koro wacho ni chenro manyien mar chiwo fees ne jopuonjre ma Kenya Kwanza tiyogo osenego geno mar thoth jopuonjre ma koro ok nyal chopo kare lek margi mar dhi nyime gi somo. Jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi wacho ni jopuonjre ma kwan gi romo 600,000 pok oyudo thuolo e kuonde tiegruok mamalo kaluwore ni thothgi onge omenda mar chulo fees kod omenda mane dwarore ne oro kwayo ma kamano. Wandayi omedo ni chunygi obuok tok neno omenda mathoth ma moko kuom mbalariany oketo kaka school fees ne tiegruok mopogore opogore. Kaluwore ni chenro manyien mar chulo fees koro osemana kwanyo 29% kaka nyithindo mang'aw kendo mochan ma piny owacho biro chiwo negi 100% mar chudo, nyiso ni thoth jopuonjre biro weyo sikul gi e kore kaluwore ni ting' margi koro yie e gok jopuonjre kod jonyuol. Kata obedo ni tend Kenya Kwanza puoyo lai manyien mar chulo fees ne jopuonjre, ng'ur osebedo mapenjo ka bende jopuonjre duto biro nyalo ting'o sigo mar fee mapek mondo mi gidhi nyime gi somo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Komiti matayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza ne oromo thuolo mokwongo odiochieng' manyoro e kar romono mar Bomas kendo singo mar twak gi chuny achiel. Komitino ka otelne kod jatend duond bura mano mar Wiper Kalonzo Musyoka kod jatend kweth mar mathoth e od bura mano Kimani Ichung'wa ne ochopo kendo mar chako twak ayanga odiochieng' manyoro kendo ne giwinjore ni gidhi chako twak ahinya chieng' wuok tich e juma manyien. Kaka Chris Owino leronwa, riwruok mar Azimio kuom thuolo machielo owacho ni ok gibi donjo e chenro mar pogo telo kod piny owacho mar Kenya Kwanza. E kar romo maduong' mar Bomas of Kenya, jotelo mag Azimio kod Kenya Kwanza adonjo moro ka moro mar chako twak e kind kweth ariyogo ma osebedo ka ok modhre pi kuom thuolo malach. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka otelo ne kweth mar Azimio e kinde kweth mar Kenya Kwanza to ne nie bwo telo ma jatend jood bura mathoth Kimani Ichung'wa. Kaka yo mar keto chung' margi tir maonge kiawa, riwruok mar Azimio oyango kuom thuolo machielo ni ok gibi donjo e chenro moro amora mar pogo telo kod piny owacho mar Kenya Kwanza e twak ma kamano. We shall not negotiate, and this is important for us, for any form of power sharing with the Kenya Kwanza Alliance or put any personal interest ahead of the interests of our people. E gino madhi miyo jopiny geno, kweth ariyogo oyiere e twech achiel mar weyo tenge pogruok mag duond buche maggi kendo twak gi chuny achiel. Together as leaders from both sides have agreed that we don't have the luxury of failing. We cannot afford to fail in this process. And as much as I appreciate we have heavy issues before us, we know we will agree. We may disagree on some, but we all engage in good faith and with mutual respect for each other and for Kenyans. I believe that although we have been seconded here by our parties, we are here for our nation, first and foremost. Dialogue, peace, stability and prosperity in whose name we gather here are not party issues. These are Kenyan issues. Komitino mar ji 10 ochopo e winjruok mar chugo aput madundo mar jolony madhi konyogi e tayo chenro maggi kendo chako twak ayanga chieng' wuok tich juma manyien. We have agreed that we will begin the dialogue process once we frame the agenda items, and I think we should be ready with that by Monday. As agreed, we will have the secretariat that will be supported by Parliament for secretarial services. We also have technical committees backing up each of our teams. Romo mar wuok tich ema dhi golo lai ma twak ma kamano dhi kawo kaachiel gi weche ma gidhi twakie. We are generally in agreement with the agenda items, but we have to agree on how we frame the agenda, because the two sides have the different agenda items. And we have indicated also that we will be engaging on the basis of mutual respect, all in the interest of our nation and not in any private interest. Kweth moro mar jood bura bende okelo dwaro maggi e nyim komitino. Kweth no ma otelne kod jaod bura Matiati William Kamket dwaro mondo pog counties mag Migori, West Pokot, Homa Bay kod Busia nyadiriyo moro ka moro. E county ma Homa Bay, kweth ma otelne kod Olo Ogor dwaro mondo obar county no kendo miyo oganda jo-Suba county margi. Wadwaro county miluongo ni Suba County mondo wane kaka wanyarul kendwa, nikech e Luo counties 4 ibiro yudo ni jasuba onge manie county, kendo kogik sa appointment to githoro wewa oko. Koro kwayudo Suba ma marwa, apani wabiro dongore kimaendeleo. Omiyo wan bende wagombo ni twagni omedwa constituencies moko gi county, sana sana county, mondo wagerre kaka jo. Komiti mar Kalonzo kod Ichung'wa kata kamano odagi kwayo makamago kendo singo mar golo chung' margi ewi wach makamano chieng' wuok tich juma manyien. Jopiny koro oketo wang'gi chieng' wuok tich mar neno ka kweth ariyogo dhi chopo e winjruok ewi weche ma gidhi twakie bang' kweth ka kweth golo weche mopogore ma onego twagie. Gikone to twak ma jopiny osebedo karito kod siso e kind Kenya Kwanza kod Azimio ochakore ayanga odiochieng' ma kawuono. Kweth ariyogo onyiso geno margi mar chopo e winjruok ewi weche mosebedo kapogo oganda jo Kenya. Chris Owino, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Koro Ramogi Jwang', piny owacho mano koro bende biro tiyo kod trilion 1.1 mano e chudo mag osach jotij sirkal ma oyangi kod duol ma mane ng'iyo kata mang'iyo chudo mag jotich piny owacho mano SRC mano lando medruok mar osach jotich sirkal gi kinda 7.10. Kata kamano osach jotend piny jatend piny kod mano pod odong' mana kama nitie kacha siling milion 1.44 ka jalupne bende pod biro dhi nyime chamo milion 1.22 dwe ka dwe mano kuom thuolo ma higa 2 mabiro. E limbe mar odiochieng' mar 5 masaa mar piny Kenya, jatend piny William Ruto otieko limbe mare mogik bang' chopo Naromoru e kaunti ma Nyeri, Shago ma Kirinyaga, kanyakla kod Thika e kaunti ma Kiambu. Ruto kod Lange okala gi ningang'. Piny owacho mar Kenya Kwanza ok nochiw thuolo mar E lendo mogol kod jakom mar duol mochung' ne osach jotich piny owacho e pacho ka SRC Lin Mengich. Kata obedo ni SRC olando ni osach jotich piny owacho idhi medi, balang' mamoko koting'o mag wuoth to ogoye orek. Commuter allowance is this being reviewed? No. The reason is a question about affordability. Yes, we do acknowledge that cost of living will impact all elements of remuneration, including commuter. However, we've been taken through the economic realities by the CS. So going by the realities on the ground, we cannot afford to make that review. SRC continues to urge all public service institutions to improve on productivity and together deliver the country's agenda for the benefits of its citizens. Mengich bende okoni bede migepe ibiro timnegi nonro moro ka moro mondo yang kaka inyalo jiwgi ka mamoko bende ahinya to ma yutogi ok ni kare. Owinjo bed ni jiwo kete ngadho mamalo mar jiwo yuto margi mondo gikony e yore mag dongruok mathurka. State corporations, most of them will be frozen because they are at an average of 89th percentile. But remember, what we have given you is an average. It doesn't mean they are all at 89th. Indeed, there are state corporations that are below 50th. So the amount that you saw there that we shared earlier means that for state corporations that are really way below, then there will also be a review on a case-by-case basis. E romo mar lando medruok osach jotich piny owacho, jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u owacho ni bero ngima jotich piny owacho kadhi mbele kokalo e chudo mag osara biro yiengore ahinya e medruok mar choko mag osuru. Everything is dependent on how we grow the cake. How we grow the economy and how we grow the tax base is going to be important for us because it gives us flexibility. And what PS Dr. Kiptoo said, once we have fiscal space, then we can actually signal fiscal consolidation. Ndung'u bende olero ni okenge oketi mar neno ni bajet masani kod mar iko omenda 2024-2025 biro medo siro medruok mar osach jotich piny owacho ka gigeto bilion 21.7 mondo jotich piny owacho oyud resruok kaluwore kod midhiero ma osebedo ahinya pek manokel kod muoch mar midhusi mar korona. The National Treasury considered and made budgetary provisions at the 2023-24 budget to the tune of 21.7 billion. A similar amount has been projected for the financial year 2024-2025. This is a 2.1% increase on the current wage bill that stands at 1.10 trillion. E kinde mamoko kuom apisas mag piny owacho buonjo kaluwore kod lendo mar duol mochung' ne osach jotich piny owacho SRC. Jotend migepe to onduso osachgi kowuok siling 990 ma gisebedo ka giyudo kendo koro gibiro yudo siling 957 kaka osara dwe ka dwe. George Bati, Ramogi TV. Koro jonka machielo migawo mar somo koro koni iwacho ni gin e okang' mogik mano mar chako chenro mar chwalo mbui e sikunde mago mag primary kod mago mag sekondar duto mantiere e pacho kae. Mane oyangi kod jagoro mongirore e migawo mar somo Belio Kipsang e nyasi mar chiwo mich ne jopuonjre mano mag sikunde 13 e pacho kae mano chakie somo mano mar mbui. Sikundegi ne itiyo kod kanyo kaka ranyisi mar puodho kaka mbuigo bende manichwalo kowuok e lai mano mar piny owacho nyalo tiyo e yo makare. Kaka Judith Omondi lero, Rarieda Primary en achiel kuom sikundego mane oti godo kaka ranyisi kendo jopuonjre osechako tiyo kod mbui e weche mag somo. E nyasi mar keto lipod migawo mar somo ma gisebedo ka gitimo e skunde 13 e pacho kae, matemo kaka chenro mag mbui tiyo e skunde, oyangore ni chenrono koro owinjo chwali e skunde duto ma pacho ka mondo mi okony jopuonjre ahinya to e kinde ma piny Kenya tiekore kod kit somo mar 844. Jagoro ma ongirore e migawo mar somo Belio Kipsang mane ochopo e nyasino okoni gisetimo ikruok makare kendo gichano mana kaka gibiro golo mbui e lai achiel mar piny owacho nyaka e skunde duto ma pacho ka. Working with the Ministry of ICT, we are at the tail end of engaging with our partners on a project that will include connectivity to our schools. We are committed to connecting every school, either through the grid or through solar. We've already done more than 95% of our primary schools today, both through grid and solar, and it is our commitment. One is to electricity, two is to internet, and now we are doing water for schools. Skund primar mar Rarieda e kaunti ma Siaya en achiel kuom skunde ma osetigo kaka ranyisi kendo nyaka sani chenro mag mbui yudore e skundno. Lipot ma ogol kata kamano yango ni tend skunde ywak ni nengo mbui ma gitiyogo ni malo kendo winjo ne kaka piny owacho sirogi kapok ochwal mbui e skunde duto. Schools and secondary schools, they acknowledged that they use internet for their personal and academic use, and they said the internet actually serves them well. 60% of the teachers also, those that we interviewed, confirmed that they are using internet I mean, internet for purposes of improving their teaching and learning. We were encouraging the schools during the project implementation to open, to allow possibly the community access. And they realized the bills are going very, very high. Belio koni kata mana duol matayo penj madongo e pacho ka osechako chwalo penj ne kuonde tiego jopuonj mondo ne ka bende lony margi ochopo kare e puonjo. The Kenya National Examination Council has been running various pilots. I know even now they are running a pilot using the teachers' colleges by doing what we call e-assessment. And it's coming out very successfully. And we shall now move and progressively move towards that direction. As you are aware, CBC is leveraging both on formative and summative assessment, school-based assessment. Somo mar mbalariany e yor mbui Open University of Kenya manyocha oyaw kod jatend piny Kenya William Ruto juma ma okalo oyiengore kuom teko mar mbui ma ibiro ke skunde piny owacho ma migawo mar somo koni biro konyo nyaka jopiny ma odak e alwora mar skundego. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyokoro mogi report mar Judith Omondi no mondo mikoro alore gi kanyo. Aduogo kae kod nonro mar gazet, koran kae kod Sharon Ong'awo, kae odhi tayo chenro ma kamano. Iber koro ng'eyo ni mage mantiere e gazet. Gazet mar Standard kiyawe, iyudo weche mathoth ahinya mantiere kar kae. Iyudo machielo weche go limbe mag jatend piny Kenya, odiochieng' manyoro notieko ndalo ge adi? 5. Wuoth mano bago kacha mano e masaa mar piny Kenya. Mathoth mantiere kar ka biro ni nonro mar gazet kod nyawadwa Sharon Ong'awo. Koro kik idhi mabor, kik mana Ramogi TV. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te, nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Owacho kod Jaelieta. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako kendo lamo Nyasachwa gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar, be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher, pile pile abo bedo kodi, kod hero ng'ato. Abi abo heri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako ma rawera manigi chuny motegno. Mama, kapo ni idwa kumo ng'ato, to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni in idwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. In ing'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gi biro tony nyaka giko. Choti Sardani, saa 2:15 otieno e Ramogi TV. E Injili Kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo walamo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiechieng'. Kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itayi kod Roda Nyar Kokitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro miyi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa ma wantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore nyakwar Mugajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'awo. Kik bayi. Thoth kembe magero ji ute, jobago romo gi jonyiepo kata jogo madwa nyiewo ute, chiwo puonj kata lero maling'ling' kaka ng'ato nyalo oro kwayo mar yudo ot. Chak kungo ne deposit mar atamalo 10 madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo star 832 hash kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke. Nyakwar Mgajwang' dakika en 34 tok saa 12 mar okinyi. Gi sani koro wadonjo e kidieny machielo. Ma en nonro mar gazet. Mana ka pile wajaneno gazede ariyo. Nyima ka antiere gi The Standard kanyakla kod Daily Nation. Motelo ka dwachako chenro mar rupiny, nwanyisi ni thor weche okinyi ma kawuono e gazede ariyo gi chalre. Ma en kaluwore kod medruok mar osara ma bende koro jotije mag piny owacho biro bedo ka yudo. Jopuonje ema neno ka biro winjo wega ka bende gintiere gi kwan atamalo 44.2 ma bende omedgi godo. Antiere ka gi nyawadwa Cleophas Oluoch, ja Kisumu Kanyakwar. Cleophas. Inani. An maber. Koro gazet ni ka. The Standard kod Daily Nation. Kaka iwache, man go e mbele na ka Sharon, ondik gi jok moyuto gi jok molal. Jok mowito osara. Mana sama dhi nyime kod weche mag gazet, weche mag weche manyien. Nitiere nyadendi moro ni Irene Onyango. Otiye e sirkand county ma Mombasa. Pile pile kwachako nonro mar gazet weche manyien en kodwa achiel kachiel. Ma nya Homa Bay. Koro owacho niya, osara ni kata kiwacho ni ero jo county, county workers take second place gi 4 billion. Standard Daily Nation gi paro mopogore nikech security forces ni kacha kod bilion bilion 4.5. 4.5. To en ywak mare en ni per diem Ondosi. Ondosi. Owacho ni oduok gi piny. Koro akia ni nyabedo ni yuto gi omede osara to omenda ma balang' koro nyabedo ni kacha modigie. Aparo ni omenda ma balang' migepe mopogore opogore mago mag sirikal bende chal ka gima oduok piny. Weche ma kama wabiro bedo kwa ng'iyo jok moyudo yuto gi jok moyudo lal. Dong' wachak ane gi gazet mar The Standard. Kamano. Standard aneno gi thor weche mopogore opogore duto te nyakwar Mgajwang' ma bende wabiro bedo kwa muloni. Kapok wadhi e thor wach maduong', ineno kanyo gi dho liech ondik kanyo ni shock for students after universities ignores fees directive. Ma en kotenre kod omenda mag somo manyien manego bed ni iketo e tim. Koro jopuonjre nitiere kod buok ahinya ka bende koro dibed ni mbalariany mopogore opogore koro ogeng'o kata osechako tiyo gi school fee manyien. Wach ma kamano wabiro bedo kwanene ite mar 6. Ite mar 27 gin weche motenre kod ohala. Mane en iwacho ni jakom mar board mar kambi mar tudruok mar Safaricom Michael Joseph bende nogwe tao chieng' tich ariyo mar jumani. Kok kamano Cleophas, ang'e ni wach maduong' en ma odiochieng' manyoro jatend piny notieko limbe mare e masawa mar piny Kenya, limbe mano mar ndalo 5. Thor wach nitiere ka, jomoyudo yuto gi jok moyudo lal. Cleophas, wachak ane gi jok moyudo yuto kaluwore kod medruok mar omenda. Aya, jok moyudo yuto ka, jopuonj, jotije county, sirkal mamalo mago civil servants mantiere kar ka. Ondiki kar kanyo ni gin ero jok moyudo kacha lion share, mano kama gintiere kar ka. To ahinya, mae lion share man ka maduong' ahinya, mano en mar jopuonj. Jopuonje osebedo kacha ka ywak, ywak osara. Ne wantie ka kod wasebedo ka kod Akelo Misori, wasebedo kae kod Collins Oyu, mago mag Kupet kod Nat, kaka giluwore kamano. To ywak margi mantiere ni osara ni mondo omedgi. Medruok mar osara ni en kind atamalo 7 kod atamalo 10. Nitie mochopo 10, nitie mochopo kacha 7. Mana kaka ondike kar kae, e ite mar 4, mane kama nitiere thor, kuma wach mapek mamalo, nikech kawno gin weche adi? Gin weche 2 madongo mantiere kar kanyo. Kineno winners kaachiel koda ka wechegi mago mag Ruto kod kata twak mar Kenya Kwanza kod Azimio kama gintiere kar ka. To ite mar 4 kae, mane kama nitiere gimomiyo kata kaka opange, kaka opanga iwacho ni osara gi, kaka bende koro oyudgi kanyo Sharon. Kendo kanyo nitiere yuto mar jatend piny Kenya ka ridore mos mos nyaka jogo mantiere migepe mamoko. Manyiso ni kae pod gin gi wechego mag allowance mopogore opogore man ka. Basic salary mar jatend piny Kenya kare en ga mana siling 800,000. Gi 66. 66. Manyiso ni koro komed ga nyaka omenda ma balang' e wiye ka. Iwacho ni ka en gi housing allowance. House allowance ni opogore gi mar State House. Dongo odak e State House koso Opogore. Donge ing'e ni budget mar State House bende opogore. Ero, koro gintiere kar kanyo, mano house allowance kod mano machielo. Iwacho ni salary market adjustment. Iwacho ni bende ka nitiere lokruok, ka nitiere lokruok e chiro, kama ni kaka intiere Kaka sani kar koro kanyo. dola kaka oseidho. Koro kanyo bende ka dola oidho bende koro ni, udhi hinyuru ahinya nikech dola. Ero koro yuduru mae mantiere kar kacha. Kata kamano nitie jogo ma koro yude mamit ka jok moko bende dhi yudo malit e kindegi. Mana kamano, koro nyakoro Mgejwang' kotenore kod weche mag somo, ineno kanyo omenda duto te ma bende Treasury mano miye bad migawo mochung' ne weche mag omenda e pacho ka noketo tenge omenda maromo siling bilion 21.7. Mae omenda ma bende ochwal godo medruok ahinya ahinya mag osara mag jotije mag piny owacho. Kata kamano, jatend piny Nyakoro Mgejwang' kanyakla kod jalupne ineno ka noyudo kwan atamalo 0, manyiso ni onge omenda moro amora ma bende nomigi. Koro ewi omenda ma kama ineno kanyo increase ma bende gibiro bedo ka giyude medruok magi mar osara e kind kwan atamalo 7 nyaka kwan atamalo 10. Ka bende iwacho ni changes kata mana lokruoge ma kamagi onego bed ni chako chieng' tarik 1 mano mar dwe mar 7 mano chakre dwe mokalo. Manyiso ni e giko mar dweni ineno osara midwa ng'ado times 2 cha. Mano kaluwore kod housing allowance gi mamoko. Pay samoro pay as you earn ne jok ma yudo siling 500,000 gi wiye. Ibondosi. Kata kamano en gima ber mar mondo mi medgi. E kinde ma sirkal bende wacho ni ero omenda onge, waneno ka medruok mag osara nitie, en gimoro makare ne jotije sirkal. Kendo waneno ka magi dhi bedo yuto manyien mag jok moko mopogore opogore. Ineno kata onge medruok mano e osara mar jatend piny kod jalupne. To kata mano, are apis mar Mudavadi ka, machop nyaka e apis mar secretary, mano jagoro, mano mar cabinet. Omenda gi rom 957,000. Mano kama gintiere kar kacha. Nitie omenda mondiki nyaka kanyo mago mag Inspector General mano mar obila, ogai mar obila kod jalupne kama gintiere kar kacha achiel kachiel. Kod machielo bende mantiere kar kanyo. Nowacho ni nitiere migepe mopogore opogore mag obila gi yuto magi kama gintiere kar kae. Sharon, en gimoro ma kata ka oganda dhi bedo ka ywak e kinde mabiro, magi dhi bedo kacha ka nitiere moko ma bende ok dhi chul mano kaluwore kod kwan ma gintiere godo. Iwinjo kanyo gima nitie ni nitiere daily subsistence allowance ma bende nyalo bedo kacha ka oganda moko wuotho e counties ma opogore opogore. Kendo kama gintie, iwinjo ka omenda ni ok bi chulega, mano kaluwore gi bor kata bedo machiegni, mano mar kama idhiye. Iwacho ni kiwuok oko moyawo radius kilomita 50, kiwuok oko kanyo, onge omenda midhi chuli kanyo mar daily subsistence. Omenda midhi bedo kata kitiyo godo pile ka pile. Akia ni mae dhi bedo kata ka ikawe e yo machalo nade, to ahinya gi jotije mantiere kar ka, mago jotije mag piny owacho, ma bende koro nitiere kar kae ka koro gidhi kale e pek mopogore opogore. Ripot ondik makare ite mar ang'wen nyakwar Mgajwang' ka iyudo thuolo wanisom mar mondo mi ing'e weche mopogore opogore. Kata kamano ite mar ang'wen kapod wantiere Cleophas. Ineno ka kaluwore kod paro ma bende aput moch manoyier mar nono weche mag somo mar lai mar somb CBC. Koro nitiere chenro, nitiere subjects kata mana kwan mag somo madirom abich. Mago subjects ma bende osebed kitimo e CBC kacha ma bende koro ibiro bed ka inywando. Ahinya ahinya e skunde mag primar naneno home science kanyakla kod health education gi mano mong'ere kaka integrated science ibiro lok mar mondo mi obed subject achiel. Kopogore gi mano bende naneno social studies gi life skills mano bende ibiro bed kinywando mondo obed subject achiel. Nikech subjects ma kamagi niyudo ka nyithi jopuonjre ahinya ahinya mago mag CBC samoro gisomo kata mana subjects 13 to e subjects 13 ang'wen kata mana abich odwa chalo. Koro aparo ni en okang' makare. Inyalo kata mana paro report mano mar CBC bende wacho ni nitie kaka ibiro duok kwan subjects ma bende ibiro bed kitimo magi skunde mag lower primary, upper primary, junior, pre-primary kanyakla kod senior school. Kaluwore kod duolno mochung'ne kanyo kod Professor Charles Ong'ondo ma bende koro mano mano mar KICD mosebedo kacha karango ni subjects gi gin mage miketo e skunde mopogore opogore mana kaka isewacho ni mag sekondar bende dhi bedo kacha cha bende kadok chien. Iwacho ni nitiere kacha 12 mag dhi bedo kacha ka girango ni kacha tisomo gi e yo machalo nade. Kaluwore kod KICD nitiere curriculum manyien ma bende koro koselosi yudo kacha ni jopuonjre bende koro kawo lessons maromo 45 mano e juma achiel. Mano bende kiwinjo kacha ni lesson ka lesson kata class ka class ma gichope kawo kacha dakika 40 mano e kinde ma gintiere kar kacha. Koro akia ni wadhi neno thuolo mag timo dabo ka koso ooyo nikech ka un gi subjects maromo 12 onego bed ni ipogo gi e yo machalo nade mondo mi kik ne ni ooyo japuonjre bende oyudo bedo gi ting' mapek bende e kinde ma entiere kar kacha. Ma en ting' momi duolni mano mar KICD mondo mi girang kaka ginya bedo kacha ka giduoko piny kwan mag subjects ma jopuonjre gi timo. Sharon biseneno sani kapok lokruok oket e tim kind buge ma nyithindo duoko go koa e Gin buge skul. mang'eny, ting' ne jonyuol, ting' ne jopuonjre be. Bende en kaka wiyi be nya mako gik moko e yo moro mapiyo. Iwacho ni sani jok madhi tieko nikech ing'e ni KCPE midhi tim sani e KCPE mogik midhi tim mano term manyien ka koro gichako. Iyudo ni subjects gin abich ma gitimo kacha to kata ka giduogo ot kata abich go kende bende kaka giting'ore en yo moro mopogore. Jok manie grade mar 7 bende koro werigo nikech jogi bende dwaro nyaka tiyo kod lony manyasani. Wawinjo kacha sigana manyien mantie ka mano mondo kelo wechego mag lony manyasani. Rarieda Primary wawinjo kar kacha. Jogi mosebed ka itemo kod wechegi mag mbui. Ka odhi bedo mapek. Nyoro bende Sharon kinde mane gigi lose weche mag subjects gi. Ywak ne nitiere ka nineno kacha big conversation kata kuku mar wach kinde mane odhi nyime e wang' jowi mar Ramogi kae kod wang' jowi mamoko e Royal Media kae. Janyuol moro noywak kanyo ka nitiere e gwenge ma Kibera. Kowacho ni jopuonj CBC bedo machwe nikech wan. Subjects oket mathoth kacha. Chiemo, japuonj dwa gweno, dwa gweno, dwa tong', nyathi odhi yudo siling 10 mar tong' kacha okawo, otero kama chalo nade, oketho budget mar janyuolne. Janyuolne ochopo kacha okia kama odhiye. Janyuol wacho ni nyathi oor mondo mi ogo kitanda picha. Japuonjre dwaro timo ang'o gi kitanda mar janyuol. Mano kama gintiere kar ka. Gin paro mopogore opogore man ka. Anyalo wacho ni ma en paro achiel manya bedo ni dhi kelo fungruok ne jonyuol kaachiel koda ka jopuonjre nikech Sharon yudo buge mag CBC nikech miwuok go awinjo ni miwuok go e sikundi kacha kidhi go kama chielo gibedo buge mopogore. Gibedo buge mopogore kamano. Kata kamano dwaro nitiere mar mondo mi oduok kwan subjects ma kamago. Kwang'iyo lower primary gisebedo ka gitimo subjects 9. Koro ibiro bed kidwako idwoko nyaka kwan mar 7. Upper primary ma bende osebedo ka timo subjects 12 nyaka Gajwang' ibiro bed kidwoko nyaka 8. Junior school osebedo ka timo subjects 14. Ibiro duok gi nyaka subjects 9. Pre-primary ibiro duok nyaka 5. Ka senior school ibiro bed kidwoko nyaka 7. Kopogore gi mano Cleophas mapiyo piyo nitiere wach moro ma bende osebedo ka timore ahinya ahinya en wach ma bende nomuoch e chakruok mar jumani. Miyo moro mong'ere kaka Leah Njeri Gichuku ma bende wachore ni noyude dalane ka otho. Miyo ma kama nonro mar tho mare pod itimo ahinya ahinya gi okwach kiche pacho ka. Mano nitiere ite mano mar 5. Ang'e ni wach ma kama apani nasome e gazet chieng' wuok tich mano mar jumani. Nyaka sani osemak iwacho ni granddaughter nyakware ma nyako ka bende koro inono. mar mondo mi oyang anena ni ponono ni miyoni notho e yo machal nade nikech nyakware mano manyako bende mawachre ni nodhi e dalano mano kano wachre ni nogochne kanyo gi nyumba kumi kanodhi e dalano to yudo ka chal mar dalano ok ni kare kendo nokawo tipo mano mar video. Sharon, miyoni miyoni notho kendo ne gin dweche 9. Dweche 9. Dweche 9 gi duto. Mano kawa ni dwe mar adi sani? Dwe mar 8. Nyiso ni are higa mokalo miyoni osebedo kanyo kotho. Sigana mantie kar ka ne moro mane mako chuny oganda ahinya. Kendo penjo mantiere, nitiere wuode mano dak kanye? Mita 300. Sharon, mita 300 kawuok e ofis ka. Achopo e junction mar Dennis Pritt ka. Tachopo. Kata kanyo bende nyalo bedo ni mane en kawuok mana kata luora kama tachopo mana e junction mar Dennis Pritt madonjo Malim Juma kabiro ofiswa ka. Mane kama wuode nodake. To wuode ok nyal biro kata mana dala. Kuom dweche 9 gi duto ne ok ochopo. Koro nyadendi ma koro nitiere kar ka ma koro idayo dhoge. Mano Carol Njeri. Carol Njeri Kihara ma bende en nyakwar Lea Njeri. Iwacho ni magi jok manobedo kacha kane tudre kode seche mogik. To bende kaka gini tudore Sharon, iwinjo malo kumoro ka. Nitie kuma mano line mar 2, ino kola mar 2 ka. Nitie kuma wacho kanyo nitiere nochopo koro nowuok modhi ogo report mano Makongeni Police. Makongeni Police. Kendo ka nochopo kar kacha, wacho noyweyo compound. En nobiro ywe compound. Nobiro ywe compound. Sharon, to diywe compound kikia kata mana ni ng'ama wuon compound ni kanyo. Wuon compound ni kanyo. Penjo machielo mantiere, iwinjo kar kanyo koduogo wacho ni oromo gi skeleton. Iwinjo ni mar min getie maembe. Iwacho ka ni ero she stumbled on the skeleton of her grandmother under a mango tree. In kane nobiro ywe laro kuma nobiro yweyo no, nobiro ywe ka wuon dalane ni kanyo, okia kata kuma nitiere. Nikech nitie apa ni nitie report ma bende ok ane ka ochimo yo kaendi. Nikech kana somo kata mana report ma kama, Njeri nokwongo mondo ne akawo kata mana video e ot ka. Owacho ni chal ka gima nomonj od Lea Njeri. Nikech noyudo ka TV gi ni oto, fridge gi ni oto, king'iyo kata mana kaka kitanda, documents kata mana oboke moko nitiere piny. En mana ni ngima miyoni aparo mar mondo mi okwach kich otim nonro makare. Nikech kanodak kende, miyoni wachre ni e higa mano mar 2000 ngimane nochako lokre bang' wuon ode. Chuore nong'ere kaka Isaac Githuku Gachanja noweye modhi okendo miyo moro manyien moriembe e dalane. Kata kamano wuodege ema nodhi olosone ot mano mong'ere kaka Benda State ma bende koro nodake. En mana ni higa mar 2007 bende weche mathoth nochako timore. Achiel kuom wuode nochako dhi otho. Mano iwacho ni David Kihara notho higa mar 2015, chuore odhi otho higa mar 2017, while other son nitiere wuode moro kendo nochako tho kendo higa mar 2019. Apa nitiere mathoth ma bende nosebedo katimore. Dibed ni nitiere gi paro matut kata mana depression. Samoro nokodwa mar mondo mi nene. Ing'eni magi nyalo timore to en mana tudruok. En weche moko mantie ka ma pod warito. Nonro ni koro mondo mi kawuok oko wabiro ng'eyo. Nitie wuode mane osebedo kacha, wuode matiyo kuom e kambi kaluwore kod gazet mane wasomo ka chieng' wuok tich. Wuode matiyo kod kambi no mano mar Kenya Airways. Mane orone pesa bende wacho ni senior pilot. Mane ondiko ne kacha dwe ka dwe en siling 20,000 mabiro e simbe. Iwacho ni en gino mane wuok e bengi mar wuode to biro e simu. Koro kosebiro e simu kacha, thuolo mag dweche 9 gi. Bende omera go ne donjo e simu. To thuolo mag dweche 9 ka line di obedo ka ok en active. Bende omenda go nyalo bedo kacha ni. To kata mana sime dong be rumo ga gi mach. Thuolo go te simu na pod iliela liela. Koso ni ora to kia kata ni ng'ama oro. En paro moro mantie kanyo. Weche nitiere ka mang'eny nikech Lea Njeri ni kata mana kuma noyude tie mawembe kanyo. Oyude gi guoge moro kotho e bathe kanyo, oyude gwen otho. Gwen 20 Sharon. Gwen 20 e dalano noyud kanyo kotho. You know kama gwen othoe iyudo choke gwen mopogore opogore, yier gwen kama gintiere, guok bende otho mana bathe kanyo. Mano nyiso ni bende guok iwacho ni guok e osiep dhano ahinya. Koro ponono kama ne gintiere mana kar kanyo to bende to guok kata kana tho kanyo noneg guogono bende nikech ang'e ni guogi bende samoro kata mana ka wuon dala otho samoro ginyalo ga dhi manyo chiemo e mieche mamoko. Koso guogni gin bende na gin mana ka gwen nolor. An sigana ni aparo ni otim mana nonro makare. Be ineno compound no? Mondo yangnwa. Compound no nitiere kacha gi wall. Koro wall cha Ankia ni Gwen ok nyal wuok kolore, oko. Gwen ok nyal wuok. Gimoro Guok amora be ok nyal wuok oko. Eh, iwacho magi e gated community to kata kamano entiere mana kar kende kar kanyo. Apa ni sigana ma kamano nitiere kod bugni mathoth en mana geno marwa ni nonro ibiro bed kitimo e yo ma huyanga. Jok ma po nono ni po nono ni miyo ni nonegi kata owuoyo apa ni report biro nyisowa e yo makare. Wadhi ane gi weche mamoko ite mar abiriyo bende kanyo nwaneno odiochieng' manyoro twak nochak ayanga Bomas of Kenya ka bende jokanyo 10, 5 mawuok e kweth mar Azimio, 5 mawuok e kweth mar Kenya Kwanza nochak ayanga twak. Odiochieng' manyoro Cleophas ne giketo ground rules ma bende gibiro bedo ka tayogi. Mano nitiere ite mano mar 7. Koro, Kalonzo Musyoka jo Azimio bende odiochieng' manyoro ang'e na gigolo milome kaluwore kod dwaro margi, ka bende giwacho ni gin gidwaro mar mondo mi twak ma kama ota e yo makare. Kweth ariyo gi nyakwar Mgajwang bende noseyiere ni onge mosruok, ahinya ahinya mano mong'ere kaka handshake ma bende biro nino. En mana ni konyruok, mano mar riwo wi oganda kanyakla, ema bende gibiro bedo ka giloso. En mana ni odiochieng' manyoro Cleophas, naneno ka gichako gi wach mar IEBC, ahinya ahinya king'e ni sani bende chal ka gima piny Kenya wantiere kama rach. Donge ni waonge gi commissioners moko amoka mane duol mochung' ne weche mag yiero. Aya, e kinde ma magi timore, bende nitiere paro mamienjo. Kineno kar kanyo wacho ni ero koro sani gisekete e yo makare. Kendo wach machielo mantiere kar ka, iwacho kanyo ni ero wabro temo ahinya mondo mi gigi duto chenro mag sirkal mosebedo kacha kadhi nyime, kata kaluwore koda Kalonzo, ma bende gik mosebedo kacha kadhi nyime, twak onego bed ni kawo thuolo maromo nade? Ndalo 30. Ndalo 30 gi bende oromo keto gika duto e yo makare. Ka irito kacha ne obobedo kacha kochako saa 5:30, mano chieng' wuok tich, tiwacho kanyo ni ero chako ibo ne ane ni obiro bedo kodhi e yo machalo nade. Mano kochako chieng' wuok tich. Nyoro kane ochako molewo, Kimani Ichung'wa nobiro kanyo molewo kod gik moko. To paro ma jo sirkal kata jo Kenya Kwanza obiro godo, wacho ni wan wabiro gi paro maler, wabiro gi chuny maler e twak ma kamae mondo gigi duto bende one ni ochopo e yo moro makare. Kaluwore kod ite mar 7 ni Sharon, nitie machielo ma bende koro nitiere twak kuom jogi manochopo e twagni. Iwacho kanyo ni kweth mar Raila Odinga mano koting'o kacha nyaka jatend migawo machon mag wechego mago mag lweny kata jolweny pacho kae mano Eugene Wamalwa ma bende en ogaye maduong' bura mano mar DAP Kenya, mano kama gintiere kar kacha. En geno ni kata ka ute fwambo idhi bed kacha kiloro negi uyanga mar twak ma kama dhi bedo ni mana gima gisewinjre gibiro gikono jo Kenya bang' ndalo 30 koso wadhi yudo updates pile ka pile kaka ne Otiende Amolo gi Lange timo. Akia warito neno ni chakre wuok tich biro bedo nade nikech odiochieng' manyoro bende Kalonzo Musyoka kane winjo kanyo kana wacho nowacho ni en geno mare ni josiasa ma bende gibiro bedo ka gitwak godo ok gibi bedo ka giwacho gik ma giwache e romo ma kamano oko e rombe mag siasa. To kata kamano onego bed ni giyiene mana mar jofwambo ochop kanyo nikech twak ma kama ing'e ni ok en mana mar jotelo kende kata mana jopiny wan ema wawinjo pek ma kamano ma bende gidhi twake. Warito anena chieng' wuok tich gin yore ma bende gibiro timo. Higa achiel tok yiero ka onero wasedonjo sama kama oganda jo Kenya ne rito duoko, duoko nosewuok kendo oganda oseyudo duoko mag otelo mopogore opogore nyaka kochako piny MCA nyaka malo e kom mar jatend piny Kenya. Ji ne rito duoko mopogore opogore kama ne gintiere. To kata kamano Sharon, gima ne waduogo wawinjo, twak ma kama odok kawo thuolo malach ahinya. Pinje mosegoyo okenge mag demokrasia, gik matimore sani ma koro waneno kweth Azimio kod Kenya Kwanza gi, gin gik moko matimore ga kinde machuok bang' lando jatelo. Kata ka weche go osetiek e doho, iwinjo ni jatend piny ogocho ne ng'ama ne opiem godo, ng'ama ne opiem godo ogocho ne jatend piny moyier, kendo owacho ni aya, puoch gi pak, yiero oserumo, oganda odhi nyime. Mano e gima timore sani Sharon, nikech mano koro iwacho ni en twak mar kwe. Twak mar kwe, kata mawacho ni maridhiano, nachopo kumoro kacha mana winjo ka jok moko wacho Kiswahili mang'eny. Owacho ni aya, magi koro gin mazungumzo ya maridhiano. Maridhiano no tano. Maridhiano koro e mar kwe, mar kelo kwe, mano tok Mar ng'anyo riwo wi gi oganda gik moko kanyakla. Kamano. Mondo kata koro wach ni aya, koro gino osechopo kama ochope ni, koro oganda nyaka timre nade? Oganda nyaka koro chore achora nyime gi wechegi. Magi gik matimore ga thuolo machuok tok yiero kata tok lando. Mano tok lando duoko mago mag jogo ma osebedo kacha ka oyudo kombe ma opogore opogore nyaka gintiere kar kanyo. Pod wantiere kar ka Sharon, wabiro konogi ahinya weche mathoth. Warito kaka twak ma kamago biro bedo ka timore. Azimio pod onyono moramo tendgi piny ni twak ma kamano onego bed ni itimo e kinde thuolo mano mar ndalo 30. Cleophas aneno ka sa ochiegni chopo mano sa 1. Kapok watieko nonro mar gazet, nitiere nyadendi moro ka ma bende chir mare nomiyo oganda ma pacho kaendi opuoye kaluwore kod chir ma bende nitiere godo. Nyinge Mercy Tarus. Mano kaluwore kod omenda mag jomago mag jopuonjre ma bende jonyuol nochango mano e gwenge mago mag Uasin Gishu. Japuonjre ma kama kaluwore kod romo mana gibedo godo gi Jonathan B, gavana masani mano ma Uasin Gishu, Mandago kanyakla kod jotelo mamoko. Nochung' gi chir ma bende wacho ni jotelo kik wuondwa. Sigande ang'e osebed kata mana kitimo. Ji bende napenjore odiochieng' manyoro ni ne en kanye e kinde ma bende twak natimore mano odiochieng' manyoro. Wach ma kama nitie ite mar 10. Nyaka gi sani entiere gi saloon moro e gwenge mag Chepkolel mane kaunti ma Uasin Gishu. En koro wacho ni gik ma bende nowacho manonyiso Mandago gi bi nok en mano rehearse, ne en gima nobiro kaluwore kod ich wang' mane entiere godo. Nikech nyadende ni nanego bed ni dhi somo Canada. Naneno kanyo ka ne gichango omenda maromo siling 982,000. Wach ma bende omenda ma bende nolal mane lwet ji nono. Sharon, nitiere ng'at moro ka ma nyinge oluong ahinya ka, mano jalup Jonathan B. Ing'eye Sharon? Pok awinje, ase mana winje. Koro, ino nyinge piny kanyo, kata ame nakiaye, kuom wacho adier, nakia jalup gavana ma Uasin Gishu. Nikech pok awinje kata kolose ayanga. En jal miluongo ka ni Barorot. Iwacho ni John Barorot kod Senator Mandago kod Jonathan B. Oluonge ahinya e weche gi duto kama gintiere kar kanyo. E ite ni mano mar 10, kidhi piny kanyo ang' ine nyinge gi kanyo, ka gintiere kanyo kod thuolo machielo, ero nitiere kanyo, a video of her pouring her heart out, ero. To Jonathan B, John Barorot bende nitiere kar ka. Gini mantie Sharon okelo buok nikech ok en kata nyadere ni kende. Kawuono to ero chiw omi pek mana sigand Mercy Tarus ma bende nitiere kar ka. To gino mano owacho mane lit. Barorot ni owacho ni osomo kod nyithi Barorot. Mane mbalariany mano machiel mantiere wacho ni Kabarak mano mano kama nosome. Kendo koro owacho kanyo ni thuolo ka ochopo kar kacha oduogo owacho ni nyithi jogi, nyithi jotelo gi onge Kenya ka, moro ni Australia, moro ni Canada, osechako yudo euros, moro ni London. Owacho ni chamo mana euros, moko osechako riembo nyamburko mekgi. To gin jogo ma ne gin gi lek mar chopo kama nyithindo ka bende nitiere. Oduogo penjo ol kacha niya, kona uru wuod Barorot mane man ka, nyathi Barorot mane man e iye ka, onge kata achiel. Gima gidwaro en ni omenda gi mondo mi oduoknegi. To Sharon bende kata ka wawuok oko matin mar sigana mar Mercy ni, nitiere jal machielo bende, kijana moro mane loso kar kanyo. Owacho ni en lit ne ahinya koneno kaka mama gi nowuoyo kacha, mochune mochung' en bende owuo. Owacho ni gik ma giwacho sani ka gidwaro omenda gi, bende koro chiwo pek ne yoregi kata kaka giyuto. Kijana no osebedo ka riembo apiko, Sharon, e boma ma Eldoret. Kendo apisa ma county mag Okanjo kone ni in ema niwuone gavana machon ma sani en seneta marach. Kikwaye, kiwacho wechego mag omenda molal e kinde ma ji onego bed ni dhi Finland. Wach moro malit ahinya. Momake kuom seche 2. Kijana oywak ka gin e bura kanyo kachiel. To seche go par ni mine kata mana nyithindo ma kamano jopuonjore gisewuok oko ayanga, gikwayo hola, moko kuom giuso lope, giuso jamni ma bende gintiere godo. Masin nomora nikech nochako kuongo mondiko wacho niya, adwaro penjo un wacho ni romo bi saa adi? Saa 3. Nang'o ni jotelo manosingo romo biro molewo? Nikech ne giwacho ni jotelo ma kamago no biro 3 hours later. Mano sami en koro weche ok ber. Mano ma kaka ochake, ochake achaka kamano. Nuwacho ni romo bi saa adi ka? Saa 3. Nang'o meno biro modeko? En gimoro Sharon. Chir mare. Manya bedo kanyo adier ni ng'ato ka ng'ato nikech en be osewacho ni ooyo. Nikech ong'eyo, en korka kore ong'eyo ni gigo manyalo timre ni kowuoyo motegno ahinya ni gigo motenore kod ngima jopuonjre, ngima jogo mane dwaro mondo mi oyud resruok. Openjo penjo maduong' ahinya kacha, be ing'eyo antidepressant? Nopenjo jotelo ma kamano. Antidepressant yedhe maduoko piny paro, mago mag dangni mag paro. Owacho ni nitie oganda mathoth ahinya e igi kanyo matiyo kod yedhe ma kamago. Barorot nowacho ni kia. Mandago mochung' ne en jakom mar komiti mar thieth e Senate. Okia antidepressant go ni gin ang'o, yedhe go gin mage. Mago kaluwore kod gigo mantie kaka. Okono gi ni aya dhiuru Google mondo une gi ni gichalo nade. Jopuonjre moko nitie ka matiyo kodgi. Sharon, nitie janyuol ma bende moloso kanyo sigana mar Mercy ka. Iwinjo kowacho kanyo ni en ouso lowo, otimo harambee, jogweng' oyuore mondo oyud siling maromo 600,000. Ng'e nitie jonyuol moyudo mane golo siling milion 1.5. Makoro iyudo ni ero omanyo mana milion adi? Omanyo 600,000. Tiende nang'o? Jonyuol otuonore gik mathoth ahinya mondo nyithindgi oyud gigi. Kata kamano, mano e kama wantiere. Ne gikwayo jatend piny Kenya mondo mi oresgi mano dala mano korgi jatend piny Kenya mondo mi odonjre okonygi. Geno mara ni ibiro bed kikonyogi nikech omenda ma bende gilalo gin omenda buora to nyithindo ma kamagi nokalo penjo e yo makare mano bed ni giyudo resruok. Mercy bende owacho ni en bende nong'eyo ni samoro ka gichulo pesa ni county gibiro bedo ka giyudo kony mapiyo nikech owacho ni nitie kazinde moko ka ma bende nokadho through agents ma bende sani nitiere kod tije mopogore opogore ma bende gitimo e pinje kaka Australia kanyakla koda mago mag Canada. Geno Sharon, marwa ni ibiro konygi. EACC bende bathe kanyo mana kama intie kar kae. EACC bende ogolo iwacho ni EACC probe into Mano malo overseas kanyo. studies mano malo kabisa malo ka intiere kar kanyo nitiere EACC probe into overseas studies scam almost done. Koro probe ma kama kata nonro gi monego bed ni timore kaluwore kod EACC mano duol mochung' ne rango weche mag mibadhi pacho kae bende koro dhi karumo mano ahinya ma matimore Uasin Gishu po nono gik ma kamagi bende timore e counties mamoko to pok oyudo jopuonjre mawuoyo mager e wigi. Aya, Apa ni warito nonro winjo. mar EACC biro bedo ka konyowa mar ng'eyo manumu gi motuo. Wachiko anena gi machinglo kapok wadhi mapiyo piyo e gazet machielo mano mar Daily Nation. Nitiere machinglo ka ite mar 14. Ing'e ni odiochieng' maket kod ma ombulu nosechak kwan, wasechako neno kaka kwan ringe e TV kanyo. Koro e ite mar 14 nikech odiochieng' maket kod ma nyoro mare koro noyudo ka jopiny oseluto ombulu. Ite mar 14 koro nitiere machinglo moro kanyo 9th August. Ero japiny nigi geno general election. Iwacho ni cost of living ineno ka mana kaka oparo nikech bende singo ne nitiere singo kaliech. Sani koro en 9th August higa mar 2025 nena nitie kaka jotelo moko ma korgi chwe ka ma ondik kore ni Azimio macha ondik ni Kenya Kwanza. Japiny oting'o sufuria penjo ni to kara twak en mar ang'o kendo. Cost of living koro obedo e kind jotelo ariyo koro japiny owe kanye. In iwinjo machinglo ni yo manade? Sharon itieko wach. Iwacho ni odonjo e booth kacha gi checklist omak. Donk uparo singo manonyise? Owacho ni ero an asla. Tineno miyo ni an kanyo otwe apron moro, kitamba be otwe e wiye kanyo, ochalo ng'ama owuok ot kadhi timo gik moko to rawo kacha ogo ombulu, en chieng' yueyo. To ne en gi afya, ineno kata mana chal mar ngima miyo no kana timo kata mana Onyiero, luto ombulu. smile, en gi smile maber, en nyaka gi kalam. Sani koro oting'o sufuria ni nono, dende be ineno kogore piny matin. To kalamno bende ineno ni en kalam ma omiye kod IBC. Koni sufuria oting'o, to sufuria ni oting'o, to sufuria moting'o no en mana talks, weche mane mana ka. To jogi duokore, cost of living, jogi ok dwa lose, jok moko dwa lose. Mano e gik mantie kar ka. To higa achiel ero osekalo Sharon, bende gima ne luto ne ombulu, bende en gino ma ineno sani, koso lokruok nitiere kanye. Wach Mano e gima malit. nitie kar kacha higa achiel tok yiero. Oganda pod nigi ywak mane gin go kane pok gidhi e yiero, koso gik moko oseberore. Koro sani twak olokre e kind jotelo. Kaka mano warito ane winji kaka ponono ni berruok biro bedo ka nitie resruok e kinde mabiro. Cleophas, sa achiel oseromo. Wadhi anena mapiyo piyo ite mokwongo. Gazet mar Daily Nation thor wach momi pek en kotenore kod osara ma bende ibiro bed ka imiyo jotije mag piny owacho. Wach ma kamano wasetwake. Wadhi ne nyaka ite mar 10. Wang'e ne jood bura mosebedo ka loso gi moko osebedo ka loso e od bura maduong' ma pacho ka. Sani higa dhi mana achiel. Wachre ni nitiere jood bura madirom 15 Cleophas. Machakre ne od bura yaw, mano od bura en mar 13 donge? Mar 13 yaw nyaka sani. Pok giwacho kata mana wach achiel e od bura. Okwongo mondi nitie wantiere gi jaod bura manyien mano ma Kasarani, ong'ere kaka Ronald Karaure, ne en ga CEO mano ma Sport Pesa. En kata pok ong'amo kata mana dhoge. To ng'e ni en ok okwongo donjo e od bura. Moko kuom gi ero ineno, ma Nakuru West ni ka Samuel Arama, Oscar Sudi. Aya, to Oscar Sudi ne dibed ni pok oloso e od bura to oko kacha to wawinje ga mathoth. Ang'o mok timre? To en ok owuoyo ute bura gi duto. Do ineno kata na pok ging'amo dhogi gi od bura. Do kata e od bura mokalo cha bende ne en mana kama. Awach ni mano ok oyier ka ere monge ka. Oscar Sudi to ero donjo tano tena. Tarama bende nitiere oko kacha. Ma mano ne gibunde e kinde ng'anyo mag Azimio. Karito magawa Jaod mare. bura ma Nakuru West, donge? Norito magawa mare mar mondo mi kik monje. Aya, nyakwara Muga Jwang'. Nitie moro bende mobedo nominated to ok wuo. Iluonge ka ni en Joseph Iraya. En bende nitiere kar ka, kaachiel koda ka machielo, Teresia Wanjiru. En bende ogwele to ok owuo e od bura kacha. Kaeto Sharon, machielo mantie ka, Elizabeth Kailemia. Mano woman rep Mano Mameru. Mameru. Bende nitiere kar ka, woman rep Mameru. Malamu bende, woman rep Malamu, mano Mudhoni Marubu. Bende nitie kar kanyo. En bende pok owuoyo. Tineno pichni gi kanyo gi mana jok ma nyilni nyilni to koro Iwacho ni giloso oko to giloso e od bura. Kata kamano awach ni en puoch gi pak ne moko kuom jood bura magwa, ahinya ahinya e gwenge magwa ma Kaluo. Nikech ka naneno kwan mag jood bura ma bende osebedo ka chwalo paro, ahinya ahinya e od bura maduong' ma pacho kae. Oriwo ang'eng'a magwa ma Kaluo, naneno kanyo jaod bura ma Seme mano James Nyikal. Par ni bende e Senate bende nitiere moseloso gi mapok oloso. Kamano. Aneno kanyo ka seneta ma Migori osebedo ka loso motegno. Eddie ahinya e od Okech. bura. Mano Eddie Okech. Seneta ma Migori. Machielo be nitie kar ka iwacho ni Samson Cherargei en be wuoyo mang'eny e mbui, chako wuoyo mang'eny bende e od bura. En puoch gi pak. Jaod bura ma Laikipia bende ni ka. Wacho ni mano John Kinyua. Machielo bende Mohamed Faki mano ma Mombasa ma bende osebedo kacha ka gin active ahinya e wechego mag loso chike ka gintiere e Senate. Machielo mantiere e od bura kae nitie jaod bura mano ma Dagoretti North Beatrice Elachi kod jaod bura mano ma Kitui Central mano Makali Mulu ma bende nitiere kar To kanyo. gima asefwenyo kaluwore gi nonro mara Cleophas, jood bura thothgi ma ineno ka loso e od bura maduong' ma pacho kaendi, bende aneno giga kata mana e nyakalondo, e wang' jowi mopogore opogore ka bende gilose. Japiny ma bende noyiere bende dwaro winjo ni gin lokruok mage, gin kata mana dongruok mage ma bende gichwalo. Wasenenogi kata mana e wang' jowi magwa ka bende gilose e yo makare. Aya, nitiere kar ka bende miwinjo ka Lilian nyiero. Gogo mar Rangwe bende en achiel kuom Bende en jood bura achiel maloso kuomgi. makare e od bura. Onego wamany ane koro bi ane koro eru piny kod mbaka oromo. Aya, wantiere kar kae. Iwacho ni e kindego bende nyaka Ramogi Ajwang' nonro ma kama ka ochiwe kata kod Mzalendo Trust. Nitiere gik moko Sharon ma bende bedo kacha ka dipo ni penjo penjo mag oganda. Iwacho ni nyaka sani gisebedo kacha ka gitiyo e yo machalo nade. Mago ka irango kacha e kaunti ma Nairobi, Nandi, nitiere mano mantiere kacha e kaunti ma Kisumu, Bungoma. Iwacho ni mago bende gin moko mosewuok oko mano ka gin productive counties. Mano e kind iwacho ni e od bura ni mano mar 13 mano kaluwore kod scorecard mantiere kar kanyo. Nairobi County obiro e thuolo mokwongo kacha kod atamalo maromo kacha 7.8 ka irango kanyo oluwe machiegni kanyo bende kaunti ma Kisumu. Nandi County nobiro mokwongo, Nairobi oluwe kod atamalo mano 6 ka Kisumu biro e thuolo mar 3 mano kod atamalo 4.8. Kamachielo en mana nyiso ni ere kaka gibedo kod thuolo bedo e thuolo manyime. Ma koro nitiere mawacho ni the least active counties oting'o Vihiga, oting'o Nyandarua, Samburu kod mano mar Garissa. Kama iwacho kanyo ni jood bura mawuok e counties gi bende participation maggi nitiere piny mar atamalo 0.5. Ka en atamalo 0.5 pok gichopo kata atamalo 1 pod gintiere kama rach. En ang'o ma jotelo ma kamagi ang'o miyo ok gichop kacha mondo mi girangi. Sharon gik ma inyalo loso e od bura thoth. Mano moting'o nyaka weche ma gisebedo ka giloso. Ineno ka gi jok ma mine mamoko nitiere e od bura kacha. Gin wahero samoro ok gilose wechegi. To kok gilose, joma mine owuog owegi ka gin ema ok ginyal loso weche mag pok marom mano mag kit chwech. Mano ijawinjo kacha two-third gender rule. Kata rowere Tiende moko nang'o? naneno ma bende nying gi nochug ka ma ya nodhi e od bura maduong' gino gilosi ma koro chwalo kata mana dwaro mag rowere ng'a biro bedo ka chwalo kok gin e od bura maduong'. Weche mag thieth ni ka, weche mag somo ni ka machiegni kodgi ma gidwaro, pok mag jogo man kod ng'ol mopogore opogore bende nitiere kar kae. Kinde mar onego bed ni igoyo ombulu kotenore kod weche gi mago mag paro mar chik mar omenda, finance bill ma koro sani osebedo act kata chikno mano mar omenda ne gintiere kama chalo nade. Mano e kama ipenjo. Kata jogi paro bende gigolo oko koso gin mana jood bura moyier mondo obed e rallies ma oko kama gintiere. Mano e wach Penjo maduong'. maduong' ahinya higni pod tiere ka 4.5 ero sani ero higa achiel oserumo bang' yiero. Higa 4 modong' kata higni 4 modong' e mbele ka. Gichwalo Wadhi anena neno gi. lokruoge ma bende japiny nyalo yudo ber mare Kamano. nikech chike iloso e od bura maduong' ok lose pap. Donge pap inyalo lose kendo ichak ichwale e od bura maduong' ma pacho ka. Mano parona gimoro bende ma gavana ma Nairobi nyoro nondiko e mbui mare kane okone ni ooyo jo pipeline odak ga e yo machalo nade. Ka nitiere gik moko machalo sewage mantiere ka ma ok odin e yo moro makare. Openje kata ni aya koro ka oganda ochom kanyo noyieri mondo mi lokgi. Owacho ni ooyo tweets magu kata post magu muketo e Facebook ok bi loso gik moko kaluwore kod dwaro mar chik bende mwatiyo godo e pinywa ka. Nitie gik moko mantie ma nyaka luw mana chenro moro mondo mi chop e yo moro makare. Dwaro nitiere mar bero ngima jopiny. Titimo gi mana e ute bura mopogore opogore. Koro ka en e county mari, ting' en mari mondo mi ochop kacha e yo makare. Cleophas Adan watiek nonro mar gazet welo osechopo e studio. Wach mano omako wang'i machielo e Daily Nation ka gi wachni mogik debed mane? Aya, koro kar ka iwacho ni ero Worldcoin. Weche mag Worldcoin. Mana ite mar 11 ka, iwinjo kanyo wacho ni Worldcoin court state flat footed. Flat-footed. Ero, noyude kacha kok ochung' maber. Wacho ni in mana kama intie kacha to kwanya kwanya ni Nopoyogi. kode. Ne wan ka kod rawere juma mokalo. Mm. To kendo gima ne giwacho kanyo ni en komiye thuolo mondo mi chak odhi ongot wang'e gicha. Odhi ngoro. Odhi goto wang'e kanyo kata odhi ngoro wang'e kanyo mondo mi chak oiro okawane okaw nini mare, okaw nonro mare. Kindiki ero koro okono jood bura ni ero koro gisechako rango kaka ginyalo neno ni nonro mane okaw kod jogi bende ok oti godo e yo moro marach. Bende ka nonro gi nokaw otergi kama chalo nade. Sharon, weche thoth ahinya odiochieng' ma kawuono. Ang'e ni weche mag tuke dhi nyime e kaunti ma Kakamega. Sharon, bende ing'e ni tugo kind Agoro Sare kod Shanderema ne okelo pap ma Bukungu Stadium e kaunti ma Kakamega mopong'. Opong' thich kama ne gintiere kar kacha. Tukego nodhi nade? Kata e tugo, Shanderema ero nowuok amodhi. Mano gol 1-1 kod skul mano mar Agoro Sare. To tugo mokwongo kanyo Shanderema nogo tim machielo kanyo Horor gonde 8-0. Gima nitie ka en ni bende wanyalo bedo gi siso mar neno adhula mano mar skunde mag sekondar kata kata league ma pacho ka kaluwore kod siso mano waneno kacha e tukego mago mag sekondar mane nitie kar kacha. Tugo e kind Kakamega Homeboys kod team machielo ma po nono wuok kata ka en Vihiga Bullets. Bende wanyalo neno ka giting'o jok machalo kama. Bukungu Stadium ne opong' kendo ochopo kar kacha kendo en mor ka ineno ka tukegi bende ywayo jotugo machalo kamagi. Kendo en thuolo machielo ma Kenya mondo nene kaka ginyalo bero wechegi mag tuke. Nikech Koro aneno puoch gi ka pak ne tuke- jogo ma sani bende dhi e yo makare. Kirango kacha group ka group sani koro nitiere kod rankings magi kendo koro gidhi rakore e tielo machielo. Kineno kanyo Agoro Sare biro e thuolo mar 2 magi wechego mag adhula group A ka Shanderema ni e thuolo mokwongo kanyo gi points 4. Ero gitai points. Wacho ni tugo mokwongo ne giloyo, mar 2 gigo draw. Mano girango kar kanyo, mano ka rangi kacha e gazeno mar The Standard. Team mowuok Nairobi ka e group B gin gi points 6. Mano St Anthony kod Dagoretti. Dagoretti ero nitiere kar kanyo points 6 giduto. Aya, mag nyiri Lwak cha ni kanye? Ero Lwak ineno kar ka Butere Girls ema ni ka, Dagoretti nitiere wiye ka, group B Lwak nie thuolo mar 3. Mano kama gintiere kar kanyo. Koro en puoch gi pak ni skul ma pod dhi nyime timo makare. Onjiko nogo e wechego mag volleyball, mano kama ne gintiere kar kacha, tukego pod dhi nyime. To wageno ni gibiro yudo thuolo kendo mago mag timo tukegi e yo makare. Aneno ka tuke ma kamago chiegni rumo. Kawuono en chieng' tarik 10, nyiso ni tuke ma kamago manochako chieng' tarik 8 dwe mar 8 higani biro bedo ka rumo chieng' tarik 12. Chieng' tarik Mano 12 Ngeso. en chieng' Ngeso. Donge? Cleophas Aguni, erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet. Machiegni ahinya, Sharon. Kok ma nyakoro Mgajwang' gazet momore kind Standard gi Daily Nation idhi nyiew. Nitiere weche ma bende ok wamul ahinya ahinya kotenore kod weche mag ohala. Idonj kanyo mar mondo mi ine. Bende limbe mar jatend piny Kenya ma bende notime gwenge mag Masawa chakre chieng' Ngeso notieko odiochieng' manyoro. Nitiere chenro mopogore opogore ma bende noyawo. Moko kuomgi ma bende jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne oseyango. Koro kiyudo thuolo isom gazede maket kod ma. Gikanyo bende makelowa e giko mar nonro mar gazet. Dakika en 15 tok saa 1, yiena mar mondo mi akaw yo matin. Aduogo gi twak e chenro mano mar opiny. Wang'eng'e na twak ma bende nochako odiochieng' manyoro Bomas of Kenya. Kik dhi mabor. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Show me your hands now. Jump up and wave at the plan. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Sometimes I feel like I don't wanna Loso gi lwedo. Canaan, bring me down, I said. Wapuonji tedo, miel manyasani, sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo. Kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa ma wantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore nyakwar Ramogi Ajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'awo. Kik bayi. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bayi. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kiswahili koro wacho niya, aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine Mine nyalo. kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako, gin ok gidhi mabor. Mbak ndalo Owuoyo goganda mar onagi kajiwogi ni kik gibed gi luoro. kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mane Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwes. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyaka Ramogi Ajwang' kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Tich abich nyaka Ramogi Ajwang' sukus kamwatime mana kama. Kite mana e Ngoma Owake. Nyinga en Papa Viken. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa 10:15 nyaka saa 12. Warom. Omera nyo nao kama gowi maduong' ok iluw. Ka nyiero kod mor dhi nyime, Nadwa bedo lawyer. Ka koro piende mininde ok inyal ban. weche mopondo be medo ng'eyore. Wuoche dwa participation, iwinjo? Pesa na misechamo oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore e kind ji. Bwana wewe wanamgwenya sisi. Onjaore onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yaani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngenja the entertainer. Kaka pile nyakwar Ramogi Ajwang' wacho ni kete mana ka. Ramogi Night tich abich ka tich abich saa 4 otieno. The party's on. Ne wamenyo ni jongolo manigi talanta. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Suffer with this boy. Sherehe o'clock nyikoro mugeji wangu chopo sama koro. Chapa muziki wote tucheze. Adonje ote ka ineno ka thoth nyikoro Mugajwang' omor ahinya kod chenro. Adek malieta matatu kalema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Luonga ni Linda Mnyenyakach. Luonga ni Kolo Kolo instrumental. Thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Acting like they want the best for me. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Kwa majina mi naitwa John Moredi, ni chairman wa Ruiru Juakali Bypass Association. Na kwa hii project sisi ni contractors. Tumepewa kazi ya kutengeneza madirisha na milango na grills. Na kwa sasa tumeweza kutengeneza milango na madirisha ya sample house ambayo tumemaliza, na tunaendelea kuongea ndio tuweze kuendelea the main project. Na tunashukuru serikali kwa kutupea hiyo nafasi, kwa sababu vijana wetu watapata nafasi ya kupata ajira na kuweza kuendeleza kazi zao. Usipitwe, chukua hatua, ujipatie keja yako leo. Boma Yangu is a government affordable housing program. Nyakwar Mugajwang' dakika en 24 tok saa 1 mar okinyi. Gi sani koro arwaki ni machiegni e twak e chenro mano mar Rupiny. Okinyi ma kawuono wago anena mbaka kaluwore kod twak ma bende nochako odiochieng' manyoro Bomas of Kenya. Mano twak e kind kamiti matayo twak e kind kweth mar Azimio gi mano mar Kenya Kwanza. Mar mondo mi ing'e gino ma bende notimore kar romo mar Bomas odiochieng' manyoro. Nyawadwa Chris Owino nolosonwa sigana wawinj anena mar mondo mi wadonj e twak. Anyisi welo ma bende antiere godo okinyi ma kawuono. E kar romo maduong' mar Bomas of Kenya, jotelo mag Azimio kod Kenya Kwanza adonjo moro ka moro mar chako twak e kind kweth ariyogo ma osebedo ka ok modhre pi kuom thuolo malach. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka otelo ne kweth mar Azimio e kinde kweth mar Kenya Kwanza to ne ni e bwo telo ma jatend jood bura mathoth Kimani Ichung'wa. Kaka yo mar keto chung' margi tir maonge kiawa, riwruok mar Azimio oyango kuom thuolo machielo ni ok gibi donjo e chenro moro amora mar pogo telo kod piny owacho mar Kenya Kwanza e twak makamano. We shall not negotiate, and this is important for us, for any form of power sharing with the Kenya Kwanza Alliance or put any personal interest ahead of the interests of our people. E gino madhi miyo jopiny geno, kweth ariyogo oyiere e twech achiel mar weyo tenge pogruok mag duond buche maggi kendo twak gi chuny achiel. Together as leaders from both sides have agreed that we don't have the luxury of failing. We cannot afford to fail in this process. And as much as I appreciate we have heavy issues before us, we know we will agree. We may disagree on some, but we all engage in good faith and with mutual respect for each other and for Kenyans. I believe that although we have been seconded here by our parties, we are here for our nation, first and foremost. Dialogue, peace, stability and prosperity in whose name we gather here are not party issues. These are Kenyan issues. Komitino mar ji 10 ochopo e winjruok mar chuogo aput madundo mar jolony madhi konyogi e tayo chenro maggi kendo chako twak ayanga chieng' wuok tich juma manyien. We have agreed that we will begin the dialogue process once we frame the agenda items, and I think we should be ready with that by Monday. As agreed, we will have the secretariat that will be supported by Parliament for secretarial services. We also have technical committees backing up each of our teams. Romo mar wuok tich ema dhi golo lai ma twak ma kamano dhi kawo kaachiel gi weche ma gidhi twakie. We are generally in agreement with the agenda items, but we have to agree on how we frame the agenda because the two sides have the different agenda items. And we have indicated also that we will be engaging on the basis of mutual respect, all in the interest of our nation and not in any private interest. Kweth moro mar jood bura bende okelo dwaro maggi e nyim komitino. Kwethno ma otelne kod jaod bura ma Tiaty William Kamket dwaro mondo pog counties mag Migori, West Pokot, Homa Bay kod Busia nyadiriyo moro ka moro. E kaunti ma Homa Bay, kweth ma otelne kod Olo Ogor dwaro mondo obar kauntino kendo miyo oganda jo-Suba kaunti margi. Wadwaro kaunti miluongo ni Suba County mondo wane kaka wanyarul kendwa nikech e Luo counties 4 ibiro yudo ni jasuba onge manie county kendo kogik sa appointment to githoro wewa oko. Koro kwayudo Suba ma marwa, apani wabiro dongore kimaendeleo. Omiyo wan bende wagombo ni twagni omedwa constituencies moko gi county, sana sana county, mondo wagerre kaka jo. Komiti mar Kalonzo kod Ichung'wa kata kamano odagi kwayo makamago kendo singo mar golo chung' margi ewi wach makamano chieng' wuok tich juma manyien. Jopiny koro oketo wang'gi chieng' wuok tich mar neno ka kweth ariyogo dhi chopo e winjruok ewi weche ma gidhi twakie bang' kweth ka kweth golo weche mopogore ma onego twagie. Gikone to twak ma jopiny osebedo karito kod siso e kind Kenya Kwanza kod Azimio ochakore ayanga odiochieng' ma kawuono. Kweth ariyogo onyiso geno margi mar chopo e winjruok e weche mosebedo kapogo oganda jo Kenya. Chris Owino, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Nyakwar Mgajwang' Chris Owino osebedo kaluwonwa chenro ma kamano. Obiro bedo koluwonwa chenro mar twak ma bende ibiro bed ka ichako ayanga chieng' wuok tich mano mar juma mabiro. Odiochieng' manyoro nineno ka romo notimore ka romo mar Bomas kama bende jokanyo mag kamiti mano mar kweth mar Kenya Kwanza gi kweth mar Azimio noromo mano jokanyo 10 ma bende ne gitwak kotenore kod okenge mopogore opogore. Achiel kuomgi giwacho ni giyiere ni onge chenro mano mar pogo telo e kindgi mano e kind kweth mar Kenya Kwanza gi kweth mano mar Azimio. Machielo ma bende gilose en kotenore kod aput mano mar jolony mano secretariat ma bende giwacho ni ibiro bed ka imiyo sir gi od bura maduong' ma pacho kaendi mano mar chwalo twak e kindgi. Nyakwar Mgajwang' okinyi ma kawuono kineno kata mana thor wach ma bende nitiere bwo nyakalondo kata mana bwo wang' jowi mare. Ineno kwa piny ni ineno ni twak oger e mise mage nikech odiochieng' manyoro nwaneno kacha ka bende gichako lalruok e kinde gi jofwambo nonyis mar mondo mi owuog oko. Dibed ni jofwambo bende koro ok bi bed kiriwo e twak ma kama. Mano e thor wachwa maduong' kata kamano inyisowa mise ma in iwuon idwaro mar mondo mi twak ma kama ogerie. E kinde mosekalo wasebedo kwaneno milome ma bende kweth mar Kenya Kwanza gi mano mar Azimio nomiyo pek mano maino 5 kweth ka kweth ma bende dwaro mar miyo mi pek duto te ma bende wabiro bedo kwalose okinyi ma kawuono. Ioronwa ote lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook, YouTube iyudowa achiel kachiel. Itudri koda mbui maga iyuda at Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono antiere gi welo 3, 2 kuomgi osechopo. Wabiro bedo kwachako twak kodgi. Achako anena gi Philip Pande ma bende wantiere godo ka Nyakwar Mgajwang'. Philip Pande, amosi ni misawa, ang'e ni kaunti ma Nairobi kor lwasi ok ber ahinya. Tero kamano ahinya kuom chopo e studio. Achak mana kodi kaluwore kod mise ma bende dwaro mar mondo mi twak ma kama ogere. Misawa Sharon, amos nyikwa Ramogi Ajwang' ni oyawore uru kamoro amora ma untie. Bende amos jo Kajulu kama iluongo ni Kajulu ndawa tin to kech gi jo Kisumo duto ni oyawore uru, ageno ni untie maber. Sharon, Nairobi ng'ich, koth ochwe emomiyo apani wachako molewo but kata kamano wabiro wuoyo, wabiro twak maber. Mise mar twak kata kama wantiere an gi luoro mang'eny Sharon ni ok wachako twak kindwa gi Kenya Kwanza kata sirikal e yo moyangore. Mokwongo en ni kaduoki chien matin, kanineno higa 2008 kane nitiere twak e kind jatend piny owacho machon manosenindo Kibaki gi Prime Minister Raila Amolo Odinga, ne gin gik manonyanyore e lela kendo ne nitiere ng'ato mane waluongo ni mediator mane en Kofi Annan. Ne nitiere jomamoko be mane nie ei twagno. Kaeto ji ariyo, jotelo ariyo gi nogolo lang gi manodhi e twaggo. Nyiche wawinjo ni ne nitiere romo manotimore Mombasa e kind jatend piny owacho William Ruto to gi jatend Azimio Prime Minister Raila Amolo Odinga. To ne en romo manotimore e mudho. Jo Kenya ne ok ong'eyo ni romo ma kamano notimore. Tiende ni twak chakore e ondamo machalo kama ji ok owuok e lela kata wabede mudho ka wachako weche ma kamano. Onge confidence ni wadwa wuoyo. To apani gimomiyo gima kamano timore en ni jo Kenya Kwanza sana sana kineno kaka giwuoyo jotendgi giwacho ni onge nusu mkate, onge ng'at ma gibiro go handshake, onge ng'at ma gibiro mosorego kata ng'at ma gibiro keto odonj e sirikal. Tiende ni e pachgi giwegi en ni ng'ato ang'ata mawuoyo e weche mag pek mar ngima, mawuoyo e weche mag dhano mosetho, mawuoyo e weche mag yiero moko osebedo kadhi makare, chalo ng'at madwaro mana nusu mkate. To apani mano be gimosemiyo jowa sana sana jotend Azimio kosewuok e lela mondo owuo e weche ma timoregi. Jopiny giwegi ok osetamo Azimio go mbaka gi sirikal kata wuoyo gi sirikal mondo otim gik monego otim. But sirikal e bathe kocha osebet kochung' kar tiende ni ok gibi wuoyo gi ng'ato, onge ng'at ma gibiro negotiate go, ma gibiro nyumo e sirikal. Bang'e mar ariyo, kanye Azimio osewuok e lela molando ni president machon ma Nigeria Obasanjo nodonjo ka mobedo e kom e bura e kind jotelo ariyo masewacho. Eka jo Kenya Kwanza waneno ka gin be koro giwuok oko ni nche wan gi bura to nche ok wayiere ni wadhi wacho weche ma kamagi, wadhi wacho weche 5. Erokamano ahinya. Mago duto te wabiro bedo kwa losi. Kata mana kopogore kod ang'eyo wendo ma bende wantiere godo nyakwar Mgajwang' Philip Pande, bende nitiere ka gi wendo machielo Nelson Osiemo. Arwaki twakni machiegni, oyawre. Erokamano Sharon, oyawre ahinya. Oyawre ahinya. Erokamano ahinya kuom mondo e nonro ema network e chenro mar Upiny. Okinyi ma kawuono watwako tenre kod twak ma bende nwaneno kochakre odiochieng' manyoro. Nwang'e ni twak ma kamano onego bed ni chakre chieng' wuok tich kaluwore gi dwaro mar Azimio. Kata kamano Kenya Kwanza nokwayo mondo twak ma kama girom mar mondo mi giwinjre odiochieng' manyoro. Twak owuon owuon to chako chieng' wuok tich. Ahinya na pachi kaluwore kod dwaro ma kamano. Sharon, erokamano. An gima da amor kaneno nikech nitie twak. Kana weche gi nochakre nineno ka jo serikal nowacho ni ok gidhi loso gi jo Azimio. Ni gima gitimono, mokwongo president nothiano wach kawacho ni ka jogi dwa dhi e ng'anyo, omigi timetable ni gibiro ng'anyo kanye to chieng' mane. Gin gi onge gima giloso gi jo Azimio. To koro berna ni sani koro ji jogi, jo Azimio gi jo Kenya Kwanza obet e bura loso. To gima ng'eyo ni ka ji obet e bura loso, to onge gima biro kethre. Koro wamigi mana time mondo gilosi giwach gima agenda ma gida wacho no, ma pod ang'e ni pod pok giwinjre ni en agenda mane. To kaka an ja Kenya, aneno ni romo mar ji ariyogo mondo olosi ber ne jo Kenya kabisa. Nikech ka ji oloso, to nitie gik moko mabiro berre ne jo Kenya mangima. Kamano kanene to kendo daher mondo gidhi mbele gi loso. To adier adier kata mana odiochieng' manyoro jotelo ariyo go ng'e ni kweth mar Kenya Kwanza otelnegi kanyo kod Kimani Ichung'wa, kweth mar Azimio otelnegi kod Kalonzo Musyoka. Odiochieng' manyoro ne giyiere ni gibiro bedo ka giketo dwaro mar japiny mbele. Kendo gin duto te ne giwacho ni onge dwaro moro amora ma bende gibiro dwaro godo mar mondo mi twak ma kama ochak olwar e lwanda kaka mano mar bipartisan talks. Bende ne gichako e yo makare, wang'i anena kaka mise ma bende ne gichake godo. Giwacho ni gibiro ng'iyo dwaro mar jopiny mar mondo mi twak ma kama o succeed. Ichung'wa wacho ni Jatend piny noore mar mondo mi gine ni twak ma kama odhi yo makare. Mar ariyo, bende giwacho ni onge pogo telo. Wach mar weche mag pogo telo e kind Kenya Kwanza gi kweth mar Azimio. Jo Azimio kineno boke milome ma bende nosom gi Kalonzo, nowacho ni onge pogo telo ma bende gibiro bedo ka gipogo. Kimani Ichung'wa bende nowacho machal kamano. Nikech e kinde mosekalo, magi weche ma bende osebedo ka timore, nikech wasebedo ka winjo jotelo gi wer ma bende gisebedo ka giwero wach handshake. Sharon, an asenyisi ni an gi luoro mang'eny. Twak nochakore kendo ka ng'atno motelo ne kweth mar Kenya Kwanza obiro e twak molewo. Do nowacho ni ne nitiere gi jatend piny Masawa. Onge wach ma kamano. En ema nokwayo ni twak kane Kalonzo ondiko barua kokwayo ni twak ochakre chieng' wuok tich, en ema nokwayo ni gichakre chieng' tich adek. Tiende ni noseloso kalenda ne mo oblok chieng' tich adek kaka odiochieng' modhi e twak. To kiwacho adieri ni ibiro e twak makonyo japiny mok idwa nogore e lwanda, to ok onego bed ni ibiro molewo. Koro nobiro e twak molewo, an anene ka gima kizungu luongo ni contempt. Ochako twak gi contempt. Tiende ni obiro gi ok waluonge ni mbi, wanyalo wacho ni gi tok teko moro odonjo go e twak. Emomiyo obiro molewo kowe ng'at machielo ni momakne kom. To ng'atno mochung' ne Azimio ma en jalup ker machon Kalonzo Musyoka, ma senior mare e siasa, okwongo ne bedo e twak. Tiende ni Azimio nigi goodwill kendo osebedo machiegni mondo twagni odhi Ma in kineno kaka Kimani Ichung'wa ne biro modeko, chal ka gima ok en goodwill kaluwore gi we biro gi modeko kende. Kata mana kaka owuoyo. Ng'e ni nitiere seche ma owuoyo e media, gi seche mowuoyo ka owuok e sunroof mar mtoka seche ma gi campaign giwuotho kaka nche giwuotho e Mount Kenya e giko juma mokalo. Tiwinjo gik mowacho kok gin gik manyalo kelo twak odhi maber. Bang'e mar ariyo en ni agenda mar pogo telo. Kenya Kwanza wacho ni ok gibi pogo telo gi ng'ato, sana sana Azimio. To agenda ariyo mantiere kuom agenda 5 ma gikelo. Achiel en entrenchment mar office mar Prime Cabinet Secretary. Office ma Mudavadi obete cha en office manyien molos gi Kenya Kwanza e tok chik. To gima gidwa na twagni odhi okonygigo mokwongo en ni ofisno koro kete e chik. Mano en pogo telo koso ok en pogo telo? Mago duto wabiro bedo kwa lose nikech japiny maneno wa sani geno ni twak ma kamano biro bedo kamule. Yes. Bang'e mar ariyo giwacho ni ok gibi pogo telo. Gima giwacho, ma gisiko ka giwacho, ni en gidwa ni giket ofis mar official opposition leader obede ei katiba. Tiende ni mondo gi contain jakom. To nachako wacho wach ni December higa mokalo kane president ooro advisory ne parliament, nondiko barua ne speaker ka okwayo parliament mondo ochak od bura ochak keto weche kata chenro mabro miyo ofis mar official opposition leader otimre nade? Okete e chik. Tiende ni noseluor ni ka jatend Azimio migosi Raila Amolo Odinga ni oko ma ok ni tiye sirikal kata nigi ofis moro e sirikal, to ok onyal bedo ni obro tawala Kenya kata obro ta Kenya kaka en owuon odwaro. Koro tiende ni odwa keto jatendwa ni busy kata obed ni ogeng'e gi tije moko modiye ma ok nyal timone oversight kaka timo sani. Mano ben mana pogo telo. Bende wang'e ni Azimio bende dwaro maggi en ang'o. Mana kanyalo kelo Nelson Osiemo e twak okinyi ma kawuono. Nelson okinyi odiochieng' manyoro kana twak chako gin duto te na giyiere ni gichake ne kotenre kod weche mago mag IEBC. Nyaka sani wang'e ni commissioners mag IEBC onge. Kata mana yiero kuonde ma bende jotelo maggi osewito ngimagi, wang'e Banisa, wang'e kata mana mano timore chieng' wuok tich mano mar Jumani MCA e gwenge mogo mag Nyamira. Nyaka sani kata mana commissioners mag IEBC onge. Mawacho ni piny Kenya kata mana kaka itayo ok luwre kod pend chike ma pacho ka. Wachak anage kanyo. Sharon, an gima duong' e twak ni en wach IEBC. Kineno wach jo Kenya Kwanza gima giwacho. Nikech nitiere selection panel mano keti ni yiero IEBC. Commissioners mek IEBC. To jo Azimio nowacho ni ok inyal yiero referee kendi to in e jatim moro cha. Koro mano emomiyo awacho ni twakni ochakre mondo gik moko odhi mbele. Nipenjo ni twagni be odhi konyo jopiny, be ji dhi loso e weche piny. To kineno namba achiel gima na Azimio nawacho e weche e weche cost of living ma jo sirikal nowacho ni mano margi ma gin ma gidhi timo. Berna ni twak osechakre. Donge ochakre wuok tich. Wabro ng'eyo nikech koro en en e Bomas. Wabro ng'eyo ni at the end of that week ji wacho ang'o. To wabro ng'eyo ni gik ma giwacho kanyo kanyogo be dhi bedo implemented mondo the common Kenyan bed gi a difference in their everyday life. Koro kiwacho mika IEBC go, mano is the most important nikech joma na ero Banisa miwachono gin gi lack their representation in parliament nikech koro ywaruok mantie kae ni. Nitie gik gi moko momoko ni iwinjo ni CDF nosegol gin margi ok nyal bedo disbursed nikech gionge gi member of parliament ma is a patron of CDF. Koro mano e gima nyaka ajiw ni twak kik wabed ni walamo mondo kik ne okethre. Odhi adhiya mbele nikech at the end of the day nitie gimoro kanyo ma ja Kenya bro bro wuok go kamoro. Ang'e ni mise mag twak bende kweth mar Kenya Kwanza nitiere gi mise mage, kweth mar Azimio bende nitiere gi mise mage. Kata kamano lai mar twak ma kamano wabiro bedo kwaneno kaka okawo, kama okawe, mano chieng' wuok tich. Moko kuom gi pande nisechako lero, ahinya ahinya king'iyo kata mana mise mag twak e kind kweth mar Kenya Kwanza. An aneno kaluwore kod mise mag twak e Kenya Kwanza, mise abich ma bende gintiere godo, ok gin mise machiegni gi oganda ahinya. Moko kuom gi nesechako wacho kaka achiel kuom gi ma bende ni wach en kanyo mar keto apis jatend jatend kweth mapingo piny owacho mano opposition office. Mar ariyo en embedment, gidwaro mar mondo mi apis jatend jotend migepe Musalia Mudavadi bende oket e chik. Wach ma kamano koro kata mana king'iyo kata mana gi chal mar ngima ok chiegni kata mana gi oganda. King'iyo kata mana two third gender rule ma bende gidwaro implementation ni, mano bende wach mar twak. Implementation en gima idhi bedo ne ni koro two third gender rule odwaro ni mondo wami kwan ma kama ne mine, kwan ma kama ne joma chuo. Apani Sharon, gigi nie lela mana kaka isewacho ni weche mokel gi Kenya Kwanza ok gin weche mamulo japiny. Kidhi e two third gender rule, katiba oyango kendo owacho ni onge kamoro amora monego bed ni nitiere kweth mar mine kata chuo moingo atamalo ariyo, I mean two thirds kata mano biro around 33%. King'iyo kata mana cabinet owuon ma jatend piny owacho ema yiero en owuon to ok meet threshold mar two third gender rule. Kidhiye koro e migepe, idhiye kaka sirikal tiyo kuonde mopogore opogore. Jatend piny owacho owuon matimo yiero kata maketo ji kata ma appoint boards en owuon ok osebedo ni otimo mano. Ja Chief Justice e higa I think higa mokalo ne omi ondiko ne president barua President Uhuru ni onego olor bunge kaluwore gi wach mar implementation mar two third gender rule especially e parliament mane ok obedo ni osetimore. Tiende ni nitiere chike moromo deal gi weche mag two third gender rule. En ok onyal biro e weche mag talks gi. King'iyo gik ma Azimio oketo mbele, Azimio mulo chuny japiny. Mokwongo Azimio wacho ni ngima odhi malo. Wadwa ni oduok pek mar ngima piny. Mano agenda number 1. Agenda namba 2 en ni jowa manyiche ne otho, manyiche ne polis ohinyo, ma nitiere osiptende sani mondo sirikal obed accountable. Tiende ni wang'e kwan jok manyiche ne polis ne onego. Nitiere nonro manyowuok Sharon, apani media nokawe. King'iyo Amnesty International gi Kenya Medical Association, ing'iyo gi Law Society of Kenya ma ochung' ne okinde. Ne ogolo nonro mana e kind Kisii gi Kisumu ni chakre tarik 19 nyaka tarik 21 dwe mar auchiel ma nyiche nitiere ng'anyo mar ndalo 3 ne dhano otho dhano 24 e counties ariyo go kende. Nitiere ji 107 mane polis ohinyo kogoyo gi risasi kata ogoyo gi rungu ma sani kwa sama wawuoyo ni nitiere miyo e gweng' mar Nyalenda Kisumu ma nyithinde 2 otho. To ok ni nogogi e ndara, polis nodhi mogologi kargi mar dak e ot mogogi, machielo notho odiochieng'no to machielo nodhi osiptal to bang'e to tho. Sani koro itimonegi solro kendo nyogo harambee e dalano ibro ikgi. Mago e gik ma Azimio wacho ni accountability on police brutality. Joma nyiche ni police nogoyo, mohinyo, monego, mamoko pod tuo, mondo wang'e kar kwan gi, mondo wang'e ni sirikal konyo familia go nade, chulo jok mo owito Ma in ngimagi ineno ni nade. twak ma kamano onego bed ni bende gilose kotenore Mano- kod oteku mathoth mobilo osebedo ka tiyo godo. Yes, gimokwongo en pek mar ngima. Mar ariyo en police brutality. Mar adek en issue mar server mowacho pile pile ni ang'o mamonowa yawo server. Kapok iloso IEBC manyien mondo ota yiero mabiro kata by election ma wakili osewacho en ni mokalo mae tokwa momiyo sani ji koro gore ni momiyo sirikal modonjo ok nyal keto ne japiny ngima obed mayot en be nyaka wadil Wach kode. server no wabiro bedo kwalose to kata mana e kinde mosekalo wasebedo kwawinjo jotelo mopogore opogore chutho chutho mantiere e kweth mar Kenya Kwanza ka bende wacho ni wach ma kamano ok nyalre. Akele twak Mercy Nyabwala kinde mathoth kapok wanene e TV mar Ramogi machiegni arwaki e twak. Aduogo. Koro sani antiere. Intie. Nyocha an e wuoth matindo tindo lakini antiere. Erokamano. Ber aboro mar neni. Okinyi ma kawuono walose kotenore kod twak ma bende nochako odiochieng' manyoro. Awinjo nyapachi kaluwore kod twak ma kama in kaka Mercy ineno ni twak ma kamagi ogere mise mage? Apa ni twagni gima okwongo manyalo wacho en ni sani kwe onge e Kenya. Kwe osebedo ka onge. Chakre wabed gi weche mag ng'anyo. To piny moro amora ma onge kwe, onge gima ber manyalo wuokie. Midhiero mang'eny bedie. Iyudo ka sama ji nie ng'anyo to onge kwe, ji hinyre. Wawach kaka koro kaka ng'anyo nyocha otimore. Pande ka owacho ni ji nyocha polis ohinyo. But kata ka wadok chien, ng'anyo onego bed ni en ng'anyo mantie gi kwe. To ka ng'anyo no nitiere koro weche mag kuo gik ma, jogi bende sama gidhi e ng'anyo to gihinyo jok moko mawuotho e ndara, gimuko ndara. Nyocha ineno kata kaka ndara mar super highway ma Nairobi ka. Nyocha giketho kabisa. Ma nyocha oti gi milion 700 mondo ochak lose maber. To mago gin gik moko duto ma kendo wan jo Kenya wan wabedo gi pek. Nikech ka ng'anyo go nitiere to gik moko kethore, tax ma usuru ma wasechoko wachak wagolo gi kendo waloso godo gik mane jong'anyo gi oketho. Gima aparo ni maduong' ma idhi wache e wechegi kata bipartisan talks madhi bedo en wach kweno. To kaka koro Obasanjo nyocha obiro, en jatelo mwang'eyo ni en osebedo ker mar piny mar Nigeria. Ong'eyo weche kwe, ong'eyo telo weche kwe. To ka wadok chien, en ng'at ma bende en osiep Raila Amolo Odinga. To kata ka en osiep Raila Amolo Odinga, ne oa kod jakom gi jokaramogi kuma bor. Koro aparo ni mondo ne ni kwe obed e Kenya ka, ne okawo okang' maber mondo obi olos weche matimore Madin e wach Kenya ni ka. dina bed ni jatend piny machon ma Nigeria dino ok oriwore e paro ma kama dina kata mana sani waonge kod weche mag twak lalruok e kind kweth mar Kenya Kwanza gi Azimio. Aparo ni nikech en ng'at moseneno wechegi, osebedo e telo to oseneno wechegi to oseneno ni pinje maonge kwe nitiere kaka kuma ginyalo dhiye. Nikech kata Nigeria, kaka ne en president machon ma Nigeria, en be ne gigi eki gin gik manoneno e piny mane entiere kata sama ne en ker. Omiyo biro ne mondo olos weche kwe mondo kwe obedie en gima ber. Taparo ni mokwongo wadhi wuoyo e weche kwe. Mar ariyo, nitiere jo gik ma jo Azimio nondiko kaka duoko bech ngima piny. To ng'anyo ok nyal duoko bech ngima piny. Ketho gik moko ok nyal duoko bech ngima piny. Gigi eki en ji bet piny, ji wache od bura, ji tiyo kanyakla mondo giger piny mar Kenya. To ng'anyo mar ketho gik moko gi nek gi wuotho gi hinyo ji ok nyal duoko bech gik moko piny. To wan kaka oganda joluo, onego wan be waparre ni wan ema kech hinyowa kata wan ema kech kayowa moloyo kata jok mantie Mandera. Wan ema kech kayowa moloyo jok mantie Nyeri. Ineno ka koro Kioni mancho manche nitie mantie Azimio nitiere e ginene weche ma koro idhi wuoye gi. To jodala gi nok owuok ma be jodala gi nok onegi. To wan pile pile wan jo oganda Luo Wawuok oko, inegowa, inego nyithindwa nikech koro bech ngima oidho, kata ji onge chiemo. Ma en gima nitie kuonde duto mar Kenya. To dhi e ndara ni wago koko, wanego ji, wahinyo nyithi jok moko, wadino ndara, waketha ketha. Ng'ato nyalo kata mana penjo ni ponono ni ng'anyo ma kamagi nok oneno, kata mana twak ma kama kotenre kod pek mar ngima. Bende en twak ma bende koro dina kata mana piny owacho mano mar Kenya Kwanza gi Azimio bedo ne godo piny. De giyie nikech aparo ni ng'anyo, kata ka de gibedo gi ng'anyo mar kwe, maonge ketho gimoro. Pod aparo ni jatelo kata ker mar piny do pod oluongo Raila Amolo Odinga mondo gibed piny mondo gilos wechegi. To ng'anyo ma waneno ni ok en ng'anyo maber nikech oduokowa mana chien. To gima kendo kik gima kendo onego wapar kata wang'e en ni Raila gi Ker Ruto gin jok mosetiyo kanyakla for a very long period of time. Ok gin jok mong'ere kawuono, gin jok maloso kata ndalo ng'anyogo pod ne giloso alosa to gidhi bedo piny ma weche gi losi. Koro an gima anyalo wacho ni ng'anyo mantie gi weche mang'eny ma duokowa piny onego wawe. Erokamano ahinya. Jatend piny Kenya mane nitiere e gwenge mag Masaa mar piny Kenya bende nwaneno kata mana ka chal ka gima ochako mbeko kata mana kore nikech niwinjo kanyo kata mana kowacho ni ponono ni kweth mar Azimio biro bedo ka weyo weche mag ng'anyo kanyakla kod rochruok ma bende osenene e kinde mosekalo to koro biro bedo kowinjogi. Bende giwe weche mago motenre kod weche mag servers yiero kaka notimo. Mano bende ineno ka nyalo kelo konyruok. Sharon, gima en adier ni kana Azimio nochako ng'anyo, weche cost of living nok gin weche mana gichako go. Na gin gichako gi weche mek siasa, mek server. To nwang'eyo maber ni weche mek yiero to noserumo. Mana ji nodhi e doho ma weche go rumo ma president noyier. Koro Azimio be koseneno kaka gik moko dhi mbele, koro cost of living mobiro ni nikech nomako ji te. Mimi ineno ka demonstration mana otimre nomako kweth mang'eny, ji nobiro mang'eny nikech ji na complain about the cost of living. To jatelo ma president ma Ruto no obe o consume gimiluongo ni intelligence piyo pile. Nikech ong'eyo maber ni gik manoketo through the Finance Act mamiyo gima jopiny dhi malo. Ushuru manoketo mang'eny omiyo jo Kenya dhi hinyre. To jo Kenya nosechako neno ber gi demonstration ni ka wanyalo wuok pile mondo wakwed gini. Koro jo Kenya ne wuok kwedo wach Finance Bill ni, Finance Act manobedo passed. Emomiyo ineno ka koro president be nakoro nowacho nang'o ni en oyie mana loso gi Raila Odinga kowe ng'anyo mare no. Emomiyo ineno ka koro talks gi nitie. To mokwongo kanochake to nochake e weche siasa. Mano wacho ni adhi miyo ni goluru timetable. Chieng' mudwa ng'anyo mondo a protect u. Nikech nong'eyo ni magi mana siasa to biro rumo. Koro kana jo Azimio ochako wacho weche ma dok ne jopiny, cost of living. Nikech king'iyo Asava ok kony go jopiny. Mano to adier, onge gima Asava dhi konyo go jopiny, okonyo mana jotelo. Koro kiketo weche cost of living, to jadala ma kata janyeri cha neno nang'o ni mafuta ni oidho malo. Kuma odhi gi siling 20, koro ok nyal dhi gi siling 20. Nengo medre. Nengo medre. Gima Raila wacho ni kata kok wadware, en adier. Ang'o mwanya timo mondo gini kik bedi? Housing levy miketo michunowago ni, anto an gi dalana, anto ajagweng' kucha. Obro konya ang'o? Agero ne jo town ute. Emomiyo ineno ka koro jatelo ma president nobiro piyo mowacho nang'o ni abro loso gi bwana ni mana ka ng'anyo oweyo. Emomiyo ineno ka koro talks gi dhi mbele. An kamano kaka anene. Tigeni okang' mokwongo kata mana kwang'iyo kar mar mondo mi kata mana bipartisan talk ma bende nolwar e lwanda mar mondo mi ochakre. Chutho chutho pande kana ng'anyo ma bende kweth mar Azimio naluongo kana chakre nochakre dwe mar 3. Kano chako Raila nowacho ni ne ok oyie kod tenda William Ruto ka bende nowacho ni samoro nodonjo e apis e yo ma ok ni kare. Dong' nochako ni mondo wuodhe ochak gi State House mar mondo mi odhi ogol jatend piny Kenya. Waseneno ka ng'anyo osebedo ka lokre. Wenge ma ng'anyo osebedo ka kawo koro pogore. Kopogore gi mano koro tinende ni ng'anyo ma bende koro norumo mar mondo mi lalruok mar 2 ochaki. Ne en kotenre kod pek mar ngima. To pek mar ngima nabiro kotenre kod chik mano mar omenda. Sani koro wantiere round 2 mano mar lalruok. To kata mana king'iyo kata mana weche ma Kenya Kwanza opedho gi ma Azimio opedho, weche opogore. Aparo ni machal debed mana lokruoge e IEBC, mano mag chugo commissioners manyien. Koro momiyo ni kata mana koro japiny nyalo penjore ni lalruok ma kama bende biro bedo kaka dhi nyime. Nikech king'iyo Kenya Kwanza gin bende giramo ni okenge mise ma bende ne giketo ema gibiro chwalo. Azimio bende oramo ni mekgi ema gibiro pedho e mesa. Sharon, adwa duoki tach. Kuongo achak gi wacho weche moko ma Mercy owacho ka. Miyiego koso mok iyieri godo? Ma ok ayierago. To ayie kode ni chien e wuoth adier. Gimomiyo chien e wuoth mosewacho en ni joma ne nego ji e piny Kenya ka ndalo mang'any nyiche nitie Mercy, ok gin joluo, gin polise. Bang'e mar ariyo, e wach mar maandamano emokelo twak ma wan go sani, mapani wayierego nyaka gi wakili. Ni kata ka ne ji odhi e bipartisan mokwongo cha, gimomiyo ne ji bedo mondo olosi ne ni ne nitiere ng'anyo mane jopiny pingo kendo kwedogo sirikal. Wach mar maandamano mar cost of living, Sharon, nche otim nonro gi migawono mar Infotrack. To Infotrack onyisowa ni jo Kenya wacho, jo Kenya atamalo 71 wacho ni ngima odhi malo kendo ok giyie gi Finance Act. To kuom joma ok oyie gi Finance Act ni, giwacho ni mondo mi Finance Act ni kik ti, nyaka civil disobedience bede. Tiende ni ji nyaka tamre winjo gima sirikal owacho kata ping chikno. Civil disobedience achiel kuomgi kata yo maduong' ma itimogo civil disobedience en ng'anyo. To nonro no wacho ni atamalo 60, tiende ni ji 6 kuom 10 e piny Kenya oyie ni civil disobedience, maandamano kata ng'anyo, ema nyalo tamo chik ni tiyo. Bang'e nonro ni kendo chako wacho niya, kuom joma oyie ni civil disobedience onego bedi, giwacho ni ker mar piny Kenya ema en responsible. Tiende ni en emokelo weche ma kamagi ochopo kama gintiere. 85% kata atamalo 85. Ji 8 kuom 10, inyalo wacho ni ji 9 kuom 10 wacho ni ker emochako gigi te. Koro king'iyo maandamano, ing'iyo twak mantiere gi kaka Azimio timogi. Azimio pok owuok e weche mag mane wachakogo. Ne wachako gi weche mag sava ma wakili wacho ni ok kony japiny. Ma nyaka sani pod Azimio ramo ma mondo pod oyaw wantiere sava. go kawuono. Problem mar piny Kenya ma kawuono, kata mana pek mar ngima mowacho ni, en shida mar governance, ok economics. Tiende ni in gi loch marach mok winj dwach japiny, mok ket chik manyalo konyo japiny kata chik maketo pek mar ngima duogo piny. To gini nochakore e sava chien kacha. Sava no nochakore nade? Ni ng'ama nogone kura, ma japiny ogone kura monego bed ni noyombo, ok emolandi, ok emomi telo. Koro tiende ni oduokowa e To kata mana sava no odiochieng' ma kawuono koyaw Philip Pande, Yes. lokruok mane mabiro bedo? Lokruok mabedo en niya, japiny Onge ong'eyo adier. lokruok. Gimomiyo okonyo japiny, mokwongo en niya, japiny odak e mudho. Japiny penjore niya, an nago kura ne candidate na Raila Amolo Odinga. To kuche ere ma molandi ni to pogore. Koro gima obiro konyogo japiny mokwongo, en obiro miyo japiny bedo gi adieri. Ing'e tuo matuo piny Kenya ni, nche ne oland ng'at ma ok onego bed ni Ma lando. kapok kata ni sava no Yes. nolokore to oyudo kata mana ka Raila noloye. Yes. Nitie lokruok manyalo ni Lokruok mokelo mokwongo masewacho ni ni, okelo ni mor e chunyi kata kaka an ng'ama Mar nchogo ng'eyo kura, adiera. mar ng'eyo adieri. Lokruok mar ariyo en ni wanyalo kendo wacho ne japiny ni koro loch manye yiero be mwasebedo kwatimo ni ka sirikal ok winj wach to kot odagi miyowa justice manye wawacho. To the first article mar katiba wa, article 1, wacho ni teko te en mar Japiny. en mar japiny. Emomiyo waduogo kuom japiny. Be kwahero to wanyalo chok wadok kuom japiny. To nikech waseyiere ni wago mbaka, wawacho wechegi. Koro wawach wechegi mondo walosgi, mondo gima kama kik ochak otimre. E weche mag pek mar ngima ma e kuku mar wach sani. En ni amor ni jo Kenya Kwanza kendo Kimani Ichung'wa emosewacho ni gidwa ni twagni otimre Bomas to timre kama media neno kendo e lela. Koro wan buchwa yot. En wacho ni bech mogo kawuono en siling 200. Wadwa ni bech mogo ma japiny oyiego kwatimo kata public participation en siling 110 kata 120 mano ema waketo kanyo. Japiny owacho ni bech sukari sani kilo en siling 250. Wadwa ni kilo ous siling 150. To waoro ne sirikal wanyisogi ni mae gima japiny wacho koro duokuru bei gi piny nikech onge gimoro mwadwaro kendo ei sirikal. Erokamano ahinya. To ahinya ahinya kotenore kod nengo mar ngima ma bende idho. Jatend piny Kenya bende juma mokalo nosingo ni kinde thuolo mar jumbe 2 onego bed ni wageno nengo mar sukari mogonyore. Wang'e nitiere sukari ma bende ibiro bed ka ioro e pacho kaendi. Mercy Nyabwala naneno kitamori gi wach mar server no. Po nono ni ka server oyaw samoro ok nyal kelo lokruok. Kande ong'eyo maber ni wasea mabor gi wach server ni. To gima anyalo wacho en ni nyocha jo Azimio notamore yiero kata duoko mag yiero manowuok mar president. To ne gikawo okang' maber kaka chik wacho. Ni ka ok iyie gi weche mag yiero to itimo nang'o? Idhi tero petition e doho tiwinjo wachno. Ne gitero petition ma wachni nowinjo e doho maduong'. To doho nowacho ni ng'ama noloyo e ginene e yiero mokalo ne en Ruto, William Ruto. Nikech doho nodagi yawo server. Kwayo mar Azimio mar ni noyaw server. Doho ne ok ochopo kare. Tiende ni doho no be king'iyo jong'ad bura maber tiyudo ka gin be ne gikoso ne Azimio, gikoso ne japiny. Aya, awinjo na pacho masiko to ne gimano. Ka jo mane nitie doho, judges mane nitie doho nong'iyo koni gi koni. Kaka lawyers mag gi, okinde mag gi nokelo wechegi gi okinde ma kor joka William Ruto nokelo wechegi. To kaka doho ne gibet piny ma ginono weche mane nitie kanyo. Ging'iyo ni jo Azimio nitie kuonde mang'eny ne gionge kata form 34B mane idwaro. Nikech mane evidence manyiso ni ng'ane jatend piny Raila Amolo Odinga noyudo kura ma kama kama. Constituency ni kata county ni ne oyudo kura ma kama kama. Ne gionge godo. Koro doho kaka bet nikech doho okil nitie kae ging'iyo evidence ma ng'ato ka ng'ato golo. To wacho ni ng'ani ni kare nikech e okelo na gik ma nyiso ni noloyo mbulu ni. To gima anyalo wacho kendo en ni wabed jok ma yie loch. Jatelo maber en jatelo ma yie loch. To king'iyo adwa miyou chiwo. Nyocha nitie tugo mar football Kisumu kuchocho. Kisumu Day ne gocho gi Agoro Sare. To kane ging'anyore e pap to jo Kisumu Day okawo ginene olo. To nuneno ka principal ma Kisumu Day ondiko nyaka barua ni jok manokete jok mane tugo Agoro Sare gichalo jok madongo mabe ok gin kata nyithi sikul. Omiyo tugo mane wabedo godo no kata game mane wabedo onego bedi onego obed cancelled. To jok man referees gi coaches gi jok mane nitie kacha cha ong'iyo gino maber wacho ni jogi onge ang'ono gionge evidence mar kelo wach kama. Ma giwacho ni jo Agoro Sare ema notimo ang'o ema nolocho. To kawuono Agoro Sare mane represent Nyanza e weche mag tugo mag mpira. Koro onego bed ni wabedo jok ma yie loch. Koloyi to loyi. Ma ineno ka Azimio pok oyie gi loch no. Pok giyie gi loch nikech kapod giwacho ni ka weche mag ma iwacho sani nikech gigo korgi giwacho ni ka wuoyo ni be otamore nikech gin gi perception marach ni gini be ok dhi mbele. Ging'eyo ni gionge gima ginyalo kelo ma ji nyalo wacho ma nyalo dhi kare. Giwacho ni ka gini ok odhi maber to gidok e ng'anyo dwe mabiro. Gin to giwacho ni ka po nono ni to ok odhi makare te ma gidhi e ng'anyo. Akenda winj mana pachi osiemo kapok wakawo yo matin. Ineno Sharon, ndalo mane wan e law school nipuonjowa ni kik ipenj ng'ato swali mikia answer ne. Gima jo Azimio timo ni penjo wach server. Be ging'e gima nitie e server? Ka koro oyawnegi server ni ero. Koro one of your demands, number one is server. Yauru server, ero koro yaw server. Mo oyud ni koro, nikech ng'ama nitiere e sirkal sani to en President Ruto. En gi all the instruments of kata timo gimoro. Ka wach ni ero koro yawuru server kaka gidwaro no, ero oseyawnegi server. Donge in adier ema gidwaro? Eh. Gidwa ng'e ni loch nobedo nade? Ero koro oyawnegi server ni ero server wacho kama. Nikech chakre yiero manotimre last year, gik moko mang'eny nyalo timre. Ka adier ni President Ruto ok noyier maber through server, to sani en ma koro obet e komno. To jogi dwaro demands gi. Ipa ni obet abeta ni oboro yawnegi server to ok no, to no, noyombe. Kiwacho acha adier. Koro gima jo Azimio onego bed ni bedo go piny, mang'e ni President Ruto ok nyal timo en cost of living. Nikech king'iyo the revenue mar Kenya, out of 100 shillings ma en go, 70 shillings dhi chulo gowi. Koro serikal dong' mana gi 30 shillings kende. Manyiso ni mondo serikal oti, obro dok ne jopiny mondo oket usuru mang'eny mondo koro omed tiyo. Kata kinde mosekalo Ruto nosewacho kata mana ni kata uting' sufuria e wiu, nengo ngima ok bi dok piny. Mano dong' nowacho e lela. To mano e gima onego bed ni Azimio, nikech Azimio ong'eyo facts ni cost of living ok nyal dok piny nikech koro the issue of debt mar nitie e Kenya kaeni. Mano ema onego bed ni gibet e piny nikech mano e gima dhi tamo jatelo ni tiyo. To ok obro yie ni Finance Act manoseketo e lwete cha ni bedo repealed. Nikech ma e, sani dollar wan e 150, to ang'e ni obro biro obro chopo e 200. Sani petrol en 197, Otieno ochopo 250. Ilando nengo manyien chieng' tarik 14 ka 14. To mano e gima President Ruto gi government ne ok nyal timo. Gimiluongo ni server ni en gima yot, en gima iyawo tinyisogi ni ero koro dong mbaka noserumo. To e kinde mosekalo kata mana wach server ni ok en okang' mokwongo ma bende koro idwaro ni oyaw. Kata mana e kinde mosekalo pok waneno ka server oseyaw e Kenya ka. Nitiere ga mana weche To mabiro. gima dier nwan e doho e Supreme Court ka mana gina timre. To nano one of the people mane odhi e IEBC kane owacho weche server. To gima nanya wacho ni jo IEBC ne nitie gima ne gimiyo ji mane giwacho ni server, lakini king'iyo adier to ok ne en server. To king'iyo case mar jo Azimio, Azimio mokwongo no be ok noketo prayer mar yawo server. Nane doho. Ok ne giketo prayer mar yawo server. Mano e kinde mane gitero neno. Yes. Fourth petitioner ema noketo wach server. Wach server no. Jo Azimio nowacho ni ng'iuru station ni, ng'iuru station ni, ng'iuru station ni. Moluong boxes go. Mong'i kwang'iyo kane nineno kikete tent moro oko kanyo. Ming'iyo ni seals no noyaw motimre. Mong'i all that. Moyudo ni onge gimoro e iye kanyo. Ne nitiere fourth petitioner manowacho weche server momiye prayer mek server. Ma odhi e server kucha lakini barua moro nobiro later ka joka wacho nang'o ni ok ginyal yawo server Privacy, nikech weche mag privacy data, issue. To jo Azimio koro nowacho duogo wacho server ka kes norumo ni mondo oyaw server ni. Koro kata koyaw server mar Azimio ni en server koro kaka Pande wacho ni oyawe to wacho ni Mheshimiwa Raila Odinga ema noyombo. Dong mano is only helping one person. Ere kaka odhi konyo wach mafuta ni odog piny? Nikech kata kapo ni any leadership odonjo e Kenya ka, ibro yudo ni the same thing make cost of living nikech out of your revenue mar 70, 100, 70 dhi e debt. Ere kaka inya tiyo to out of this 30 modong' tidwaro ni 15 odhi e counties to pok ichulo msach jopiny to pok ichulo development. Manyiso ni an dia bed ni an advice an ok aja Azimio to an ok aja Kenya Kwanza. Dia bed ni advice gi gidogo onego bed ni gi concentrate on the cost of living nikech mae e tie wach. Mae wach mapek nikech kata mana ka jatend piny Kenya ka kiling ma kata mana e twak Philip Pande. Mana jatend piny masani mano William Ruto kane odonjo e telo nowacho ni noyudo ka bengi kata mana agulu mag bengi nani nono. Sani en higa achiel chakre ni yiero timre. Odiochieng' manyoro ne en higa achiel chieng' tarik 9 kawuono en chieng' tarik 10 dwe mar 8. Chakre ne servers bed kata mana chakre ne coffers go bed nono nyaka sani. En ang'o mosetim? Nikech osuru to pod japiny chulo kinde ka kinde. Nengo mar ngima pod ni piny. Kinde mosekalo jatend piny Kenya nosebiro kowacho ka ni pek mar ngima kotenore kod COVID kanyakla kod wach lweny mane timore e pinje mag Russia ema dibed ni bende nokelo achiedh nade ma kamagi. Ji biro bedo ka ywago nengo mar ngima nyaka karang'o. Sani bende wang'e ni gwenge magwa ma Kalua keyo, jatend piny nowacho ni gunde mag bando igeno ni dhi medre mano e season ma kama. Sharon, nye ang'iyo oboke mowuok e Central Bank of Kenya, gimiluongo ni Monetary Policy Committee, mi jakome en governor mar Central Bank. To wacho ni nengo chiemo dok piny kaluwore gi gine nweng'o mowuok maber, cham Sana sana jowa makeyo. To nengo gik moko ariyo ok odok piny, nengo sukari gi nengo kitungu. To ok en adieri ni mago kende products michamo ma nengo gi ok odok piny. Nengo mag gik moko nyaka miloso ma ichamo odhi malo nikech nengo mar mo kata mafuta. Nikech e production wa nyaka mana mar stima itiyo gi diesel in most of the plants mag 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 magwa mag power ma Kenya. Koro ineno ka nengo mafuta en nengo gimoro amora. Tem wasewacho to ayiera gokil ni thoro mar wach, pek mar wach ni e cost of living kata pek mar ngima. Sirikal nyisi ni ne giyudo ka agulu ni nono. Onge aguch sirikal mokano pesa e Kenya ka marito go timo gimoro. Sirikal choko osuru pile ka pile. E juma ka juma chieng' tich ariyo, sirikal tero gimiluongo ni bills gi bonds e NSE. Mondo jopiny onyiew gi giyud siling bilion 25 mondo gitigo e jumano kendo gikonygo timo gik ma kamago. Sirikal kawo hola, sirikal choko osuru pile pile. Mano e kaka sirikal tiyo. Koro onge pesa moro ma oket tenge ni ma rito. Mana gimiluongo ni foreign exchange reserves mwanyalo wacho ni kwadwa kawo wadwa golo mwandu oko to onego wabed gi pesa moromo dweche 3 dweche 4. Sani Central Bank wacho ni gin gi foreign reserves maromo kawo mwandu moromo dweche 4. Koro en miriambo ka jatend piny owacho kata ng'at ma en jalup jatend piny owacho wacho ni wayudo agulu nono. Mano ng'at mok ong'e kaka sirikal tiyo. Machielo en ni ero koro wasechoko osuru kendo wachoke pile pile. Wamede odhi malo. Ang'o momiyo ngima pod tek kata gik moko bechgi pod ni malo? Nikech ok isedhi mulo gima onego bed ni imulo maduong'. Kane Uhuru nitiere e loch, ne en gi gima niluongo ni fuel subsidy. Fuel subsidy ok en mana gir Kenya kende. En gima nitiere e pinje mang'eny e Afrika nyaka e pinje maoko. Mondo one ni nikech fuel e gima itiyogo e timo gik mang'eny e wuoth, e production mag kembe kata mana mar stima. Ere kaka kwatiyo mana gi mafuta ni kende to wanyalo konyo ng'at ma loso mwandu kata jaket mwandu duoko bech gik moko duto ma giloso bedo piny. Ere kaka waketo nengo wuoth bedo piny. Kaeto kata mana mwandu mikeloni kata obed mana simu to koro beche odok piny nikech transport cost ma be nyaka ket e bech mwandu moro amora osebedo piny. Koro jowa ong'eyo economics to gik monego bed ni watimo ema wasekoso timo. Gimomiyo wasekoso timo gini Sharon, asewacho ne jopinywa pile, en ni nitiere gima waluongo ni IMF to gi World Bank mochiwo chik ni ka Kenya koro iluongo ni middle income economy to wa ok wadhi e weche mag hola mapile ka, wakawo loans ma mantiere gi interest. Kwadhi e ginene e chiro to wamedo bech gik moko dhi malo mondo ushuru marwa kata taxes mwa collect ema mondo okonywa. Ok en kamano. En ni e collection moro amora mar piny moro amora kiketo compliance, kidwa bedo gi compliance kata idwa ni ji mondo ochop chik kata ji obed e bwo chik to king'awo negi chik bedo malo. Iketo chik maromore kodgi kata iketo ushuru maromore kodgi. Gima duong' moloyo mabro konyo ja Kenya kata bro konyo piny owacho masani en ni winj gima japiny wacho ni. Ka japiny onyisi ni ma tek emomiyo watimo public participation. To jopiny osekweri ni wan ok wadwa ute To ka piny miwacho. owacho bende wacho ni gionge kod oteku to koro dwaro mar japiny iketo kanye? Nikech kuom ranyisi ka sani twak ma bende idwa mi main en wach pek mar ngima. Kenya Kwanza bende iwinjo ka wacho ni pek mar ngima no ok idwa ni mar mondo mi gilose. Ing'e ni mano e wach kanyo? Gima miyo ni sirikal nigi oteku mar timo gigi te. Nitie nonro mosewuok mar inequality, extreme inequality in Kenya. Tiende ni yombruok e nweng'o kata e yuto kata kaka watimo ohala. To nonro wacho niya, e higa ka higa, Kenya miyo corporates, tiende ni jolok ohala madongo kata joket mwandu madongo, waiver maromo bilion 100. Bilion 100 en percent 30 mar pesa madhi e counties higa ka higa, nikech wamiyo counties just less than 420 billion. Tiende ni kiwe miyo corporates waiver bilano, koro ichoko ushuru cha kuom jok manyalo chulo, nikech corporates go gin jok manyalo chulo, joket mwandu madongo. Ti igolo siling bilion 100 ma dhi lal oko, iketo e nweng'o. Chik ni nonro ni kendo wacho niya, kendo jatend piny owacho mokalo Uhuru Kenyatta nowacho ni odiochieng' kodiochieng' Kenya lalo bilion 2 kodhi e weche mag corruption. Tiende ni kiduoko corruption piny to wayudo kata mana bilion 1.2 madhi lal cha, to ikete e production kata ikete gik madhi konyo japiny, nweng'o kata pek mar ngima dhi dok piny. Mogik Sharon, en ni mana mapiyo kapok wakoyweyo. Odiochieng' kodiochieng' kwa solo osuru to pesa ni dhi timo gik mok onego bed ni timo. Control of budget niche nonyisowa ni e quarter mar 3 mar higa mokalo, tiende ni chakre Januari nyaka dwe mar 3, ne nitiere bilion 16 manochulgo jotij piny owacho e tok chik. Tiende ni ka sirikal manyien ni nodonjo to gibiro gi jok miluongo ni ghost workers. Ma sirikal nonego bed ni keto chulo ji gi 42 billion e dwe ka dwe. Nchi odhi koro en mana bilion 50 e dwe ka dwe kuom dweche 3 go. Kikawo bilion 5 dwe ka dwe ma ichulogo jok miluongo ni ghost workers, to ma control of budget ema owacho ni e kinde mar dweche 3 kende iselalo bilion 16 e chulo jotich. Ere pesa madhi lal e higa korumo e chulo ghost workers kata e chudo e tok chik, chudo oko mar payroll. Magi gik monego bed ni wadilgo, to wakawo pesago dhi kuonde monego bed ni gikonyo japiny, kaka sani koro somo dhi bedo matek. Ikawo bilion 16 madhi lalno, ikete somo, tiduoko ne japiny garama mar maisha. Erokamano ahinya. Makama kaparono gi kanya kor Mgajwang' dakika 18 tok sa 2 mar okinyi. Yienwa mar mondo mi wakoyuo machuok. Bang' yweyo aduogo somo ote ma bende isebedo kioro. Wapenji twak nyakor Mgajwang' kaluwore gi in ineno ni ogergi e mise mage. Aduog gi ote magi e kinde thuolo manok. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile nalia juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. My name is Aliasga Sanali. I'm the director of King's Developers. We are here today in King's Boma Estate. We are building 1,050 houses in partnership with the government for the affordable housing sector. We are consisting of 3-bedroom houses, 2-bedroom houses divided into 3 sections, and 1-bedroom house and studio houses. So the labor force we have currently, we have around 800 people working on site right now. A majority of the workforce is from the Ruiru area. Majority of all our materials, construction materials, we are sourcing them, all of them are sourced locally. Usipitwe, chukua hatua, ujipatie keja yako leo. Boma Yangu is a government affordable housing program. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche lakteche molony to gileroni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, Ken thiedho, thiedho. kaachiel kod timo Bero tuoche. ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Machiegni chenro mar penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Matayi chenro ni en Andruth Otieno. Wan gi pikipiki matiyo gi betri. Mano kelo lony mar ng'iyo ni to ere kaka wanyalo geng'o pollution within our environment. Korom gajwang' machiegni okang' mar 2 dakika en 22 tok sa 2 mar okinyi gi sani ma en okang' mogik ma bende wachwalo godo twak ma kama. Napenji ni kaluwore kod thor wach ma bende waloso okinyi ma kawuono, twak ma bende osechako e kind kweth mar Kenya Kwanza gi mano mar Azimio. In ineno ni twak ma kama oger e mise mage? Ote magi aseneno, abiro somo moko kuomgi mar mondo mi awinj pach welo ma bende antiere godo okinyi ma kawuono. Kinyalo ketna moko kuom ote ma bende osedonjo mar mondo mi asom. Ote ni ka Geko Alfred iwacho ni mise mane jo Azimio ma wan wadwaro joka to ok dwar. Aya. Ote machielo manyalo bedo kasomo kanyo en mar Akong'o Odhiambo. Akong'o wacho ni umoja ya Wakenya and equality, but the system mainyowa kaka jo Kenya en ni the winner takes it all. Ote machielo ma bende abiro bedo kasomo iwacho ni oyawre mana kanyalo somo ote machielo kinyalo ketnwa. Oyawre uru joka nyanam. Sharon penjna nyamina ma obet diere no nyinge Masi Nyabwala. Aya, kane giyombo mar adiera to ang'o matek e yawo sava ka omaki ni kwalo gweno mar ng'ato ma ikete e odi to in itamori ni ok ikwalo gweno. Donge iyawonegi dhoot mondo gine ka gweno ni kanyo koso onge. Iwacho ni nyingi en Oyo Jakobala. Masi Nyabwala biro bedo ka duoke e yo makare. Kopogore gi mano, asoma no ote mogik mar Enoch. Iwacho ni Ramogi TV ru piny in Enoch Noka Konyango kintiere Koyugis. Iwacho ni in ibiro mana yie ka oyaw sava mondo wang'e ng'ama ne oyombo. Erokamano ahinya. Ote machielo manyalo somo mapiyo piyo, aneno achiel kachiel e mbui mar YouTube. Evan Samach indiko ote gi dho ngere kanyo. Iwacho ni Azimio is always the problem. Kenyans voted and accepted the results until our community leadership started inciting our people on government. Inuo kanyo kiwacho ni Sharon, if you see some people talking about dividing Homa Bay County into two, how does that lead to lowering cost of living? Wang'e ni bende paro ma kamano nochwal gi Ologor ma bende dwaro ni Suba County bende koro los county mare en owuon ogole iye Homa Bay County. Awinjo mana pachi Masi Nyabwala, nitiere penjo kanyo mar Oyo Jokabala koluwore kod wach mar yawo sava. Aparo ni ma ok en wach manyien ne joka Raila kata jok manochung' gi jakom. Kata yiero mokalo wach sava ni nowuok. But kaka noduokgi ni nitie privacy, data privacy ma inyalo bed, manyalo bedo infringed koyaw server. To gimomiyo an ok anyal support wach mar yaro server. Server ni gidwaro ang'o? Gidwaro ni ging'e adier ni William Ruto noyombo. To mae wach mane doho maduong' nose ng'ado bura. Mano bura mane oseng'ad gi doho maduong' ni jo mano William Ruto nobedo president kaluwore gi gik mane giyudo, evidence mane giyudo, form 34B, form 34A, gimoro amora mane obedo presented. Koro gimoro magituch ni idwa yaw server ni en wach mane be jo Azimio kaka okil osewacho ni ne gin gima ne gionge godo e king'iyo petition mane gi petition. Ne onge wach mar server, ne en wach mar the fourth petitioner mane ok en ja Azimio kaka pande wacho. Koro dong sani koro gisieko gi wach mar server en achiel kuom dwaro margi sani. Dwaro margi lokore dwe ka dwe kata anyalo wacho ni juma ka juma. Kawuono gibo wacho wach server, kiny gibo wacho cost of living, gidhi e ng'anyo ka girwako sufuria e wigi, kiny kendo gichak giwacho ni wadwaro IEBC reforms. Koro dwaro margi ok wang'eyo. To koro ero giwacho wach server, an gi pacha, server ok bi konyo ng'ato. Doho maduong' noseng'ado bura ni William Ruto en president, wayie wach gi wachno. Ka wadwaro weche mag wuoyo bipartisan talks gi, wawach wach mar bech ngima. Kaka bech ngima odhi malo, wanyalo duoke piny nade, wanyalo konyo oganda wa nade. Mano e gima anyalo wacho. Mano e gima inyalo wacho. Wach machielo ma bende osiemo wakila dwaro mar mondo mi duok mar Evans Amach ma bende koro wacho ni nowacho kanyo kosew wach Azimio mar donjo e twak kinde ka kinde ka bende giwacho ni okang' ma kamano bende ok luwre kata mana gi dwaro mar oganda nikech en bende osieko gi wach moro ka ma bende olo gorna wach mar mondo mi Suba bende olokre county ogole county ma Homa Bay. Mondo county mar Homa Bay obed divided into two. Ne nitiere dwaro moro ma bende nochwal kanyo gi Oloo Gor. Obed gi Suba County. Obed gi Suba County. Ing'e mano dwaro japiny. Japiny bomi ratiro gi katiba mar wacho gimodwaro. But king'iyo population mar jo Suba, ok apar ni ginyalo bedo e county moro mopogre gi Homa Bay. Nikech giwacho ni josuba ok osebedo ka yudo kata mana ratiro margi e yo makare sach ndiko tich gin ok ginen kanyo aparo ni en mana ng'ur mopogore En mana opogore ma ng'ur bende mopogore ichwalo. kuom ji. Mano to yiere mondo owachi, lakini king'iyo kaka mondo olok katiba, nikech katiba oketo ni en 47 counties. Mondo odhi e process mondo olok katiba bro kawo higni mang'eny. To ok mone petition Homa Bay County ni mondo consider gik mowachogo ni ero koro iweyo josuba oko ok migi ok bed involved in running of the county. Mano aparo ni en mana ywak monego bed ni the county administration owinje mondo ong'i kaka konyo josuba kaka bwana nowacho. To ok apar ni en gima maduong' minyalo ketne constitutional amendment mondo josuba obed gi county margi. Ne en mana paro ma bende nowuok awuoka kuom achiel kuom joneno magwa ma bende koro napenjore ang'e ni wach ma kamano na wamulo e weche magwa manyien okinyi ma kawuono. Wach ma bende nadwa ni walos ahinya ahinya e kinde ma bende nwapenjo nyakwar Mgajwang' ni mise mage ma bende gidwaro mar mondo mi otwagie. Nwaseneno mise ma bende Kenya Kwanza gi kweth mar Azimio nosepedho e mesa. En mana ni mar Kenya Kwanza masi pok awinji kilose kapok adhi kata ir pande. Nikech e kinde ma bende twak chakore, Kenya Kwanza neno ni wach two-third implementation oket e tim, wach mar apis jatend kweth mapingo piny Kenya oketi, bende wach mar apis jatend migepe mano Musalia Mudavadi bende ong'i gi wach CDF. Wach ma bende gidwaro mar mondo mi ochwal e twak ma kamano. Mar Azimio gidwaro wach mar IEBC, gidwaro wach mar riwruok kod duond buche. Ok gidwa mar mondo mi iseneno kata mana kaka jood bura mamoko mag Azimio iseyo ni samoro ginindo gi mago mag Kenya Kwanza gi weche mopogore. Ka ing'iyo dwaro mag jo Kenya Kwanza, gin dwaro ma aparo ni ni kare. Nikech wawach kaka koro mar two-thirds gender rule en gima aparo ni pok wa meet eni e od bura kata e senate. Koro aparo ni mano dwaro ma kaka an miyo inyalo ket mbele ma mondo jogi owach owuoye. To wach two-thirds gender rule no donge apani en mana implementation nyaka ji bed abeda piny kweth ka kweth mar mondo mi otwage. Mano e thor wach. King'iyo kata two-third gender rule no chakre nobedi e constitution pok obedo met. Koro apani en gima kaka jotelo wa nitiere koro sani oyaw wach bipartisan talks ni. Ok apar ka en gima rach kata ka giwuoye kaka ginyalo yude nikech gin e jotelo mantiere sani. Koro ginyalo wacho wachno sani mondo ka yiero mabiro bedie gibed nyalo bedo gi reforms e wach mar two-thirds gender rule no. Erokamano ahinya. Osiemo in bende awinj pachi aneno ka sa ringo mapiyo kapok akawo wachu mogik kwatieko chenro ma kama. King'iyo dwaro, ang'e ni wach mar cost of living mano mar mbeko nengo mar ngima piny en achiel kuom weche maber niwacho ni gi sani ok nyalre. To koro mamoko go? Kineno agenda mar jo Kenya Kwanza, gin gi agendas moko ma jo Azimio ok nyal discuss. Gidwaro mondo office of the Prime Minister obed e katiba, gidwaro mondo leader of opposition be obed e katiba. Gima gidwa timo, gidwa timo constitutional change. Ma mago gik ariyogo en mar lombo Azimio. Emomiyo oket leader of opposition kanyo to giketo margi mar prime CS. Musalia Mudavadi. En mar lombo gimoro. En kaka nene, en mar duwo wi pi. Ok en gimoro ma ginya keto serious nikech kata the gender rule mar two third ni en gima the government ema onego bed ni implement. Ang'o ma gi discuss gi opposition? Nikech koro Azimio nigi agenda, gibe koro nyaka gigel agenda margi mor mar ni koro gimar duwo piny. Emomiyo ineno ka barua mana Kimani Ichung'wa nogolo kowacho mek agenda. Je majority leader mar minority leader ok nosaine nikech ne giketo ni among the agendas gin yiero mage. To cost of living to nyaka ing'e ni Kenya Kwanza ok oketo kamoro amora. Kata mana wach server ok giketo. Ok giketo kamoro amora. Koro magi gin mana mek duo piny nikech king'iyo agendas mek Azimio number 1 kiketo mek server mago kwagolo oko tiketo mek weche political parties discipline tiketo cost of living mago agenda maduong' ma onego bed ni bedo discussed. Koro mek Kenya Kwanza gi naneno ni gin mana gin mek duo piny nikech koro gibe gin gi agenda ni kar wachak gi mek constitutional loko chik. To kaka wakili osemo kata mana kanyalo penji nang'o miyo ni ok ine ka Azimio nyalo yiere gi wach mar opposition office ni nikech e kinde mosekalo bende ne gisekwedo wach maket kod mano. Gima timre nikech jo Kenya Kwanza nowacho ni ok gibiro bedo piny gi Azimio e weche positions. Ni jomoko dwaro positions, wakubwa wanataka power. Magi gik mana giwacho. Koro gimomiyo ne gigolo magi ni mondo jo Azimio onere piny, onere gi jopiny ni jogi kara ng'anyo ni ne en mana mar dwaro bed e positions. Momiyo jo Kenya Kwanza nobiro gi weche positions gi. Obviously donge jo Azimio bro dwaro adier ni mondo gik ma giwachogo kata leader of opposition nikech mondo obed e gene oloke mondo obed e katiba. But mano imiyo gi office ma official mano diwe atieki. Mano mano is not agenda mar jo Azimio. Mano agenda mar jo Kenya Kwanza. To jo Kenya Kwanza gi to be mawuoyo kata ni ok gibro wuoyo gi Azimio e weche donjo e sirikal. Emomiyo nawacho ni gini en mar duo piny to en mar ywayo gi. Ni apa ni magi mudwaro lakini uwuondre. Koro waket nugu kama. Erokamano ahinya. Masi mana kinyalo medo. Kanyalo medo. Ing'e ni king'iyo kaka Raila tayo wechegegi mag losogi kata mar kelo jowa kanyakla. Ineno ni nitie personal interest moko ma okelo mbele. Kaka wakili wacho no ni gidwaro min mondo gimbe gidonje sirikal. To ere kaka penjo manyalo penjo. Idwaro implement manifesto e sirikal ma ok iloso. Tidwaro tayo sirikal mano jopiny ok ogoni kura. Idwaro timo mano nade? To koro kaka jo Kenya Kwanza osewacho ni wadwaro wa propose mondo waket official office of the opposition. Opposition leader. Ka office emodwaro, e office wadwaro miyou mondo koro uta chikeu gi wecheu e office mar official opposition leader. Erokamano ahinya. Aneno ka sa dhi mapiyo, mana mapiyo pande nikech ang'e ni bang' mana imbe nawinj pachi kotenre koda ginero ma bende Masi gi wakili owacho. Giwacho ni mogik kapok akawo pach Masi. Kapok awacho wachna mogik Sharon, ing'e ni jo Kenya Kwanza ohero miriambo kabisa. Apani Sharon, Masi en achiel kuomgi. Ja Azimio wacho pile kendo Kalonzo nyosomo statement mar Azimio ni wan ok wadwar lemo moro amora e sirikal. Sirikal no owuon osewacho ni ok gidwa miyo ng'ato lemo moro amora. Ang'o miyo gidwa create office ne Azimio? To an awuoro ni awega ni jowa ma oko kocha ma Kenya Kwanza manochako To kata Kenya mana pande Kwanza kanyalo mana ng'ade ne giwacho ni ok gidwa lemo moro amora koso ne giwacho ni ok gidwa pogo telo. Ok wadwa lemo moro amora E sirikal, to ok wadwar pogo pogo telo gi ng'ato ang'ata. Koro ka ja Kenya Kwanza nyalo wacho ni gi create opposition office ne leader of opposition ng'ama okwagi. Wan gima waketo mbele mwasewacho en cost of living ma en pek mar ngima, mar ariyo en accountability e weche mag police brutality, mar adek gin weche mag IBC reforms, yawo saba nyaka bed achiel kuomgi. Wach machielo en inclusivity mar jopiny. Wawacho ni ka intiere gi PSS 51 to PSS 13 owuok e kabila achiel, ere kaka jomamoko kabila 42 ma e piny Kenya gi to gin to giyudo positions nade? Koro pok Sharon, marom. Pok marom ne jo Kenya. To Sharon, gimoro nitiere ka. Dholuo wacho ni nitiere samoro inyalo bedo misumba motwe. Itiyo ne loch moro kata e piny moro kata mana jo Israel notwe Misri. To identity ni kata nyingi gi kama iaye gi dalau to wiyi ok wilgo. Adwa paro ne joluo sana sana matiyo e sirikal ni chien kiyany to kama iaye ma dalau kendo thuru. Iwacho ni thuru lo yieng'o. Koro inyalo bedo misumba ndalo moko to thuru to lo yieng'o. Erokamano ahinya. Erokamano. Koso binang'adi dong' isetieko. Wachna mogik manyalo kwayo nyikwa Ramogi Ajwang' en ni Jakom Raila Amolo Odinga kendo Azimio osekwawa mondo wabed mos seche ma wechegi iwacho. Wach maduong' mwakwa jopiny ni wahore wechewa mag pek mar ngima iwacho. To sirikal monego bed ni wacho wechegi kik bi e twak gi gino mwadendo gi dho ngere ni contempt kata achaya moro ni gimiyo opposition favor kata gitimonwa ng'uono moro. Ng'uono mitimo en ng'uono mar ratich japiny. Ratich japiny emokwongo e weche moro amora miwacho sechegi. Erokamano ahinya. Mercy Nyabwala, wachni mogik watieko twak. Anyalo mana wacho ni kuinde ma wadhi bedo gi weche ma wadwa wacho gi kaka jo Azimio gi jo Kenya Kwanza, wabed gi kwe mondo jok moyier gi parties mopogore opogore gi both coalition, jo Kenya Kwanza gi jo Azimio, wasemiyo gi ting' mar dhi wacho weche gi duto mantie e chunygi. Jo Azimio osendiko margi ma gidhi wacho, Kenya Kwanza be oseketo margi ma gidhi wacho. To kendo gima anyalo wacho ma Pande wacho ni nitiere misumbni motwe. To kisewinjo pek mar twech e bwo loch mar ng'ato, ti wacho ni an pekni ohinga, we ateme kamoro. Apani onge rach. Omiyo koro ok wanyal tho kamoro ma waneno ni sa ka sa wasandore, waluwo ng'ato to onge kuma oterowae. Koro wan kaka jo Kenya ma giluongo jo Kenya Kwanza ma giwacho ni joluo mowar, wadong' gi warruok wano. Nikech ne wasewuok, wan misumbni manotwe wasewuok, koro warwa. Wawinjo kwe matin. Sani ok otwe gi Erokamano ahinya Mercy. Osiemo, wachni mogik. Sharon, kaka nachako wacho, nawacho maber ni an amor ni twak ochakre. Man is the most important thing. To dakwa ji chandre oko ka. Dhano chandre. Ni gik wache weche cost of living no mokwongo. Wabede gi kata ka en resolution ni wa repeal the Finance Act, wang'iye go kendo. Dhi konyo jo Kenya. Mano e gima jo Kenya rito. An ok apar ni jo Kenya maninego Kisumu ka, kata mana ng'anyo Nairobi kae, nang'anyo nikech member of parliament ne nodhi e Kenya Kwanza. Ok apar ni nong'anyo ni mondo oyaw server. Mano jakech nikech ne en Monday to ne en Wednesday. Mano ng'ama onge gima tim. Nodhi mondo one kaka ni ngimani onyalo lokre nade. To gineno hope ni through Azimio ni ginya kelo gimoro. Koro mano e kwayona ni kaka ji jogi be osewacho ni wadimbre to waket geno ni the cost of living ma wawacho pile pile nikech dala kucha to ji hinyre, ji nindo kech. Nitie nyithindo moa e skul maonge ok nyal yudo tich. Sani school fees omedre. Koro mano ema jogi owache mondo wayude kwe. Erokamano ahinya. Wan warito ng'iyo lai mar twak kaka biro kawo kare. Mano chieng' wuok tich, mano mar juma mabiro. Agoni erokamano ahinya Nelson Osiemo wakili, Mercy Nyambala jalony weche mag telo kanyakla kod Philip Panda. Ng'eni in bende irwako ogudu mathoth kawuono ni intiere ka kaka jalniero mabende nanono siasa. Kok manya kor Mgejwang' dakika en 40 tok sa 3. Pile ka pile pok opogore chakore ga. Sani en sa 2 ok sa 3. Sa 2 gi dakika 34. Gi kanyo bende makelo wa e giko mar twak okinyi ma kawuono mabiro en chenro mar pok opogore. Kik dhi mabor. Double King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie Dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni boy handsome on the way. Aruji bed and breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Ohala kata obed mana mar alot, To nyaka ikwong ihere dhi alodino, iher dhi ng'weto, iher wuotho e chiro, iher wuoyo kod customer, kata obiro gi pesa matin. Pesa neno, ere kaka anyalo ywaye momede obed gima adwaro? Nyakorom Gajwang' chieng' tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro en mar pok opogore. Chenro mabe nikelo ni kod an Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono kata kaka inene e toka, antiere county mano ma Migori. Gweng' mantiere kaendi ong'ere kaka Jua Kali. Mano e county ma Migori kama bende okinyi ma kawuono pok ma bende odwaro rango en pok mano mar loso njugu moregi. Ponono isebedo kitiyo koda kod njuk arega e yore mopogore opogore. Kuom ranyisi, samoro isebedo kiwiche makati, nitiere jogo eko mabende tiyo kode chamo rabuon gi mamoko. Mano e pok ma bende wadwaro rango okinyi ma kawuono. Nitiere nyadendi moro mong'ere kaka Florence Akoth ma osebedo ka loso njuk arega e gwenge mag Jua Kali e kaunti mano ma Migori. Mano e pok ma bende wadwaro rango. Nyiswa kaka ilose chakre chakruok nyaka giko. Machiegni bed kodwa nyaka giko. Nyakwar Mgajwang' nasenyisi motelo ni entiere gwenge mag Jua Kali e kaunti mano ma Migori. Iseneno ka wasebet piny ka, manyiso ni wadwaro poro wach. Aseromo kaendi gi Florence Jal, ma en weg kambini mong'ere kaka Florida Peanut Milling. Florence, arwaki ni machiegni e chenro mar pok opogore. Mondo nyakwar Mgajwang' ong'eyi matut, Florence en ng'a? Nyingi, kamilose, kata mana kamiwuoke? An Florence Akoth Oyugi. Aya Migori County. Atiyo Migori County, within Migori Town, Migori Jua Kali. Mana kinyalo nyiso nyakwar Mgajwang', en pok mane ma bende itimo e county mane ma Migori? An gi pok mar rego njugu. Koro njugu atimo processing mare koya e puodho, aware ir jok mopure. Kaseware tabedo kode piny, ayiere, kaseyiere tachiele, kasechiele tatere e machine mirege molokre giminya tigo e yor alot, e yor wiro mkate. Florence nyakwar Mgajwang' nyalo penjo ni chenro kata mana pok mano mar loso njugu nichake karang'o? Ng'ato nopuonji koso nang'o? Chenro mar loso njugu nobiro na kane atiyo Migori Cooperative Union. Natiyo kaka receptionist, ne gin gi machine nikech gitimo production mag machines. Koro ne gin gi machine for testing. Ka ji nobiro e rego, to machine gigo kaka gi supply machines, ne gibedo gi breakdown mar ok en gima gitimo. Giloso machine tiketo kanyo bedo kaka testing, ng'ato kokawe odhi. Koro kaka ng'ama ne receptionist, nabedo gi mind ni dong dibed maber moloyo ka machine itimogo ma testing, dibed maber ka an be atimora nade, abedo gi machine moluongo nyinga. Koro bedo ni ne a involve gi Equity Bank, kana gimiya loan to nadhi aloso go machine. Koro an gi machine mirego go njugu. Koro kamano e kaka nabedo jareg njugu. Mano dwach ni nichake higa mane koro? Rego njugu nachako 2009. Inyalo mana nyisowa sir ma iseyudo, awinjo kanyo ka bende iseluongo nyaka bengi mar Equity. Ne gikonyi nade e siro kit ohala ma bende itimo? Bengi mar Equity osekonyowa kaka johendni matindo nikech kane achako gi jo Equity, ne wachako kaka group, to ei group ni ne wayudo loan mokwongo ka giterowa e training. Ne gikwongo gibiro gipuonjowa, kane gisepuonjowa to nomiwa loan. Loan mokwongo ne wanyiewo go gari. Ne wakete as a pool to wanyiewo go gari kaka jo group. Then kane wamedo yudo loan, Koro ne wa involve individual ma koro wan be wantie. Koro ema nadhi anyiewo go machine, ema achako ayawo godo ohala mar spares, tema timo godo ohala mar gold crusher machine. Makinyiso ni machine ma bende niyudo e kambi manitiye chon cha. Diwach ni sani iseyudo mashinde mopogore opogore ma bende bengi mar Equity osekonyi godo. Anyalo wacho kamano, though machine mar gold crusher to en gima inyalo loso, koro an a involve ni lose tinyalo nyiewe. Ok natiyo kode, ne jok madhi tiyo kode. Florence, nisewacho motelo kacha ni nintiere gi group kata mana nidonjo e group ma sani koro Equity miyou hola. Samoro ni nyakwar Mgajwang' makia weche maket kod magi. Mar mondo mi ubed e group, ubedo jokanyo adi mar mondo mi miu hola? Anyalo paro ni grubwa ne wachako gi ji 15. Equity noyudo ka wan ji mang'eny. To ne giwacho ni gimiyo ji up to 35 people. Ne giwacho ni from 1 to 35. Koro ing'eyo ni seche mane gidonjo ka, a number of people noluoro loan. Ing'e ni loan ji oluoro, sana sana mar bank. Koro ne wa okwong watero ji 15. Koro ne wamedo ameda ji mwachopo ji 35. Koro ne wabedo ji 35 mane jo Equity omiyo loan. Florence, kodhi nyime gi chenro mar pok opogore, inyalo mana nyisowa wuodhi gi bengi mar Equity osebedo nade? Wuodha Tapan osebedo maber. Loan seche moko bedo matek. Lakini kata otek to bedo jadieri bende ber. Ei jogewa mwasebedo godo kaka group, nikech nyaka sama wuoyeni pod wakawo loan ei group. To kata osebedo ni nitiere 1, 2, 3, to wasebedo jo adieri ne jo bank. Ni kata jowetewa moko nyalo bedo ni nigi chandruok, to jo bank understand wa kendo wawuoyo kodgi kendo wakonyo jogewa gi ma wachul loan wa duto. Ma gichak gimedwa nyaka pesa. Isenyisowa ber ma iseyudo, isenyisowa wuodhi gi bengi mar Equity. Equity bende akia ni kaluwore gi wuodh ma bende gisebedo ka gitayi. Tiegruok gisebedo ka gichuonu, to ka en tiegruok, gin tiegruok machal nade? Ne gichakonwa tiegruok kinyisowa ber mar kawo loan, ber mar bedo gi bank, ber mar kano pesa e bank, savings osepuonjwa. Osepuonjwa kaka wanyagerore gi pes mimiyowa, nikech e Equity nitiere pesa mar education, nitiere pesa mar iluongo ni pamoja loan mimiyo johendni matindo kaka wan, nitiere nyaka individual. To majorly wadhi ne group loan ma wantiere ni, nikech wayudo ka jo Equity ombekonwago, ok wayud ka chike ne ng'eny ahinya. Koro kata an, kata in ng'ama onge gi security, to nyawadu nyalo bedo your security. Manyiso ni ng'at achiel kaka jo group wachungore kiwan to wakawo loan gi jowetewa. Manyiso ni kata in ng'ama ok nyal minenori, nikech kidhi individually ni adwaro loan e bank, ibo kwayi gik mang'eny ma ok inyal. To nikech group bet jo Equity ombekonwa, koro mano ber mwaseneno e Equity. Puonj bo osepuonjwa kaka onego wakan pesa. Ji wan kaka wan wasegerore gi jo Equity, nikech kata ng'ama nochako matin osechopo e step moro. Kata kaka an Florence, kuma naaye, I've made a step. Ok anyal wacho ni an kaka nakwongo donjo e Equity. Kiwacho kotenore kod tiegruok, dibed ni Equity osebedo ka tiegou kaka inyalo uso magi, kuom ranyisi ni rego njugu e kaunti ma Migori, bende ginyisi kaka inyalo uso, kaka inyalo timo packaging, bende kata mana nying ma itiyo godo? Nyocha oterwa e training en 1 month ago, 2 months, 2 months noterwa e training kinyisowa kaka onego wadil gi customer, kaka onego walos gigewa manyalo ywayo wang' customer, gi kaka wanyalo timo. Koro jo Equity osepuonjowa gik ma onego watim kaka wan members gi mondo waendelea kibiashara. Bende Florence, aneno ka intiere gi paybill mano mar Equity toki kanyo. Dibed ni mano en achiel kuom yore ma bende customers magi osebedo ka tiyo godo mar nyiewo mwandu kata in owuon isebedo kitiyo gi yore mage? Anyisogi ni an gi till number mondo gichud godo gi paybill mantiere gono. Koro paybill mara mar Equity en itiyo gi idhi e paybill, kisedhi e Safaricom idhi e paybill, kisedhi e paybill to idiyo idhi penji business number, idiyo 247 247, kopenji account number ma bende odhianji maneno en 07 13 03 6295. Sani wantiere piny molony, ji jatiyo kata mana gi yore mag mbui e uso mwandu ma bende gintiere godo. Kaka jal ma bende rego njugu milos peanut mane kaunti ma Migori, bende nitiere mbui? Po nono ni nitiere mbui, gin yore mage kata mana mbui mage mintiere? Mbui mara, nyinga mar business en Florida Auto Spares and Peanut Milling, to thothne aketoga e Facebook gi WhatsApp. Nyinga mar Facebook en Florence Oyugi, inyalo yude e Facebook gi nying no ini. WhatsApp, nambana mar WhatsApp ma kigochona to anyalo keloni njugu kuma intie en 0713 03 6295. Bende wageno ohala mar rego njugu nyaka bede gi ber gi achiedh nade mage. Wachak ane kaka ber mane moseneno e ohala mano mar rego njugu misebedo kitimo. Ber mare en ni mokwongo adwa wacho ni njugu, uso njugu miya yudo day to day mara on how to survive nikech arego tauso. Anya rego ne ng'at mobiro ni mondo oreg mare. At the same time, ambe aloso mara ne ng'at mokoso mare cha onya nyiewo mara no motimre nade modhi godo. Koro miya my day to day living. Koro mano e yo mokonya godo. Bende achiedh nade pok inyisowa samoro achiedh nade moseneno e kit ohala ma itimo mano mar rego njugu? Achiedh nade mokwongo madiang' wawach ni yudo njugu tek, to njugu be beche ni malo. Koro miyo price scaling mare at times bedo ga matek nikech kaka in Sharon ipenja kawuono ni njugu en pesa adi, anyisi ni en bei ma kama. To kaluwore gi language miwacho mawacho gi customer na gibro understand nikech pur mar njugu within Migori County region an ing'eni aomo njugu, ang'iyo njugu nyaka Busia, aomo njugu nyaka Tanzania, to nyaka within the locality bende akawo njugu. Dho njugu beche vary, seche moko en malo, seche moko inya yude piny. To an bende seche mayude gi bei maber tamiyo kastembe na gi bei maber. Seche mayude malo ba communicate kodgi ni njugu nie bei machalo kamaeni. Though ka koro wadhi e market maoko ting'e ni onego ibed gi standard kamano. Mano e achiedh nade mantie kaka janjugu mapod tin. Florence, mana kaka oganda bende en geno mara ni njugu bende nitiere gi rang'iny mopogore opogore. Diwach nang'o kotenore kod mano? Nitiere njugu mar nyaluo machon, iluonge ni nyaluo. Nitie njugu mar nyahela, nitiere njugu nyahela, nitiere madongo matindo, nitie njugu marachar. Koro adhi according to customers taste. Nitie jok mohero njugu makwar, makwar ne ema biro losoni. Nitie njugu mohero, jok mohero njugu marachar, marachar no ema biro losoni. Nitie customer madwaro njugu machon cha, en bende amanyone amanya machon no ema losone mondo taste mar customer obed served. Kambi mar Florida mano mar loso njugu ni, mano mar rege, in kendi koso nitiere ji mitiyo godo? Nitiere ng'ama tiyo godo. Florence, ang'e ni wadak e ngima ma yuto samoro nyalo bedo matin, ngima ma bende yudo kata mana omenda nyalo bedo matek. In kaka jal mosebedo ka tiyo tij lwete, irego njugu kata mana iloso njugu mane e kaunti ma Migori ka, tiegruok bende ichiwo. Samoro nitiere miyo rawera oko kacha manyalo kata mana penja ni Sharon penjnwa kochiwo tiegruok to bende ichiwe nono koso nang'o? Asetime ne ji mang'eny mosebiro modhi oloso mashin modhi oyawo ma gibedo gi ohendni gi. Asetime mang'eny ne joma jo youth. Nitie jo youth mosebiro ni ng'ato nyalo biro ni amanyo tich. Ineno, amanyo tich manyalo konyora godo. Tapuonje e yor kaka iuse. Onyalo dhi wuotho go mous moyud kaka okonyorego. An gi a number of youth masepuonjo moyudo yo ma gikonyorego. Koro kata koweyo nikech dong' ineno ka tich bende onge. Koro kata koweyo to oweyo mana ni oyudo tije. But an gi jok ma osebiro ira mapuonjo mobiro marego negi matimo negi packaging ma gidhi giuso. Motelo, nisenyiswa ni nengo mar njugu samoro bedo matek, samoro lwar. Bende aneno kintiere gi rang'iny mopogore opogore mag sizes mag peanuts to kikanyo. Inyalo nyiswa nengo mag gi, bende iparnegi samoro nengo ok chal ga seche te. Njugu packages gi opogore opogore. Wan gi package ma package nitie packages nyaka matindo ne magi but ma ema tiyo godo. Koro package ni is 250 grams. Package ni auso kosekete peanut mobedo milled to iuse 150 shillings, siling 150. Maeni osebedo packed, ma is 500 grams. 500 grams ni auso siling 300. Maa en 800 grams. 800 grams ni auso siling 500. To pok nadhiga mokalo 500 no e gigo. Being ni bech njugu nyo shoot 2 kg wanyiewo at 600 shillings. Koro achope 500 no ema ause. Florence, ang'e ni wadhi nyime kwatieko chenro mano mar pok opogore. Okinyi ma kawuono samoro nyalo bedo ni ne nitiere wach moro mane intiere godo ne nyakwar Ramogi Ajwang' ma bende noka penji. Thuolo en mari. Awacho ni peanut ber nikech ka wang'iyo ngima ma wantiere kawuono, aloso natural peanut maonge preservative mamede. Koro berne ni odhi kitiyo kode to en gima ber gi ngimani nikech nitiere jok ma ok cham ok ti gi mo, gitiyo gi njugu kaka mo ma gitedo godo. Nitie jok manyalo chame achama, koro en gima natural, ober gi ngima mar dhano. Gima daher mondo awach ne ji ni tich ma ji tiyo ma nya kelo ne ng'ato nweng'o onego tim gi tich gi chuny achiel. Kihero tiji to tiji biro konyi. Thoth tije ma watimo wabedo ga gi chuny mokojawre gi timogi. Ema miyo inya wach ni gima ng'ato timo ok konye. To ka ikawo tich mitimo mitimo gi chunyi, to biro bedo gima nyalo konyi. Koro an bende akawo mara ni kaka pokna, tatime gi chuny achiel ni akawo time na mondo atime. Koro ng'ato ka ng'ato man gi gima Nyasaye omiyo nonyalo timo, otim gi chunye achiel kanyo ema Nyasaye biro gwedhe. Mano e gima diang' awach, aher mar wacho, jiwogo jowetena ma gin jok mamenyo kigin kaka an. Florence, ang'e ni wachiegni tieko chenro mar pok opogore kapok inyiswa kaka iloso njugu. Nyiswa ni njugu gigi inyalo yude gi nade magi moseregi? Njugu to akowo nyaka Nairobi. So long as ni wawinjore kodi maber, to kichulo pesa taketo ni machop kuma intiere. Jok ma be oseyude motiyo kode, nyiewe ni siko ka nyiewe nikech en njugu maonge gimomede. Koro kibile to in bende ibiro mana here. To kidwaro kuma antie Mondo iyuda kia within Migori, to an aa Migori Jua Kali. Kibiro Migori Jua Kali, ibiro yuda. Ibiro yuda nyaka kuma rege. To ka in ng'ama dwaro ni mondo aorne, tinyalo goyo simba manawacho ni 0713 036295 tabiro oroni njugu mondo iyud kuma intie, kumoro amora ma intie. Mar mondo mi nyakwar Ramogi Ajwang' ong'e adier adier ni njugu kata mana mane toka gi Florence ni ema loso. Kiyie tang'nwa kata mana process kaka iloso njugu chakre chakruok. In kare? Erokamano. Nyakwar Ramogi Ajwang', Florence oseyie mar tang'onwa kaka njugu iloso. Koro wang'i anena njugu kosewuok ka, sani en raw, ma kata mana mapok ochiela, ma njugu manumu. Kowuok ka mar mondo mi olokre njugu moregi kaka ka. We Florence otang'nwa mar mondo mi bed gi ng'eyo. Ma ayiero njugu mondo agol uchafu moro amora manyalo bede, njugu motow kata kidi kata gimoro amora manyalo bede mondo obed maler kasto atere e chielo. Wanwang'o ni njugu samotoye kata kinyiewe e chiro, inyiewe ka en gi gik moko e iye. Koro kapok achiele to nyaka ayiere magol gik moko manyalo bede iye, obed gige njugu, obed kata kidi, gimoro amora kata njugu motow be bede iye ema agoloni. Kaseyiero tachielo, akete e jiko, nasemoko jikona, koro akete mondo ochielre. Koro ma wachiele. Ka waseya kama nichiele njugu mokwe to koro wabiro kama irege njugu. Koro waketo machine on, wayawe, waolo njugu. Koro donjo. Kilo ariyo mar njugu kiolo kaeni mondo mi oregre morum kawo dakika 10 mondo mi kilo ariyo mar njugu regre marum. Njugu ka waseolo kae moregore, to ka njugu oserumo to wachungo machine to wagolo mae mochwer. Koro mochwerni watimone packaging kikete kaeni e tin. Ka wasetimone packaging to en ready for use. Packaging matimoni ma grams 250 auso 150, to maduong' ni gram 800 auso siling 500. Chenro en mar pok opogore. Chenro mabende ikelo ni kod an Sharon Ong'ao. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ka nyiero kod mor dhi nyime, Nadwa bedo lawyer. Ka koro piende mininde ok inyal ban. weche mopondo be medo ng'eyore. Wuoche dwa participation ni winjo. Pesa na misechamo oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore e kind ji. Mbona wewe wanamgwenya sisi? Onjaore onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Nyakwara Ramogi machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaberni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngenja the entertainer. Kaka pile nyakwar Ramogi wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok wan gi dholuo mar kendo, kendo, kendo to gi kendo. Wan gi din. Chike wuonu nyaka siem ni tim ma gima owacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un, gin gin gin, to wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni nyakwar Ramogi Ojwang' okinyi ma kawuono tarik 10 dwe mar 8 higa mar 2023 odiochieng' ma kon wakelo ni chenro Makende mano chenro ma dhi bedo kae ka watiegore kendo wapuonjore gik mopogore opogore nyaka Ramogi Jwang'. Okinyi ma kawuono en mor marwa ni mar odiochieng'ni ma kawuono wadhi bedo kae kod twak mano ka wantiere kodi kae mondo mi irangi kendo wawinji matut kotenore kod kambi mar Safaricom. Chenro mage ma gisebedo kacha ka gitimo. Tiwacho ni odiochieng' ma kawuono ka wantiere kar kae kod apisa mano mochung' ne jotich mano e kambino mano mar Safaricom. Odiochieng' ma kawuono warango nitie chenro kata dongruoge mopogore opogore ma gisebedo ka gichwalo ne oganda e thuolo mag higni maohewo kanyo 5 gi wiye kanyo ka girango ni chenro mag oganda osebed kata ka ichwalo e yo mage. Magi projects nyakwar Ramogi Jwang' moting'o kacha wechego mag somo, weche mag thieth, wechego mag bero uchumi kod mago mag miyo oganda ngima makare. Odiochieng' ma kawuono wan gi thuolo mar bedo jokanyo kod apisa mawuok e kar tudruok no mano mar Safaricom. To ahinya mano duolno kata riwruok mano mong'ere kanyo kaka Safaricom Foundation mosebedo ka chwalo chenro machalo kamagi. To ahinya en chenro no miluongo kanyo ni Ndoto Zetu. Nyakwar Ramogi Ajwang' arwaki e chenro ma kawuono. Anyinga Cleophas Oluoch. Wabed kodi nyaka gikoni mar odiochieng' ma kawuono. Wabedo kae kod chenro ni mar e chenro ma kawuono wadatwa kode achiel kachiel. Antiere kae kod jatich mano mawuok e kambi mar Safaricom kochung'ne kacha en apisa mochung'ne jotich e kambi mar Safaricom mano Malaki Odongo. Malaki Odongo oyawre kendo machiegni Ramogi TV okinyi ma kawuono. Erokamano Cleophas kuom miya thuolo mar twak kodu. Iluonga ni Malaki Orondo Odongo. Kendo en thuolo makende ma koro wadwa twak gi jowa mondo wang'e ni to chenro mage ma wan godo ma Safaricom oloso mondo wakony godo joma nie alwora miluongo ni Ndoto Zetu. Erokamano. Erokamano ahinya. Mana ka wachako, janeno der mar ng'eyo pogruok mane mantiere e kind kambi maduong' mano mar Safaricom kod mano mawacho kanyo ni nitiere Safaricom Foundation. Pogruok magi donjo kanye? Chenro ma Safaricom timo kendgi kod ma Foundation bende timo. Pogruok ni kanye? Erokamano Cleophas. Safaricom en e kambi mantiere ma telco ma Safaricom ma Kenya kaendi. To kwa wuoyo about foundation, en mana bade moro ma mondo losi mondo ne to ginyalo chopo kuom jopiny nade sama gitimo ohala e Kenya kaendi to nitiere kaka ginyalo duoko lwedo ne jo Kenya mosebedo kochung' kodgi kaka kastembegi. Koro Safaricom Foundation en bad Safaricom matineno ni to ginyalo chopo nade e jopiny mondo giduok lwedo ka giriwore kodgi e projects mopogore opogore. Higni osekalo 20. Higa mantie sani iwacho kanyo ni ero koro mae higa mar 2023. Higni 20 nyaka ne chak Safaricom Foundation. Mise manomiyo nochak Safaricom Foundation kata gigo manomiyo foundation ni ochaki nen ang'o hie mano kane chake? Erokamano Cleophas. Kaduoki moriere kanyo, en ni gimomiyo Safaricom nitiere maduong' en gimomiyo onego bed ni wadwaro mondo walok ngima mar oganda. Gima dho ngere luongo ni to transform lives. Koro kane wadwaro ni mondo wa transform lives, nikech ok wan kaendi kende mondo kata obedo ni gima duong' mwatimo en yor ohala mondo wanwang' yuto, mondo walos profits. Gima duong' mwang'iyo en ni ka wan kamoro amora mwatime ohala to waloko ngima ji machalo nade. Emomiyo Safaricom Foundation nobiro mondo wanwang' yo makende mwadonjo godo e kind oganda mondo gine ni bedowa e kindgi ok onyiso ni pesa kende mwadwaro e yor yuto, to gin bende watimne gimoro ma nyalo bedo kaka rapar. Yes. E kinde mane chake, nitiere gigo madongo mane nitiere kar kacha. Iwacho ni mage e projects mane ukete e paro. Mana kaka nachako kakono nyakwar Ramogi Jwang', nitiere wechego mag somo, thieth kod mago bende mag bero ngima kaachiel koda ka yuto mag jopiny. Inyalo mana konowa e kinde mane uchako nyaka sani kama Safaricom Foundation bende osechope. E chenro gi duto, gin projects machalo nade? Kata kapok ochopo e projects, nitiere initiative mano ma kawuono bende walosi odiochieng' ma kawuono. Kaka nyakwar Ramogi Jwang' be nyalo bedo kara en kacha, en chenro mago mag Ndoto Zetu. Ndoto Zetu ni tiende ang'o mondi? Inyalo lero nyakwar Ramogi Jwang' kaeto bang'e ang' idhi nyime mondo ikonwa ni projects mage mantiere e iye kanyo mag Ndoto Zetu. Erokamano Cleopa. Kachiwo mana historia matin momiyo kaka koro kuma wachope gi Ndoto Zetu ni, Kinyalo par malong'o hik 2012, ne nitiere bura maduong' manotimore Brazil e town miluongo ni Rio de Janeiro. Kama ne riwruok mar pinje mang'eny mangima nobet piny motwak e yore minyalo los godo piny. To ne giyudo yore 12, 17 ma dho ngere luongo ni SDG, Sustainable Development Goals. Koro gigi eki ne gin 17. To 17 gi adek kende ema ne Safaricom okwanyo mondo gine ni nyalo ginyalo donje nadi ka gikonyo godo jopiny. Achiel ma en namba 4 miluongo ni bedo gi thuolo mar yudo somo makare man bende e rang'iny makare. Iluongo ni goal namba 4. Mar ariyo en goal namba 8 miluongo ni ibedo gi kar tich makare makelo yuto madongo yuto mar ji. Then to gi goal mar 10 madwa ni mondo oduok fuok piny e kind joma nigo gi joma onge godo. Goal mar 17 wacho ni mondo tim gigi eki, nitiere riwruok e kind ji miluongo ni partnerships. Koro kanyo endo emane ka Safaricom obet piny to wacho ni koro bende gik moko 17 gi mwawaseyiero adek gi wanyalo timo nang'o mondo wakony godo jopiny, emane gibiro gi wach mar ndoto zetu. Ndoto en Kiswahili mawuoyo about lek. Wadwa ni mondo wakony jopiny nikech gimoro amora tichakore e wach mar lek. Koro ka ng'ato osebedo gi lekne, to watemo jogi mondo lekni owuog, oa e lek kanyo, mondo oduog e tim, mondo okony jogi. Koro ne wang'iyo gigi ka ji osebeto piny, mwang'iyo to koro gigi waketgi e kidienje mage. Emomiyo ne wawacho ni mondo koro wadhi e yor somo, wadhi e thieth, to wadhi e yore yuto mag jopiny, economic empowerment. Mano e kaka nochopo kanyo ka wayiero gik moko adek go eko. To kinde mwaloso gik moko adek gi, mago gin achiel kuom projects mantiere kar kacha, mago e thor wach ma utemo rango kaka Safaricom Foundation. Bende kuom gi ka, nitiere projects moko matindo tindo ma utimo, kuom ranyisi nyalo mana lero ne nyakwara Ramogi Ajwang' sani wechego mag somo, ka iwacho ni utimo weche mag somo, gin projects kaka mage ma usetimo e wechego mag somo, mago mag bero wechego mag uchumi, kaachiel koda ka mamoko mantiere kar kacha. Wang'eyo maber ni nitiere chenro, kendo mano bende e penjo mar ariyo mantiere kar kanyo, ni gin chenro mage. Ero sani iseleronwa kargi adek kacha. Nitiere moko ma iye ma po nono nitiere? Adek go mana kadhi matut, onego wang'i ni to isomo watime ang'o, thieth watime ang'o, economic empowerment watime ang'o. Kamano. To mako bende nitiere mabro lero kanyo mopogore, ma bende bende otudore gi mwasetimo go eko. To wang'i ane ni to somo watime ang'o. Nitie gima sirikal owacho ni ng'ato ka ng'ato konyuol nigi ratiro mar bedo gi basic education. Koro ka wang'iyo korka thieth, korka somo kaendi, to watudore gi sikunde, ng'enygi gibedo sikunde mag sirikal, mondo wa make sure ni to gima gi dho ngere luongo ni infrastructure. Ka wuoyo about infrastructure, gedo makare, classrooms nyalo bede, wanyalo bedo gi kombe ma nyithindo bedie, to gi gimoro amora madhi mbele gang'ono, madwa ni mondo somo dhi mbele. To ok mano kende, nitie gima iluongo ni capacity. Capacity kwa wuoyo kaende wawacho capacity mar ji ariyo, nitie capacity mar japuonj, mondo obed ni onyalo puonjo nyithindo maber. Then nitiere capacity mar josomo, mondo gibed ni gima ipuonjogi e klas no, giyudo makare. Koro kuonde ariyogo ema wa partner gi jowa gi eki, mondo wa hakikisha ni infrastructure to gi capacity no endo obiro makare. To ok wang'iye mana e sikunde mag primary gi secondary kende. Wachopo nyaka malo nikech wang'eyo ni ji duto te ok nyal dhi e mbalariany mondo onwang' degree. Koro nitiere kuonde tiegruok mag somo mane kinde kaendi ma sirikal osekete maino sana ma waluongo ni TVET, Technical Vocational Education. Kuondego bende wang'iyo kaka wanyalo donje mondo rang'iny gi odhi malo, mondo ka joma tiegore kanyo wuok kanyo to gin gi thuolo mar nwang'o tije kata kindikogi to bende ginyalo ndikore kendgi. Mano endo ka angeko mana matin e yor somo. E wechegi mag somo, ang'eyo maber ang' idhi nyime mondo ilere moko ma pod nitiere kar kacha. Kiwacho ni gedo mag klese, ma gik moko machiegni kod ogandawa ahinya. E kinde mane oganda dhi e yiero, ne waneno sigana mopogore opogore, kata ka ok en weche mag yiero. Winjo ng'ato wacho ni klas nitiere kar ka, klas onge dirisha, onge gima chalo kamagi mantiere kar ka, monego bed ni nitiere. Udwa loso lwasi makare mag wechegi mago mag somo. Utimo gi yo machal nade mondo lekni ochop kare, nikech ka wan gi klese mopogore opogore. Kanyo kele penjo made penji kanyo ni nyaka sani. Nitie jok mage, ang'e ni mano bende ang' iler e kinde mabiro, to sani jok mage moseyudo ber mar projects kata chenro ma koro uchako are ne uchak higa mar 2000 mano kod 19, higni ero kanyo ang'wen ma koro masani wadonjo e higa mar 2023 ni. Ageno ni penja maendi kaluwore gi e thurwa kama wantiere. Kamano. Yeah, nikech bedewa to oyarore e piny mangima. Kamano. To koro iduogo dala. Dala mondo koro ng'ama neni sani owinj ane ni ero koro klese miwacho ni ugerogi, igerogi kanye, to jomage ma ponono oseyudo ber machalo kamano. Koro ging'eny nyaka ne chenro ni chakre. Tadwa mondo awuoye matin ma wasetimo nikech wasebedo kwatimo chenro gi e kidienje mopogore opogore. Sama wuoye kodu ni wan e kidieny mar 4, iluongo ni phase 4. Phase 4 ni endi abiro mana tajo mana matin mondo ranyisi obede ni gik mawuoye gin gik minyalo dhi kamoro, mi ne adier ni gin gik mwasetimo. Mokwongo, anyalo wacho ni mar sikul manyalo wuoye nikech gin gik ma awacho na wuoye wi gik mag thieth, somo, to nikech ipenjo achiel kuom mar somo, wadhi e sikul kanyo nitiere nyocha watimo renovation, to giketo gik madwarore e klas St Mary's Oyola Primary School manwang'ore Migori County. Mano anyalo wacho. Nitiere kendo library e sikul moro miluongo ni Koala Primary School, ma yudore Kisumu County. Kanyo bende wasegero. Mar adek madhi kanyo bende luwore gi mar somo, Pautenge Secondary School bende Kisumu County. Abende aja Kisumu County. Kanyo bende wasekete water tank. Koro iyudo ni kana wuoyo about infrastructure, inyalo nwang'o ni nitiere sikunde ma samoro kaka gichok pi gikane maonge tangi. Mano wamiyo gi tangi kanyo endo. To gi moko mang'eny ma nyalo neno nikech gimoro amora mwasetimo kidhi tiyudo ka ondik kanyo maber ni funded by Safaricom Foundation. Kendo ageno ni jothuru osebedo kanenogi kuonde moro amora ma giwuothe. To pod wadhi mbele kendo gibiro medo bedo mang'eny. E kinde ma oganda gi nitiere kar kae, iwacho ni mano osebedo thuolo kacha ma higni ero mokalo kanyo 4 are ne chenro ma kama chakre. Nitiere oganda mader ng'eyo, kuom ranyisi, jogo mawuok e sikunde, mader mar yudo weche machalo kamagi, jogo mawuok e gwenge maonge kata dispensary, magi weche gi mag thieth, jogo madwa chako ohala matindo tindo mondo mi yuto margi bende otimre nade, obede moko mabup. Mano kelo penjo moro ni application ni, ere kaka itime mondo mi iwuogi kama intiere kacha michop ir Safaricom Foundation, mondo mi ior kwayo mari ni ero an koro adwa chako ohala matin mantiere go ka. Application process ni ochalo nade? To application forms go ponono gin ga kuonde mage ma ng'ato nyalo yudo e mbui, inyalo kawgi e Huduma Center koso mana apiseu kende? Mano penjo makare kabisa, Cleopas. Sama idwaro ni mondo ior ote, iluongo ni ote mar kwayo. Awinjo kotiyo gi application. Wadwaro ni wadwoko kizungu piny to wabang'a bang'a dholuo maler. Wan dala. Iluongo ni oro ote mar kwayo. Nitiere yore ariyo. Nyiso ni wan joma badgi lach kabisa kendo kastembe wa wachopo irgi e yore mopogore opogore. Sama wuoye kodi ni ndi wan gi dukni 49 e Kenya mzima. Kiwuotho e duka moro amora mantiere miluongo ni Safaricom shop, ibiro yudo forms mag application kata mag oro ote mag kwayo minyalo kawo mijasi. Kisetieko jaso, tiduoko aduoka kanyo endo to biro choponwa. Mano yo mokwongo. Yo mar ariyo en ni sani yo mar mbui osebedo achiel kuom yo ma jo Kenya tudore godo. Barupe mag kwayo gi bende inyalo golo kendi katiyo gi dholuo ma kizungu mar download, kidhi e mbui marwa mar www.safaricomfoundation.org. Kidonjo kanyo endo tiboneno kamoro gi ndoto zetu, en mbui mayot tiyo godo kabisa. Ibiro donjo kanyo kendo inyalo golo form no endo kata inyalo anyala jase tiore to biro choponwa. En gi nonro mage kata details mage madwarore kinde ma nonro ma kamagi bende iwacho ni ikawogi kinde ma koro ioro kwayo ni iwacho kacha ni nitiere moko manya bedo ni idwaro in ng'ama dwaro yudo kony mano mondo mi iyawane iberane wechego mag thieth, weche mag somo, gin details mage ma ponono oganda dwaro kata maka minya wacho ni manya bedo common kata machal e kind oro kwayo marom kamago kata ka gin adek kata ka en achiel kende, nonro mage ma ponono nitie kanyo? Mokwongo biro bedo ni sama idwaro kwayo kony ne obed sikul, Obed kata ohandu moro to wati gi wach sikul mondo nikech wachakre wach somo kapok awuoyo wach thieth to gi ting'o malo yore mag yuto. Sikul te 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 to obedo registered. Sikundno nyaka bed registered. Wabiro wabiro nwang'o nonro mabiro penjo wa ni to skundni en mar sirikal koso en mar private. En e county mane? Shida mane mantiere ma useneno kanyo endo manitiere mudwa ni mondo olosnu? To iluongo ni contact person. En ng'ama nadi kanyo endo mochung' ne gini to gi namba. To maduong' kabisa ibiro keto gimiluongo ni registration certificate kanyo endo. Manyiso ni skul ni en gima nitiere ma kotim nonro tinyalo yude. Nikech sa asaya moor ote mar kwayo, kapok waketo omenda wa kanyo endo, wabiro biro e ground ma wacheck ni to gik mondiki gi eki bende gintiere koso gionge. Kiwacho ni gin gigo ma indiko, bende ng'ato nyalo penjore ni aya mano koro warango mana weche go mag somo, ng'ato koro penjo weche mag ohala. Nonro mage mantie kacha, ng'ama koro ng'e sani bende ngima tek, ng'ato dwa ng'e kacha ni ere kaka nyalo yudo yuto moro e wiye ka. Jogo mantie go ohala, gin gik mage ma ponono bende ginyalo dwaro mondo mi gikete kar kacha, nikech gin e jogi ma koro bende daoro kwayo, kata oboke mage mag kwayo gi. Oting'o kacha weche mag thieth kaka iselero, mag somo ere isewacho, nyaka obed sikul ma osendiki mondo mi uchop kacha mondo utim nonro e gik machalo kama. Jok mada chako ohala, nonro mage ma gibed godo? Ng'ato nyalo penjo ni an mana gi ID mara kende ka, atimra nade? Erokamano Cleopas. Ka wacho ni makende sani joma tindo osebedo ga awacho ni achiedh nade challenges mang'eny maluwore gi yore mar yuto. Koro maendi koro tera nguso mar ariyo mane wawuoye gi omiyo ne wachako gini endi miluongo ni economic empowerment. Kamano. Mokwongo sami oro ote mar kwayo, wadwaro ni ubed e riwruok moro mobedo registered nikech Mago group. Mano group. E group. Kendo sama wuoye e group adek gi nitiere ji adek group adek ma wadich godo kabisa ma wadwa ni mondo wating' malo. Mokwongo gin yudhe, joma waluongo ni youths. Mar ariyo nitiere joma mine. Mar adek nitiere joma nigi ng'ol mopogore opogore e kindwa. Nikech jogi eki ka wating'o gi malo ma gibende giyudo yore mar thuodho, to gibedo gi dignity margi kaka joma ng'ato, nikech samoro dhano ladhre ma kaka sani nyicha koro wan e siasa ni. Iwang'o ni tij ng'ato en ni en omondo e rally mondo korit mana siling 50 moro ma ang' nogonye godo. To sama jogi koro waketo gi kaendi mwadich, waduoko fuok mane kind joma nigo gi joma onge kande. To gima duong' e ka wadwa ni mondo waket jogi empowerment mar economy, en ni wabiro ng'iyo ni to gimikelonwa midwa ni watim ni endi. Be en gima nyalo dhi mbele kien owuon ka wasemiye pesa no endo, koso en ohala mibiro chako to ka wachako ng'iyo bang'e dweche 4 5 en gima opodho. Koro wabiro ng'iyo gima iluongo ni sustainability e project ni endi. To group adek go eko gibende nyaka obed ni un joma register, nikech sa asaya ma watimo ohala nyaka wa comply gi dwaro mag sirikal. Koro barua mar ni gino ndikre no nyaka bedie kapok uoro ote mar kwayo. To sama uoro ote, kik ior ote kaka ng'at achiel. Or ote ka un e group moro matin, nikech ok wadwar konyo ng'at achiel, uchokoru kamaendi nikech nitiere teko e bedo mang'eny. Teko e bedo mang'eny ka nitie kidienje adek miwacho, joma mine, jogo modak kod ng'ol kod yudhe. E kinde ma gioro kwayo, oganda moko nyalo bedo ni ok yud kata thuolo mar neno wang' jowi kaka wantie ka sani. Utiyo gi yore mage mondo mi uchopnegi? Jogo man kod ng'ol, ojende manya bedo ni onge kod thuolo mar chopo kata e mbui. Un gi mbui, ote uchwalo gi e yo machalo nade mondo mi ojende ong'egi, mine man dala mantiere kod chama matindo kama gintie, mondo ging'e ni ginyalo oro kwayo mag omenda e weche machalo kamagi. Yore mage ma utiyo godo ponono kaka Safaricom mar neno ni ote ni ochopo ne ng'ama udwaro cha, ng'ama en target maru kama entiere e piny kacha? Erokamano. Sama wachwalo ote gik ma watimogi, watiyo gi yore mopogore opogore. Mokwongo asewachoni ni wan gi dukni wa 49 Kenya mangima. Sa asaya ma gima kamaendi dhi mbele to waloso gande otese matindo tindo miluongo ni flyers ma ng'ato ang'ata mobiro e dukawa, ma ng'ato ang'ata mobiro e dukawa nyalo kwanyo, kendo sa asaya ma idhi kanyo midhi dwaro kony moro amora miwuoyo gi jotijewa kanyo endo, to gin gi instructions mondo giwach ne jopiny ni gima kama dhi mbele mondo giwuoth godo. Mar ariyo bende watimo ga gima iluongo ni road show ma bende ang'eyo ni Ramogi TV ong'eyo kabisa, ka waromo gi jopiny mondo wang'isgi ni gima kama dhi mbele. Mar adek wan gi jotije makonyowa iwacho ni awach ni e field. Gibende sa asaya ma gima kama dhi mbele, wanyisogi ni mondo ginyis jopiny. Mar ang'wen kopogore gi TV kamaendi, ang'e ni gimoro gima awacho ni sani gima timo ni dhi mbele, tesende mag redio mopogore opogore. Mar wang' jowi bende wacho, waketo kande nyaka adverts kanyo endo ni gima kama dhi mbele mondo jopiny oor ote mar kwayo mondo watim ang'ondo wamigi sir. Mano e kama oganda nitiere kar ka. Mondo mi ng'ato or kwayo, dakika ang'wen modong' kar ka, warangane kanyo weche mag proposal. Undiko gi e yo machalo nade? E kinde mantiere ka dakika ang'wen mano wadhi mana e yueyo mokwongo kata ang' duogo mondo wadhi nyime kod chenro kama wantiere. Nitiere kwayo mano wacho kar kacha. Kwayo ni jomoko wache ga ni proposals. Waseyudo ji mathoth ahinya mandiko proposals oko kacha. Moko kuomgi gin achudhe. Gidwa mana pesa no mondo mi gikawe gitiekre kode. Ero koro ka ng'ani osendiko kwayo ma kama mokelo ne Safaricom, okawo thuolo maromo nade mondo mi orange kendo mi opuodhe? To ka osepuodhe, udok ir ng'ama ooro kwayono bang' thuolo marom nade? Nikech bende samoro be ji ok da rito mang'eny. Ng'ato ooro kwayo ni dwaro chako ohala moro matin, en e chama ne moro mag osiepege moko maluoko car wash e gwenge ma Nyawita kata entiere e gwenge ma Nyalenda, Kisumu. To koro dan ochak gimoro kacha. Ooro kwayo. Ukawo thuolo machal nade mondo urang proposal kaeto udog irgi mondo umigi feedback ni ero aya koro kae mae wasenono mari in ikadho. Ooyo in mari ok ochopo kare. Mondo odhi nyime gi timo gik moko motimo e ngimane. Erokamano Cleopas kuom penjono. Gimoro ne wach makende en ni wayudo kwayo mang'eny kabisa mag otegi. Kachiwo kuom ranyisi awacho ni sani watimo phase mar ang'wen ema wa implement. Ne wayudo kwayo moromo 4,000. Iluongo ni 4,000 proposals. To 392 ema sani koro ne wasekawo modhi through. Manyiso ni sama indiko proposal kata oteni mar kwayo, nyaka ihakikisha ni gimoro amora mwakwayo kanyo iketo. To mondo aduok penjo ni moriere tir ni wakawo thuolo marom nade. Okawo dweche kadhaa. Manyiso ni sama iketo proposal, kik ikete kanyo ni en emergency moro. Irito kiny. Irito kiny. Mondo mi duoko. Mondo kapo ni indiko barua kanyo endo to kadho wik achiel, wik ariyo Safaricom pok oduoki, jogi bende wuonda wuonda. Koro en gima kawo thuolo mang'eny. Mokwongo wayelo applications kanyo to wang'iyo ni to gimoro amora mane wakwanyo bende oket kanyo. Ka wasetieko to watiyo gi afisas wa e ground madhi ng'iyo wana to ohala mowach ni car wash dhi mbele kanendi. Bende en gima ni kanyo adier. Samoro indika andika proposal to gima dhi kanyo onge. Koro watimo due diligence. Koro mondo akete machuok en ni kapo ni wakwayo kaka sani odong' wadhi keto wakwayo ote mondo obi. Wan e dwe mar abiriyo. Gigeki inyalo chak ng'egi ka higa dhi rumo. Kanyo endo mondo pesa ka wachiwo ne ote mwanwang'o sani obed machiegni chak dwe mar 3 kata 4 e higa moro chande. Koro en gima kawo thuolo nikech mokwongo kwayo mag ote ng'eny. Mar adek nyaka wang'i gi matut ma wang'i ni to wamiyo mana projects ne joma deserve kendo manyalo dhi mbele bang' mano kigin. To ka useyudo duoko ma kamagi, utiyo gi yore mage mondo mukon-gigo? Nitiere yore ma ponono uketo mar chopo ne jogi nikech oganda moko nooro kwayo aching' otero e duka kacha. Uduoko negi e duka koso ugo negi simu koso utiyo gi yore mage mondo mi ukon gi ni aya in kwayo mari ochopo kare? Ka wasechokogi kuonde te mane wayudogi, obed yor mbui, obed yor duka, to koro walosogi kamoro achiel. Ng'enyne wago simu ne joma projects gi odhi mbele. Yes. Koro ka wasenwang'o ni project dhi mbele, koro kwago ni simu to wang'isi ni waseng'iyo gima kamaendi, waneno ka en gi potential, tim kama kama mondo wadhi mbele. Yes. Erokamano ahinya Malaki. Nyakoro Moge Jwang', wakwayi mondo mi in bende idonje e chenro ni achiel kachiel, ioronwa ote machuok mano ka en 2 3 6 0 0, ikonwa ni iyudo chenro e yo machalo nade. Penjo mane ma intiere godo? Bende iseneno projects machalo kamagi mag Safaricom Foundation e gweng' kama intiere kar kacha? Onyalo bedo ni tangi moket e sikul. Be diher ni tangi ma kamano ochop e sikundi? Penjo mane ma intiere go kar kacha? Diher mar chako ohala mondo mi ibugane yuto mari e gik mopogore opogore ma itimo. Wantiere kae kod apisa mawuok kanyo e kambino mano ma Safaricom. Watwa kode podi kata ka ok wayueyo masani. Ka waduogo, penjo mari ma intiere godo ore SMS line wa mana kaka asekoni kanyo en 2 3 6 0 0. Facebook wantiere live Ramogi TV, YouTube wantiere Ramogi TV, yudwa achiel kachiel. Wakaw masani ka waduogo, twak mar mbaka oromo dhi nyime, kik idhi mabor. Ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama, kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakomaa. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta huyu msichana ndani yenu. Na kuwa na mapenzi na mwanaye Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry you? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua, lo, kumbe baba mpenzi ndiye aliyemuua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika Viusasa. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, thiedho. kaachiel kod timo Bero tuoche. ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Ohala kata obed mana mar alot, nyaka ikwong ihere dhi alodino, iher dhi ng'weto, iher wuotho e chiro, iher wuoyo kod customer, kata obiro gi pesa matin. Pesa neno, ere kaka anyalo ywaye momede obed gima dwaro. Sama iyude iwacho ni ah, bira mayudo matin ni wakete aside. Nikech lose be ok walose ga ahinya, inyalo lose mana matin kaka ohala. Wan gi pikipiki matiyo gi betri. Mano kelo lony mar ng'iyo ni to ere kaka wanyalo geng'o pollution within our environment. Just like COVID 19, pneumococcal pneumonia is a potentially serious respiratory disease. Do you know that if you're over 18 years and suffer from certain chronic diseases like diabetes, lung, kidney, or heart disease, alcoholism, or asthma, you are at risk? Or if you're immunocompromised due to a condition or use of certain medications or smoke cigarettes, you are at risk? Don't wait. Act now and get vaccinated against pneumococcal pneumonia. This message is brought to you by Pfizer. Nyakoro Mogejwang' en mor marwa ni pod intiere kodwa e chenro ni mano mar Mbaka Oromo. Kaka wuono wantiere kae kod apisa mochung' ne jotich mano e, ka, e kambino mar tudruok mar Safaricom. Okinyi ma kono wanono Nyakoro Mogejwang' chenro no mano mar Ndoto Zetu mosebed kacha ka ichwalo e counties mopogore opogore. To ahinya kawuono wadago tachane e gwengewa mondo warang'ane kaka wanyalo yudo yuto makare kaachiel koda ka bero ngimawa kokalo e kambini mano mar Safaricom. Antiere kod wendo mana kaka nakon tielo mokwongo mano Malaki Orondo. Malaki Orondo mano wuod Seme. Kisumu County maber wan go okinyi ma kawuono watwa kode kaachiel kachiel mondo mi okonwa maling'ling' mantiere kar ka. Nyakwar Mogejwang', gigi osewachga osewergi nyaka e thumbe. Gimoro amora ka itimo, titime mondo chieng' moro odong' e karapar. Nitiere gik momiyo chenro ni mar Ndoto Zetu ne ochaki. Malaki, kiyudo thuolo mar loso kod nyikwa Ramogi Ojwang', lek mane nitiere kacha ka Ndoto Zetu nochako higa mar 2019. Safaricom Foundation osebedo e thuolo mar higni higni go duto higni 20 kochopo higa mantie sani. Ibiro pare gang'o? Mano e gigo duto mantiere kar kanyo. Kapok wadhi kata e chenro machielo, ang'ich ang'e ni e kindegi bende ang' wakaw ane ote moko mabiro mbele kanyo. To mokwongo mana kapok waduogo e penjo mamoko ma wantiere godo. Rapar ma ibiro ket kar ka kirango weche mag Safaricom Foundation kod ndoto zetu. Erokamano Cleopa. Iwinjo kowacho kanyo wach jathum, ang'e ni nying jathum mono rwenyi. To gima otemo wacho kanyo en gima ne jathum marahuma miluongo ni Regi Regi Kabasele Kabasele. nowacho. Gimoro amora mitimo e piny ka nobed ka rapar. Kamano. Eh, koro kata in dhano kaka an awuon to gi Cleopa ka to gin iwuon. Gima duong' monego ipenj ni chieng' mawuok e pinyni, ang'o mano para godo? Mae e gima ne Safaricom mondo obedo piny ni mopenjore ni to koro kawuono kochopo ni Safaricom onge ni waloro. To ang'o mano parwa godo? Ema ne gibiro gi gima gi slogan ma giwacho ni wa exist mondo wa transform lives, walok ngima mar oganda. Ema ne giwacho ni koro kwadwa loko ngima mar oganda to wanya timo nang'o? Ema ne giyiero kuonde adek mosebedo achiedh nadi e kinde malach e ngima mar jopiny. Ema ne gichope wach mar somo, wach mar thieth, to gi wach mar ting'o ji malo e yor yuto mondo waduok piny wach mar ladhruok nikech ing'e ni ka dhano ladhre kabisa to kata mana owuotho to oonge kata mana gi teko malong'o nikech ong'eyo ni sasa mar ome ng'ani tadhi kwaye gima no gima dhi konyora godo. Emomiyo ne wabiro kamano endo. To ka wang'iyo yor ohala to nitiere gimiluongo ni SMEs, ohelni mathindo tindo mapod ochakore madongo nikech ka wachung' kodi motegno ma ohandi nodongo tindikori kendi tindiko jomoko. Koro wende yore mag tije masani bende odok piny kabisa sirikal gi. Wabedru gi thuolo mwanyalo loso gi kendo mondo ka nyithindwa a e sikul kata kochopo kama koro gidwa ni gijitegemea to gin gi kuonde ma giyude yuto. Mano e kama ne lek noaye mondo wabed ni gima noparwa godo kaporo ja Safaricom noonge mani kaka ibende itiyo matek kaka dhano iwuon imany gima ji nopari godo. Kik idhi adhiya to ji koni oh ne nitie ng'ato ni Cleopa giminyalo pare godo onge. Mano e kaka nobiro gi wachno. Kaka mane kaka gigo duto nobiro nyakwara Ramogi Jwang'. Kane wakawo yueyo, ne wawacho kanyo ni nitiere gik mopogore ma kambi Safaricom osebedo kacha ka timo e chenro ni mano mar ndoto zetu. Nyaka sani, iwacho kacha nitiere proposals buora. Inya mana nwo nyakwara Ramogi Jwang' ni mage ma oseyudi to kuomgi, mage kuom chenro gi duto ma oseket e tim kata mago mosebedo implemented. Mwanya wacho, wanya chung' to wasiemo ni ero ka wantiere Oyugis, mae kama ochopo e yo makare, ma bende ochopo e yo makare. Cleopa, erokamano. Aparo ni penja we aduok kaluwore gi kwayo mane wayudo higa mokadho ni ne wanwang'o projects adi. Uwinjo ka wacho kanyo ni wan e phase mar mogik mar 4. Kanyo wanwang'o kwayo 4,000. To 4,000 gi te nowuok e sirikandewa matindo tindo mag gwenge miluongo ni counties gi dho ngere 47. Kuondego te ne wayude kwayo. Kuom mago 4,000 go nang'isogi ni waketogi e agulu ma wachung gi malong'o mwang'e ni to project ma wakete pesawa ni be en gima ni kare to dhi loko jongima di. Emomiyo nawacho ni sama ioro kwayo kik ior kwayo kaka ng'at achiel nikech ok wadwa ni mondo wa transform ngimani kendi, wang'iyo ni ji mang'eny obedo impacted gi gima watimo ni endi. Koro kuom mago ne wakawo chenro 392 mang'eny gi ne luwore gi chenro mag somo. Ba kuom mago te 263 ne gin mag somo. Kuom mago 84 84 ne gin ma iting'o malo ji e yor yuto miluongo ni economic empowerment ma waseketo e lwet ogandawa. Then mar adek ne en mar thieth ma wasetimo e projects 45. Koro bang' mano bende pod wang'iyo koro sani endi koro wan e phase mar 5 ma wayude kwayo gi eki. Wabiro dhi mbele chungo gi e kidienje 3 mawuoyego ka wadhi mbele keto omenda kanyo endo mondo ngima jowa olokore kaka sa dhi mbele. Kane wachako ne iliekonwa kendo ne imulonwa chenro mopogore opogore kata projects gi moseyaw mago mag ndoto zetu e gwengewa ma Kaluo. Kawe thuolo mondo iler nyakwar Ramogi Jwang', mano nimulo mana wechego mag somo. Nitiere mamoko, kata kinono weche mag somo, nitie mamoko bende mantiere kar ka moting'o wechego mag thieth, moko bende mag bero yuto kata mago mag economic empowerment. Kinyalo miwa kata kuom ranyisi, gi kaka oganda bende nyalo yudo yuto kokalo e wechego mag thieth nikech thieth ni bende ni gimoro Ruth Otieno wacho ga e penj laktar pile ka pile ka ni wacho ni penj laktar kanyo ngimano e mwandu kendo mano e mwandu ma oganda nitiere godo e kinde ma ineno kamagi chenro mage ma usechako mago kaka Ndoto Zetu e gwengewa ma Kaluo kotenore kod wechegi mag thieth? Erokamano Cleopa, kaduoko penjono adawacho ni nguso mar health kata mar ngima nigi iluongo ni changamoto kata midhiero mang'eny sana mosekadhe. Koro ok wanyal ng'iye gimoro amora, to we ang'iye mondo kaka watime gi Safaricom Foundation. Kane wabet piny to ne wang'iyo kuonde adek mosebedo ka pek nitiere. Mokwongo nitiere ngima mar nyathi gi ng'ama miyo. Iluongo ni maternal health to gi child health. Kane wang'iye wacho ni nitiere joma mine ma dhi osiptal samoro wito ngimagi ka gibiro ka gikelo ngima. Giwito ngima ka gikelo ngima. Nyithindo nitiere minyuolo to ok ginwang' thuolo mar dak tok higni 5. Then nitiere weche mag thieth maluwore gi korka nyodo miluongo ni reproductive health. Then nitiere group ma koro iluongo ni adolescent health kaendi kama koro joma nyithindo manyiri gi ma yawuoyi ochopo age mar puberty kaendi ka gisudo ka girie higni 20 kanyo endo. Koro tekowa mag thieth ochopo kuonde gi eki ma kata kidhi e osiptende bonwang'o ni samoro waketo equipment e maternity wing kanyo endo, wadhi e osiptal waketo equipment makonyo nyithindo mondo waduok piny thoge ma e grube matajo gi eki. Kata ok ginyal chopo zero nikech zero to ok nyalre, lakini gidhiye ka gidhi ka gichiegni chopo zero mondo kik wawit ngima wa kanyo endo sana. To samoro bende nitiere ga wajachope ga samoro en to ok otaje kaendi to ang'e ni watime ga. Ka nitiere jotuo moko ma samoro olasi e osiptende mag sirikal to kaka gichul bill onge. Nitiere samoro ma bende inyalo ga or kwayo kanyo endo ma wadhi wane jatuo no endo achiel achiel ma kaluwore gi bedo mar pesa ma bende wachul negi bill. Mano bende mana achiel kuom Ndoto Zetu nikech sama ng'ato owuok e ng'angone mar tuo kacha chande moduogo ma koro dhi mbele gi tijene, ngimane dhi mbele makare kendo yore mag yuto be dhi mbele makare. Mano ema anyalo wache korka thieth kanyo endo. Gisebedo gi mang'eny mwasetimo lakini manyalo chiwe kaka ranyisi kuom mano endo en ni king'iyo nitiere dispensary moro Siaya County miluongo ni Masita Dispensary. Kanyo nyocha wakete medical equipment masani osebero rang'iny mar thieth kanyo endo kendo jopiny mor kabisa. Mano e county ma Siaya. Mano county ma Siaya manyalo chiwo. Ng'eny jogi ng'eny kwa Ramogi, mok dawach gi kaendi to gintiere. An anyalo mana wachonu oruru ote mar kwayo mondo lwet Safaricom ochope gimotimo mondo lokruok obed e kit ngima. Ote abila mioro mago mag osiptal Masita mano kar thieth mano mantiere e county ma Siaya. Ka jok moko dware kata e gwenge mopogore opogore ma Kombewa, jogo mantiere Kacharata, wuok kanyo chom kata jogo mantiere e Olo, kata jogo mantiere e gwenge mag Otho e county ma Kisumu, mano kichomo gwenge ma Nyando. Jogi diher mar chopo kacha mondo mi giyud ane chenro ni to gidwaro weche gi mag thieth. Mag thieth ni gin bende ioro gi mana kaka nioro maka mag somo kaachiel koda ka mag ohala gi, koso mag thieth ng'ama oro kwayo. Nikech samoro nyalo bedo mar sirkal, onyalo bedo kok en mar sirkal en mar ng'ato owuon, kata ng'ato dwa chako osiptande kumoro kata dispensary. Gitimo e yo machal nade magi mag thieth gi? Mag thieth bende nyaka bed ni nyaka obed osiptal ma joma ng'eny nyalo yude thieth. To mokwongo na gima wiya nowil ok awacho gimoro kama tut. Kambi mar Safaricom seche moketo omenda e gik mitimo gi eki, ok wang'i ni ma mar kanisa mane ma mar ang'ono. Wan waonge gi, wan very neutral. Koro owinjo bed ni en gima neutral eka wadonje. Lakini mar pogo, nitiere pogruok e kind mar osiptal to gi mar economic empowerment. Nawacho ni mar economic empowerment ber kutimo ka un e grube motimore nade man gi barua mar timo ohala no endo ma registered. Lakini mar osiptal wuondri ni jagweng' no endo an Cleopas, ja Kisumo to adhi anwang'o dispensary moro kanyo. In gi ratiro mar dhi ndiko gino endo nikech indike e lo oganda. In emi submit proposal no, in emi bedo our contact person, lakini en kony mikwanyo e lo oganda. Koro idhi adhiya tikawo initiative endi kaka ng'at achiel, tidhi e mbui kacha chande, kata ikawo form no endo, tijaso endo ma in emi follow gino nikech Sama wabiro kanyo to wabiro nyisi ni Cleopas, nwanwang'o oteni niendi makwayo kony mar dispensary ni. Terwa mondo wadhi wane e dispensary chande mondo wane ni wanyalo miye gi ang'ono mondo gikonyre godo. Koro yieni ndiko barua in iwuon ior kwayo e lo oganda mondo oyud kony. Yes. Mano ng'at ma bedo kar kacha mondo ochwal ote machalo kamano kende ma ok obedo kata kod kiawa moro amora. Ang'e ni wachomo ka wachomo kata giko mar chenro. Ang'e ni penjo moko pod thoth kar ka. Mokwongo inya mana lero nyakwa Ramogi Jwang'. Omenda gi ng'ato nyalo wacho ni gigi thoth ahinya. Omenda marom nade ma Safaricom osekete e chenro ni mano mar Ndoto Zetu. Are nochakre kacha higa mar 2019 nikech ero iwacho ni gero kata osuptal, gero kata sikul, tero kata tangi kumoro. To magi ok e counties duto kata kopogore gi counties ma kaluo. E piny Kenya are chenro ni chakre. Safaricom osetiyo kod omenda maromo nade e wi gigi? Erokamano Cleopa. Ndoto Zetu ochakore hik 2019. Lakini Safaricom Foundation to chakore hik 2003. Kamano. Manyiso ni Ndoto Zetu en mana gimachielo mwakete gima wadhi godo mbele. Chakre kanyo nyaka sama wawuoye ni wasetiyo gi pesa maromo tara 271, 271 million chakre kanyo endo. Kendo en gima pesa mwasetiyo godo no osekelo lokruok maduong' maduong' manyalo luongo ni impact. Mosekelo lokruok kabisa e kit ngimawa ka watiyo gi kwayo ma jopiny oketo, ka waketo pesa e projects go eko. Gima duong' mwatimoga ni sa asaya mwaketo pesa e project wa moro amora kaka Safaricom Foundation, ok waweye bang' keto pesa no. Wawuotho achiel kachiel gi joma tayo chenro mar projects no, kendo e thuolo mopogore opogore wadhi kanyo ma wang'e ni to gini endi dhi nade. Nikech ok en aena ni wan gi pesa watim kode kama to walor kamano endo. Nyaka waluw mwang'e ni to gini endi bende odhi mbele. Kachiwo ranyisi wanyalo yudo women group moro ma samoro nonyisowa ni wan wabet kama endi miwauru charende moko adek wachak godo tweng'o. Wadwa ni chieng' moro kwadok kanyo bang' higa achiel to wanang'o ni charende adek gi eki onyuolo charende 4 manyiso ni nitiere dongruok. Wamiyo kata diek moko 2 kwadhi kanyo waneno koro pap opong' ma kama ochandoe mana kama okwaye diek. Koro wawuotho kode wacheko ni to gigo dhi nade. To bende ponono osekachopo kumoro moyudo ka ng'ato ok otiyo kode e yo makare to okenge mage ma ponono okawo nikech nitie oganda manyalo wacho ni gin to gin gund ketho. En ochopo achopa kacha an akawo gima chalo kama to akia kata gimomiyo nantiere kode. Tiegruok moro ma ponono imiyogi ka omenda ma kamagi pok ochwal nikech en omenda ma kore lach ka gin maringo mana e milionde gi wiye. Tiende nang'o ka ng'ato oyudo omenda machalo kama to onge kod lony kata arita makare mago ne wechegi mag omenda kata kaka onyalo kungo kata rito omenda matin moyudo kowuok kuom kambini mar Safaricom. To ahinya Safaricom Foundation kokalo e chenro mag Ndoto Zetu. Erokamano Cleopa. Aparo ni adieri makende en ni ok inyal nwang'o gima anyalo luongo ni success rate mar 100, atamalo 100. Nitiere kuonde moko ma bende samoro project nyalo chak kamae to ok dhi maber kamano endo. Gima duong' mwatimo kanyo ni mak to kuom maki ni wateri e jela nikech ok nwamiyi loan. Gima watimo ni to wadok to wang'iyo ni to kama nwakete pesa mok odhi maber ni ang'o manotimore. Koro bedo kaka thuolo mar somo, obedo a learning point. Mondo ka wadhi mbele to makosa manotimore chieng' chande koro ka nitiere joma nigi project madachalo kamano endo to waseng'iyo ni margi ok nodhi maber nikech kama kamae kamaendi. Koro bedo puonj ni ka gima kama notimore kamaendi gi grubni to ok nodhi maber mondo koro ti walokuru lokruok. Koro bedo a learning point. Mondo walokuru kaka watiyo mbele mondo gik moko odhi makare. Ang'o maber ni sani wachomo kama wadhi bedo kata kod chenro kata udhi bedo gi chenro no mano mar Phase 5 kata tielo mar 5 mag chenro gi mago mag Ndoto Zetu mano kokalo kacha kuom Safaricom Foundation. Kapok ochopo kar kanyo ote mantiere go kar kanyo nyakwar Ramogi Jwang' nomiyo thuolo mondo mi oornwa ote mago e 2 3 6 0 0 kaachiel koda ka e mbui magwa mago mag Facebook, Twitter kaachiel koda ka Instagram ka wakoni kanyo ni iyudowa e yo machalo nade. Sani wantiere kodgi kar kae. Nitie jogo madhi bedo kar kacha ka oro ote kendo sani wakaw gi ane achiel kachiel. Aya, Brenda Moha Misati wacho ni big up Safaricom en tiere Kisii oneno chenro e yo makare. Erokamano ahinya Brenda Moha Misati. George J Joan wacho ni tich makare Safaricom kendo mano opuoyo chenro ma utimo kanyo e yo makare. Odhis Wuod Siaya bende wacho mano puoch gi pak ne Safaricom ka ote machielo mantiere kar ka ma janeno ni ok okonowa nyinge kata kamano wacho ni omera ka gini un adier to dak usebiro Oyugis wan wadwa kata chako kuo nikech heri jela kuliko safa mano kama oganda moko osechope. Mano wach malich ahinya kanyo. Ang' iduoke ane penjo ma kamano moa Oyugis. Janeno machielo bende wacho niya, ero, wadwa namba jalno please. Yore mage minyalo tudruok kod Safaricom Foundation kata kopogore kod in iwuon kaka Malaki. Mano bende inyalo ndiko kar kanyo ni en en ang'o, namba mane minyalo tigo kar kanyo mondo mi joneno otudre kodi. Joseph Ambaga wacho ni Cleophas, an Joseph Ambaga ka Homa Bay County, Rangwe Sub County, owacho ni wan kod yawo modinore mano mar community. Magi be gidonje to be ginyalo konyowa chodhe. Mano wach mantiere kanyo weche mag yawo. Malaki ang' iduoke ane mano ote mar Joseph owacho ni yawo mar gier odinore inyalo konygi e yo machalo nade. Aya, ote mowuok ka kuom Aluoch Kauko. Kauko wacho kama. Owacho ni oyawore Cleophas. Owacho ni an Aluoch Kauko kawuok Oruba, Migori. Owacho ni to penjna wendo no niya, kaka an asechako ohala mano mar tweng'o to adwaro mondo mi amed ane ohala. Amed ohala no, ere kaka Safaricom Foundation nyalo konya? Mago weche mantiere kar kanyo ka wanya bedo kanyo ka wayudo ote machielo. Steve Webby Ochieng wacho ni en Ochieng kowuok Nyakach. Owacho e wendo aya niya ask him ka ndoto zetu as bursaries. Mano mantiere kar kacha wechego mag somo ero chako donjo kar kanyo. Kaeto ote mogik ma bende ang' warang kar ka kapod ang' wadhi nyime kod chenro. Ka ang' idwoko mago kacha ang' wadog wadhi nyime. Injinia Lazaro Kanyambok wacho ni ayie kod sa, Safcom wacho ni kaka osebedo kanyo active e weche mag Inua Jamii. Koro penjo na en kama, funds ma umiyo projects en in form of loan koso msaada? Penjo mangima man kanyo kowacho ni to ka en loan to uchako bendho after how long? Then ang'o mamiyo uweyo sirkal aya ero odonjo kanyo e weche mag siasa mopogore aya mano dhi bedo kanyo weche mopogore nyakwara Ramogi ka wantiere kodi e ote mantiere kar kanyo achiel kachiel ang' wayudgi mondo wadhi kodgi ka wadhi kodgi achiel kachiel kata kamano ote ochopo mano ka wantiere kodu kachiel kachiel wagono erokamano kuom ote mawuoro. Malaki thuolo ma wantieko sani mondo mi iduoke oganda wawinjo gi gin gi siso mar yudo dongruogegi kachopo ne oganda kamoro amora ma gintiere. We achak gi Lazaro Kanyambok, jatene wadwa. Aja winji ga Ramogi thuolo ma sasa mantiere to awinji gana. Wachak kodi. Safaricom pesa ma waketo e foundation through ndoto zetu kata initiative moro amora ok en loan. En wamiyi godo mondo olok ngimani, onge chieng' mobiro bandhie. Koro manyiso ni onge chieng' en mana tiji ni mondo iti kode maber mondo olok ngimani. Nitiere ng'ato mopenjo penjo mar bursaries. Safaricom Foundation kata ndoto zetu ok chiw bursaries. En gimotimo en ni odhi e sikul kacha chande tong'iyo ni ang'o mani kaendi makelo tabu e somb nyithindo. Ka en klas, drisni otore, koyo chamo nyithindo, wadonje. Dier ot opudhore minembe kayo nyithindo, inyalo losi. Laboratory onge equipment, wanyalo kete. Koro ok wadhi e level mar chulo bursary, lakini wang'iye from infrastructural point of view ni gik mage mag aching' midwaro e skul kanyo endo. Ng'ato openjo wach moro ni yawo dinore. Gima duong' madapenji ni to yawo modinore ni ere lokruok modhi kelo e kit, e kit dhano kapo ni oyawe. Aparo ni unyalo loko project no mondo yawo no obed dam michoke pi mondo wachna ni pigno endo utiyo kode e pidho alot kaka group moro nikech kapo ni waritoga ni yawo dinore to wabiro wamiyo pesa to wayawo godo mano endo iluongo ni ok en project ma sustainable lakini ka en yawo muloko dam to loko pi makoro yawo no ginene obedo kama omako nu pi to pigno itiyo godo e yo makelo yuto. Unyalo loko project no mondo proposal no owuo in that line tinyalo ng'iye. Ng'ato owacho ni wacho Yugis. Yugis aparo ni wantiere, ok ang'eyo ni bisega oro ote kanyo kata podi. Or ote ni mar kwayo, wabiro ng'iyo kendo ka project ni ni kare, kaluwo ka ni e line adek mawachogo thieth, somo to gi koka inua economy, wabiro ng'iyo kari. Mana kinuone kanyo jal mane Oyugis ni onyalo oro ote no e yo machalo nade ponono gin gi dukni mag Safaricom kacha kata e yo machielo kendo ne jal ma koka yawo wang' jowi mare kendo Ramogi TV ka onyalo oro ote e yo machalo nade. Obi Kisii kapo ni odwaro barua maching' obi Kisii duka wa ni kanyo Kisii to kapo ni en gi access to mbui kata e simbe kanyo endo kondika andika ni Safaricom Foundation Ndoto Zetu. Inyalo kata mana download form ne simbi kanyo endo, tidhi e cyber man buti kanyo endo to jogo print ni out tijaza jasa. Wuod Luo, ng'ato openjo ni to iyudowa nang'o? Kamano. Kidhi e Safaricom Foundation nitiere contact kanyo, ng'enyne en yor mbui. Nitiere jotich mwaketo aketa ni gin tijgi en kanyo ni to penjo mowuok kuom jopiny kaluwore gi Safaricom Foundation Ndoto Zetu to gimoro amora waduoko kanyo kendo ibo nwang'o duoko e wang' sa. Koro contacts manie mbui kanyo endo wa encourage mondo iti gi yor iluongo ni barua pepe, ote ma Mago manyalo bedo kata kakalo e mbui kata manyalo bedo makalo e kata mag mbui. email. Iluongo ni email. Mano yudowa kanyo maber. Email to koro ginyalo ore kanyo koso email bende giyudo mana e mbui ka. Kidhi e mbui kanyo ibiro yudo Safaricom nitiere email moket kanyo endo specifically mana ne gik mag ang'ono mag Safaricom Foundation. Kendo nitiere ng'at ma en tije ni yudogi, chungogi to giduokogi. Yes. Thuolo mag duokogi bende owacho kanyo ni bang' koserang nonro e yo makare dhi kawo thuolo moro malach oganda koro bedo abeda kod horuok. Luwore gi penjo miketo. Ka en application bro kawo thuolo malach no, lakini samoro kaka koro osiepna mano Yogis ni, samoro in gi penjo moro ma ok mopogore gi application ni endi. Mano to waduoke doka sechego nikech samoro igombo nwang'o clarification moro mondo okonyi e oro oteni mar kwayo. Mano to waduoke aduoka sechego, mano ok waket e thuolo malach no endo. Aya, erokamano ahinya. Ng'eni kwadhi nyime kod chenro ote moko medo donjo kar ka, ok ang' wayud thuolo kata maketogi kar kanyo, to kata kamano yiena mondo mi asomgi mana kokalo e mbui marwa mago mag SMS madonjo kar kae. Pastor Henry Ayora owacho ni entiere Taracha, owacho ni mano Taracha kambi, owacho ni nawakaribisha sana Safaricom Foundation wanataracha wajenge kambi. Ero, mano nitiere kar kanyo, kia ni en kambi mane mondo agero. Kamachielo bende nitiere penjo man ka, owacho ni bende apenjo wendo ni bende de gikony gero mano sikul mano mar ECD. Mano ok okonowa nyinge, kata kamano mano ote mare modonjo kar ka. An Geoffrey kawuok Katito owacho ni I have a vision, I have a vision of rice farming. Do they support farming? Weche ma kamago bende ang' ilernwa kar kacha. Weche mag economic empowerment gi pur bende en achiel kuom lek muntiere kanyo kose en machalo nade. Machielo bende owacho ni Andrew ni punde kawuok Seme Junction Kabege. Kabege, ing'e kanyo koro Seme. Mano tura kabisa. Junction Kabege Kaila. Owacho Ramogi TV donjo e yo makare. Owacho ni somo dhi rochore koso watime e yo machalo nade. Erokamano kuom ote mari. Sikul nochak ger to pok otieki. Mano e ng'ama wacho weche mag sikul man kagi. En bende ote mare ochopo kar ka. Sikul mochak to pok otieki bende onyalo konyo. Aya, mogik kae, an Tom kawuok Bondo. Foundation nyalo miyo group pesa maromo adi? Mano mang'eny mogik. Ang'e ni mae koro ka ikawo telo mogik mag penjo ma kamagi to wanyalo dhi kodgi. Aha, erokamano kuom penjo. Gin penjo mong'ith kabisa kendo ayie kodgi. Ng'ato penjo penjo kanyo mar gero, awachak gi pastor, erokamano jatich ruoth. Iwacho ni irwakowa mondo wageri. Wantiere, wabiro donjo, aparo wantiere. Nitiere penjo mopenj kanyo mar gero ECD. Somo chakore piny kama inene iwachono. Kapo ni nitiere primary school mana round maonge ECD, to komiti ma kanyo oneno ni ECD nyalo bedo ni osechak gere to nitie achiel ariyo midware. Yes, foundation nyalo donje kapo ni uoro kwayo maluwore gi mano. Ng'ato wacho wach rice farming. Economic empowerment bade lach. Miwacho ni endi is touching on gima nyalo luongo ni agribusiness. Kapo ni mae gimi identify ni idwa konyi yuto, ndik proposal, ikel kanyo gi grubu no endo. Kokadho, biro nang'o sir e rice farming ni no nikech mano e kaka ineno ni ohala mondo odhiyo. Koro mano wanyalo siro e yor agribusiness. Somo ruchore, ok oruchore, mano ng'ato wacho gimoro kanyo machal nade? Mano wacho, mano wacho sikul mane pok mane ochak to pok otieki. Pok otieki. Safaricom samoro ok nyal gero nigo te, lakini kaka gedo dhi mbele kaluwore gi proposal mondiko, wanyalo kawo element achiel kuome kanyo endo to wachwalo e kuma wanyalo mondo wanywak lwedo mondo skul no otieki mondo nyithindo onwang' kuma some. Nikech e wawuoyo gimoro ni sama wadwa ni mondo wawach wach sikul, wang'iyo gimiluongo ni access, bende area no nitiere skul ma nyithindo nyalo some. Mar ariyo, rang'iny mar somo kanyo. Wanyalo bedo gi sikul maonge jopuonje kata equipment manyalo konyo jogo somo. Koro rang'iny mondo wakonyo mondo rang'iny obed malo. Koro access gi rang'iny go wang'iyo, wanyalo konyo kanyo endo. Ng'ato penjo ni pesa di ma wanyalo chiwo ne projects Grube. Grube mokwa. Luwore gi complexity maru, gimudwa timo to gi the number of ji ma project no dhi impact. Aparo ni project matin kabisa, pesa matin kabisa mochiwoga ne project en ga siling 200,000, maduong' nyalo dhi nyaka 5 million. Kaluwore gi gimoro timo. Koro pesa nitie, ndikuru ote. Aya, nyakora Mojang, pesa nitiere. Wadong' gi thuolo mar dakika 5 kae. Nitiere ote ng'a wacho da tweng'o to koro dani mondo obug ohande. En gimoro manyalore. Erokamano. Penjo no ber. Ayie gi ohala ainano nikech en gima isechako kendo isenene kokonyi. En mana isenwang'o ni nitiere fuok moro midwa ni mondo wagemni. Sama indiko proposal mikelonwa noendo, to mano yot nikech sama obiro e ground to onwang'o ni ng'ani nigi masinde gi eki adier, osetweng'o to kae kuma watero mano wanyalo siro kabisa. Ndik ote mondo ikelnwa. Erokamano ahinya. Koro Ramogi Jong, wachopo e kidieny ma koro bende wadhi ka watieko. Nitiere jogo madaher mar chako tielo mar Safaricom Foundation koro kadhi yawo tielo margi mar 5 kata mano phase 5. Nitiere gik mathoth ahinya ma oganda nyalo bedo kod geno. Malaki, ote mane ma intiere godo ne jok madaher mar oro kwayo mano mar chako tielo mar 5 ni kata phase 5 mago e wechego duto mago mag neno ni giyudo dongruok e yo makare kokalo kuom chenro no mano mar Ndoto Zetu. Nyikwa Ramogi, adwa ni mondo awach kodu moriere tir niya. Akwayou ni mondo undik ote mag kwayo. Wan gi rowere ma sani nyalo ndiko proposal mang'eny. Ndikuru gigo mondo ubed kama wabete ni endi. Wan waritogi mondo wakolgi wang'i ni to ere ma wanyalo siro. Un emulewowa. Higa ni endi wadhi launch phase ma wachako ni wadhi time Machakos. Ni ng'ato ang'ata mawinja dhi mondo inwang' kaka inyalo kawo form ni mondo ikwawa pesa. To bende dwaher mondo akaw thuolo mondo anyisu ni gik moko adek ma atajo mag somo, thieth to gi economic empowerment no en mana achiel kuom gik madhi mbele. Sani nitiere ariyo madwaro ni mondo ataji mabende dhi mbele kaendi mabende pod oluwore mana gi Safaricom Foundation. Kamano. Nikech higa ni kaka wuoyo ni endi wa celebrate kata wayango bedo wa kuom higni 20 e kind ogandawa ka waloko ngimagi miluongo ni 20 years of existence madhi mbele. Gima duong' ma sani dhi mbele maparo nung'eyo en wasiro chenro mar Chapadimba. Chapadimba en mar sports ma miyo yudhe nafas mondo otugi. Sama owuoye ni endi kidhi Western Region wan e county finals. Busia wantiere chieng' Ngeso, Bungoma wantiere Friday, Kakamega wantiere chieng' Jumapil. Bang' mano wabo dhi regional finals ma bende pod bro mana bedo Kakamega kanyo. To gimomiyo awacho ma en ni nikech stage moro amora ma gini odhiye nitiere yuto. Mokwongo anyalo wacho ni nitiere siling 75,000 ma tuwe atuwa kamoro abiro miyo joma nie county level. Mano namba achiel. Second runners up biro nwang'o siling 30,000. Mano pesa ma pod iloko go mana ngimani. Valuable player man kanyo nwang'o siling 10,000. To wamiye nyaka TVET scholarship courtesy of Safaricom Foundation ma mano ok ichul. Aya, bang' mano pesa ni odhi malo kaluwore gi kuma ichope nyaka wachop e level mar national finals ma mogik. Koro kabisa maduong' en ni team moyombo bodhi nyaka Spain. Kichopo Spain to talent mar football owuok. Ang'o moni bedo Messi manyien? Koro kawuru thuologi mondo walokuru ngima mondo kata watimo ohala e kindu kendo sama walando ohala ni wanwang'o billion ABCD mar profits to ka wang'iyo chien to wang'iyo ni profits ma wayudogi nitiere ngima dhano bende ma wa transform in a big way eka wabende wamor e alwora ma watime ohala nikech wadonjo e kindu un e iwa to wan e iu. Ero kamano jo Kanyanam. Erokamano ahinya nyakora Ramogi Jwang'. Gimano bende iwacho ni gimoro bende kamit nyaka ochop kumoro ma kata ote medo donjo nyakora Ramogi Jwang' kata ka watieko okinyi ma kawuono ote donjo. Ang'e ni moko ang' wakadhe gin moko ma oseduoki kata kamano en puoch gi pak ne jogo duto mosebedo ka oro ote. Ang'e ni kanyo wantiere kod ote mowuok kacha kuom Betty, James kaachiel koda ka Moses. Ote ma wuoro kar ka gin maket kod twak mwan go okinyi ma kawuono. E dakika achiel ma wadong' go kar ka, wakadhe akadha mondo wagone nyakwar Ramogi Jwang' erokamano kuom bedo kodwa kokalo e ote ma gioro kar ka. Betty penjo niya, an Betty kawuok pap Gori, owacho ni an penjo na kama, pesa no, owacho ni to ka tikawe nadi nikech jomoko bende osiko mana ka giwacho ni gin jo Safaricom kamoro ero to ok gin jo Safaricom ooyo. Mago bende gima nitie kar kanyo. Erokamano ahinya Betty kuom ote mari. Penjo noseduoki. Ang'e ni ang' wayude Achiel kachiel bende James, hello, an James kawuok Uyoma, an gi ohala mar duka, tadwa ni mondo amede nikech an gi customers, unyalo miya support. Osewach kanyo ni yor kwayo mari James, ang' koni kanyo mathoth bende ka watieko sani, kaachiel koda ka Moses Omondi. An Moses Omondi, wuod Uyoma Chianda. Bende, awacho ni bende ng'ato nyalo yudo loan direct ka in kende, ka en kende. Owacho ni mano mar chako ohala ma, ma ok owuok kuom Mshwari kata mano KCB M-Pesa. Weche gi duto nitiere kar kacha. Nosekonwa ni ero mago gin mana ote Community. madonjo idwaro mano mar group. Mana kinya riwogi mana e bwo nyiriri 30 mana ka watieko Malaki ote modonjo kanyo adek go. Wachak gi Betty manowacho wach ni jomoko nitie ma pretend ni Safaricom. Sama kama ang'e ni achudhe bende winja. Kik achuth wuondi kanyo mokwongo sama ng'ato onyisi ni mondo ichiw registration fee. Mokwongo awinjo ka ji wuoyo about loan. Ok wachiw loan. Ma en pesa ma dawach ni grant nikech en imiyi ga 100 mondo itim kode ohala maloko community. To ka nitiere ng'ato ang'ata mochopo iri to ok in sure, tafadhali penj Safaricom nitiere kaka inyalo yudowa e namba mar simu e mbui kata e dukniwa mondo walerni. To kik idonje gima biro miyo pesa ni lal. Onge application fee moro amora ma wakwayo sama wachiwo konyni. Koro kida fwenyo achuth mayot en ng'ama biro ni register gi pesa ma kamaendi, mano achiel kuomgi. Mar ariyo, ng'ato wacho kanyo ni en gi duka. Ma ing'e ni duka ni in iwuon. Duka ni oonge kaka ochopo ne community. Samoro amora gimoro amora mioro ne kony, nyaka inyiswa ni to jo community dhi chope nang'o. Nikech ok wa fund as an individual. Wang'iyo as a group. Community en ji mang'eny. To ka en duka achiel ma serve community mangima, Ka en duka achiel ma serve community mangima, onego bed ni obedo registered e group moro kanyo, ok ni en sama itimo ohala, to en mar Omondi Okoth kende. Obed ni Kanyakwar Women Group retail shop. Mano to wanyalo konyou kanyo mondo wane ka wanyalo yaro bade mondo community odonjie. To Omondi and Sons. Omondi and Sons ok donji. Omondi and Sons ok community, mano family. Mano family. Aya, ang'e ni wachopo e giko. Wagoni erokamano ahinya Malaki. Kuom yudo thuolo maler nyaka Ramogi Jwang' kaka ginyalo tiyo kod Safaricom Foundation kokalo e ndoto zetu mar mondo mi giyud ber kaachiel kod kayuto makare. Agoni erokamano ahinya. Bende agoyo erokamano kuom luonga mondo wateg gi jokanyanam. Kendo an thuolo ka nafas moro amora obet mantiere, tiluonga kaendi mondo walergi, mondo ging'e ni Safaricom gin to gin e Safaricom. Wan kanyakla achiel. To waduoko erokamano kuom bedo kastembewa, nikech ng'ama duong' kabisa mochungo kambi mar Safaricom en customer. Koro un emundikowa, waduoko erokamano kuom bedo kodwa. Erokamano ahinya Malaki. Nyako Ramogi Jwang' mano wuod Seme, Kisumu County. Nwabedo kode achiel kachiel e twak okinyi ma kawuono ka wakelo ni chenro mar ndoto zetu. Mano kosir kanyo kod kambi tudruok mar Safaricom kokalo kuom Safaricom Foundation. Nakelo ni chenro okinyi ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu Kanyakwar mokiewo Nyakach Sango. Oriti masani, med neno Ramogi TV. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, kendo, kendo to gi kendo. Wan gi Din. Chike. Wuonu nyaka siem ni tim ma. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo mokend gweng'ni olwokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, sa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani yapinge. e chenro mar pado manyien Nyakwara mugi wuothie koda. mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa abich okinyi nyaka saa auchiel. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher Pile pile abo bedo kodi. kod hero ng'ato. Abi aboheri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako ma rawera ma nigi chuny motegno Mama, kapo ni idwa kumo ng'ato, to kuma an. to loso chikene owuon. Kiwuoyo gowadwa majaga. Nyise ni in idwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'adone paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo okend Meher? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. In ing'eyo kaka ich wang' mar mamani chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko? Choti Sardani, saa ariyo gi dakika 15 otieno e Ramogi TV. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako kendo lamo Nyasachwa gi wende kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. e Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre saa ariyo okinyi e Ramogi TV. Ing'eyo kaka chalo mama Nyuola nade ting'eyo kaka chalo Mama nyuola nade ting'eyo kaka chalo Sama koso pesa ting'eyo kaka chalo Amedo nyisi ni kidwaro winjo thuma mar Alilo e Skiza kod inyalo diyo star 811 star 3 4 3 hash ibro yude yo makare. Ma wan e Ramogi TV. Ramogi TV en od jothumbe duto mag onagi. Ero uru kamano. Just like COVID 19, pneumococcal pneumonia is a potentially serious respiratory disease. Do you know that if you're over 18 years and suffer from certain chronic diseases like diabetes, lung, kidney or heart disease, alcoholism or asthma, you are at risk? Or if you're immunocompromised due to a condition or use of certain medications or smoke cigarettes, you are at risk? Don't wait. Act now and get vaccinated against pneumococcal pneumonia. This message is brought to you by Pfizer. Nyakora Moge Jwang' inade mbaka oromo ntiere kar ka watieko mana tielo mokwongo nen kacha kod kambino mar Safaricom warango weche mopogore opogore sani koro wantiere kar ka chal mar fwambo koro ntiere kar ka Nyakora Moge Jwang' orakni machiegni ber koda nyaka giko an nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar Mokeu nyaka Sango en mor marwa pile ka pile ka wantiere kodi ka mondo mi watudre kodi kendo wakoni gigo ma wantiere godo e counties wa kaachiel koda ka e gwengewa mopogore opogore mbaka oromo wantiere kar kae mana mondo mi wakoni gigo matimore e counties wa ma Kaluo Nyakora Mogi Jwang'. Jofwambo bende oikore e yo makare nimar okinyi ma kawuono wadagoyo mbaka ni kodgi. Sani achak gi mago matimore e county ma Migori. E county ma Migori Nyakwar Mogi Jwang' nitiere ywak. Mano kineno kar kae gin wechego mago mag osara. Osara odeko. Mano osara mar dwe mar abiriyo. Jotije county ma Migori ywago osara makamagi. Deko makamagi biro nikech ang'o? Adani koro atudo achiel kachiel kod jafwambo wadwa mantiere e county mano ma Migori, mano ka wantiere kode kanyo e chenro mar mbaka oromo. An kanyo kod Jo Juma. Jo Juma oyawre kama intiere kar kanyo nyaka sani nitie gik mathoth ahinya matimore e county ma Migori. Achiel kuom gi gin ywak mag jotije county kaachiel koda ka weche mag somo matimore kacha county ma Migori. Miwa ne chal mar wach to ahinya e county ma intiere kanyo e county ma Migori. George. Erokamano Cleophas, awinji makare. Kaunti ma Migori wachiewo makare ka bende mana kaka iselieko matin en ni nyaka sani riwruok mar jotijego mag piny owacho mag kaunti ma Migori osechiwo ywak margi ni nyaka sani pok giyudo sachgi mar dwe mar abiriyo. En gi bende giwacho ni nyaka sani pok giyudo lipot kata ote malong'o kowuok kuom piny owacho mar kaunti. Ka bende ma achiel kuom gik madwa luwo odiochieng' ma kawuono mar ng'eyo to nyaka sani sama lewni koro ochopo piny owacho mar kaunti nitiere kod chenro mane ka otend to bende nyaka sani ywak ni chenro gi mopogore opogore koro kwa moting'o kata mago mag wuoth mano ma chulo kata mana ute ma gidake. Koro odiochieng' ma kawuono ma achiel kuom sigana bende wadwa luwo mar ng'iyo ni to be geno nitie ni chudo mar osara ni idhi tim machiegni to jotijegi ere kaka gidhi konyore e kinde mabiro kapo ni osara ni pod omedo lewo. To ka opogore kod mbaka ma bende ka mar weche jotije bende koro wadhi luwo odiochieng' ma kawuono en higa achiel nyaka koro ne tim yiero maduong' ka bende oganda ne nitie kod geno mopogore opogore kendo weche ma bende osemi pek ahinya e twak ma kinde ka kinde gin achiel kuom wechego mag somo. Ka bende wanyalo paro odiochieng' manyoro od fwambo mar All Media ma bende atiyone nyo obedo kod twak e chenrogo mag somo e pacho kae kama ne ong'i yore mopogore opogore oket ler e weche ma bende thoth oganda ok biro ka yudo to ahinya e wechego mag somo mag mbalariany mago mag sekondari kod mamoko. Ka bende en twak ma bende okinyi ma kawuono pod wada bedo godo kod oganda e kaunti ma Migori mar ng'eyo ni sama wawuoyo ni ang'o ma ok giwinji ka otende kod wechego mag somo. Anya paro ni kinde mar juma achiel mokalo ne wabedo kod twak kod achiel kuom japuonj mbalariany ma Rongo mano wacho ni sekta ni mar somo pod nitiere kod midhiero mopogore opogore. Kwa weyo yo ma bende isirogo somo e mbalariany onego ng'iye ka ochakore e somo mar nasari kata ECD mowacho ni pok oketo okenge makare moting'o kata mana tiego jopuonj e wechego mag CBC e nasari keto gigo mopogore opogore bende nyalo konyo mondo somo ber ochakre kowuok e ECD kata nasari kodhi malo nyaka e mbalariany. Ka bende inyamiya thuolo koro mondo koro awuo kod oganda mar ng'eyo ni e sekta mar somo kochakre ECD nyaka mbalariany gin ang'o mok giwinj maler, gin ang'o madwa ni mondo koro pod okete lokruok mar neno ni chenro mag somo e pacho kae ochakore makare ka ochakre e nasari nyaka e ngadhu mamalo ma mano mar mbalariany e pacho kae. Koro miya thuolo mondo koro achak achiel kachiel kod moko kuom oganda mar ng'eyo ni to giparo nang'o. Adwa ni ichakna gi nyingi. En higa achiel nyaka nwatim yiero. Ka bende twak moko kuom twak mosebedo e pacho ka ahinya mosemi pek en sekta no mar somo. Nyoro nwabedo kod twak maduong' kaka kambi mar All Media Services mar keto ler ne oganda e weche mag somo. An gadieri ni kane iyudo thuolo mar winjo twak machal koda mano, samoro nitie gima pok iwinjo ka owuok e sekta ni mar somo ma igombo ng'eyo chakre nasari nyaka mbalariany. En ang'o nyaka sani ma kaka janyuol pok iwinjo modonjoni maber e sekta mar somo kwachako gi nasari kwadhi e CBC secondary nyaka mano mar mbalariany? An iluonga ni Saitoti Jabuya. An gima pok awinjo e sekta mar somo mabagowa kabisa wan kaka jonyuol masani en wach maduong' mar CBC ni. In fact korka kora taneno ni kata mana wach mar CBC ni onego bed ni iwite oko nikech CBC is very expensive king'iyo gik ma jopiny tiyo godo mondo mi CBC no odhi through. Inya yudo ka kata nyathi en nyathi achiel to oore gweno. Koro ka nyathi achiel oseoro gweno koro wawuonde ni gintiere klas nyithindo 80. Mano gwen 80. Aya, samoro ooro gi tong' ni gidhi gi tong' e skul. Tong' ma gidhi go ni en nyathi achiel to klas moro nitiere gi nyithindo 60. Mano ing'e ni tong' 60, manyiso ni kama tong' 60 nitie, kanyo gwen nitiere kanyo dabal. Koro CBC ni ok wa understand, iwinjo ka nyathi nyisi niya, ni an an e PP1, an an e PP2, an e grade 1. Ndalo machon wan ne wawuok to kidhi sikul to ka ok en nasari tidhi moriere, bora ni inyalo mako iti to idhi moriere e klas achiel, mano nyiso ni romo. Aya, sani kichako iwe kata mano, iwinjo ka jopuonje mapuonjo e, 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 e weche mag e, CBC gi kata mana iluongo ni junior secondary giywak nyaka ne gichak ywak sani koro dhi higa achiel gi bathe ni pok omigi tiegruok. Nyithindo dhi sikul to japuonj madhi puonjogi pok omi tiegruok. Nyithindo dhi sikul gin nyithindo kata mana 300, japuonj en japuonj achiel tidwa ni mondo mi opuonj subjects gi te. Koro gino ende mosebedo ka hinyowa monowa ng'eyo ni to kare CBC ni owuok kanye to odhi kanye. Nyicha olos jok moko ka noketi ni mondo mi ong'i weche mag CBC mondo mi onyis sirikal report mane gindiko. Wan wadwaro ni kopo ni nyalore ka CBC ni ok nyal bedo implemented properly then onego bed ni gikethe mondo mi obed maonge ji odog e somo machon. Awinjo kimulo lipot ma bende ne omi kweth moro mane ng'iyo wach mar CBC ma bende nosegol lipot machal kamano. Nitie kono bende subject mitimo duok piny e moko kaka kiyo mitimo e secondary kamano. In owuon e lipodni bende in gi ler mare nyaka sama wuoyi kaka janyuol ma inyalo wacho ni lipodni mae ber mana winjo kuom lipodni to mae rach ma winjo kuom lipodni. Mokwongo ni ripodni wan kaka jopiny, ripodni ne wawinje nyakalondo ka nyakalondo mag Ramogi gi ne lando kendo wachako waneno ka jogo wuoyo mana e TV. Jogi kama ne gitime romo mane iwacho ni gidhi romo gi jopiny mondo ji otwag e weche mag somo mag CBC ni en kama nolor gate ma kidwa donjo to ok en gima yot. En gima nolor. Koro wan ne waluwe mana e social media gi gik machalo kamago. To nyaka sani onge report moro mwasewinjo malong'o ni jok mane timo nonro noyudo ni ma gi ma gi ma gi ma ber, ma gi ma gi ma gi ma rach. Onge gimoro amora mosetim. Erokamano kuom paro machal koda mano, adwaro ni mondo koro ichop machiegni. Twak maduong' sani en wechego mag sekta mar somo. Kwadhi straight en ni nyaka sani nitie ywak e omenda ma bende oketi ma siro wechego mag somo e mbalariany. In kaka janyuol, kaka oseketi kaka idhi chule e mbalariany, be ineno pek? Be ineno ka nitie yot? Be oket yore makare mane jopuonj madhi e mbalariany obedo kod yot e yudo somo? An gi nyinge iluonga ni Robert Juma. Anyalo wacho ni sector mar education nitiere gi wasiwasi mang'eny kabisa. King'iyo kaka education loan sani dwa bedo disbursed kata idwa pog gi, jonyuol gi achiel gi students madhi somo onge ga adieri ni to gidhi yudo loan gi nang'o. Nikech iyudo ka nyiche sani nyiche wasomo gi elufu mia ariyo kata gi prang'wen kata elufu mia achiel gi praboro. Sani somo iyudo ni odhi nyaka elufu mia auchiel. Koro wapenjore ni to nyithi jo jidhier gi, gin to gidhi somo nang'o? To nyithi jomoko gi, gin ema gidhi somo nikech Kenya osedhi kiwango ma koro joma ni godo ema medore, to joma onge godo to gin imedo sik gi e lowo. Momiyo waonge gadieri ni gima jo education temo wacho ni gini dhi bedo disbursed equally, kendo gidhi ng'iyo midhiero kata kuonde ma jogi yae. Iyudo ka jomoko ya kuonde ma vulnerable kata ma kuonde machalo ma deserts kata semi arid areas. Jogi kaka idwa pognegi pesa ni pod omako dhowa nono. King'iyo jok moko kaka orphans, joma joma ok nyal, jomoko ya e streets kaka joma nyithindo monyuol e streets, gin gida migi pesa gi nang'o? Nikech ng'ato onge total, onge gi jonyuol te. Jomoko nigi jonyuolgi, jomoko onge tije, jonyuolgi onge gi tije. Koro mano gima osemiyowa wasiwasi ni to idhi som nang'o? Idhi som nang'o? Nikech pesa ni idhi poge nang'o equally mondo mi ng'ato ka ng'ato odhi osom. Erokamano kuom pachi, ami seconds 30 kende. Ang'o ma nyaka sani pod ok iwinjo weche mag somo midwaro ni mondo uket makare? Gi nyinga en Sulman Songa. Weche mag somo masani, kada chako gi wach CBC masani nokelnwa ni, an kaka janyuol kama ok awinje nikech an gi nyathi ja klas 3, an gi ja klas 6. Nyathi ja klas 3 biro nagi ni ka koro adwaro ng'eyo report kaka ne gia mondo mi ang'e marks mag gi. Baga kabisa nikech kapenjo gi to moro ikona ni exceeding kiang'o to an gigo ok awinji nikech wan kane wasomo ne wawinjo wach maler ke okelnwa marks to wang'iyo ni marks ma kama ema wayudo to ma ni exceeding to an nyathi kang'isa gigi ok awinji ma chieng' moro akawo patik madhi nyaka e sikul mondo mi adhi apenje kata japuonj ni to wachni oringo nang'o nikech nyathi obiro na to ok awinjo report maber mondo mi ang'e kaka okalo. Koro miyo kata ka chieng' mana dhi mondo mi achak achul pesa kane idwaro pesa moko ka pesa bende okete mang'eny ma kaka wajonyuol ok wawinj ka gini morowa kabisa. Oket pesa mang'eny ma kana adhi mondo mi achul pesa ichak ikwana adong' gi 200. Koro gima ing'isa ni ok awinji. Kapenjo japuonj ni mondo olera, japuonj ok lera gini bo ok awinji. Koro miyo nok obedo na maber kabisa e wach mar somo masani, ok amor kode kendo akwa sirikal koyie to en mani nikech sani bende osasudo onge kaka dang' duoke. Sirikal ong'i mar kaka nyal konyowa wajonyuol mondo wawinje winjo mayot kuom nyithindwa masomo. Erokamano kuom paro. Kinya winjo mano pach oganda bende wacho ni nyaka sani chenro mar somo kochakre ECD kata nasari nyaka mbalariany, thothgi nyaka sani koro pod ok dud ler. Nitie lipot mathoth mosegol e wechego mag somo. Kata kamano, giwacho ni gin giwuon ok giyud ler ka oten gombo margi en ni mondo gin kaka jonyuol kata achiel kod jopiny, sama igolo lipodgi ma bende otenore wechego mag somo, iketogi e ler kendo ikawo pachgi mondo gin be koro ging'e ni sama nyithindgi dhi nyime kod somo to en somo machal nade mondo gin be gibed e ler ka otenore chenrogo mag somo. Aya, agoni erokamano ahinya George Juma, ilere e yo makare ahinya ka iwuok e kaunti ma Migori. Erokamano. Ang' waweyi thuolo mondo idhi many weche mamoko matimore e kaunti mano ma Migori. Nyakwar Ramogi Jwang', wadhi walok tanga. Wadhi ane kaunti ma Kisumu. Magi matimore e kaunti ma Kisumu, Nyakwar Ramogi Jwang'. Ka koro sani kaunti ma Kisumu, tend kaunti ma Kisumu ochiwo notis mano mar dweche 3 ne jodak mantiere e kar dak ma Lumumba. Lumumba en kar dak mantiere e kaunti ma Kisumu, machiegni kod Chuma ma Kisumu, mondo mi ochiw ane thuolo mar neno kaka ginyalo dar. Gidar ka giweyo thuolo mag gedo mag udi ma nengogi oyweyo, mago midendo kanyo ni affordable housing. Gigo duto katimore kar kacha e kaunti ma Kisumu. Ng'ama nie okang' moro makare ahinya mar leronwa gigi kopogore kod Millicent Adhiambo ka en e kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo koro nitiere kar kae. Millicent Adhiambo, nyaka sani chenro chalo nade? E kinde mana kalo e gwengego, ne nitiere mano chiw kacha Anderson, ne nitiere Lumumba, ne nitiere chenro mag darogi. Nyaka sani chenro chopo kar kanye to jopiny nigi paro mane kotenore kod darogi komigi ero thuolo mag dweche 3? Millicent. Erokamano ahinya Cleophas. Achiel kachiel kwa wuok e kar dak ma Lumumba onogo ma bende tend kaunti ma Kisumu nochiwo ne notice mondo mi jodak ma kanyo onyal dak e thuolo mar dweche 3 kotenore kod chopo chenro ma bende ne opuodhi e paro mar chiko omenda ma higa 2023-24 mar jatend piny kata sirikand Kenya Kwanza mar biro gero ute ma nengogi ogonyore. Kata kamano jodak ma kaendi wan kodgi kendo wachno gikwedo e okang' mamalo ka bende wadwa ni wang'e ni tang'o miyo wachno endi gidwa ni owit oko gi e seche ni endi. Gin midhiero mage ma kopo ni chenro no eri okal kata ochaki e kar dagni to dhi hinyogi godo ma bende wadwa ni gin giwegi kaka jogo modak kaendi gimiwa wachno kata wechego eko achiel kachiel. Machiegni abro chako kodi mondo inyisa ni kaka achiel kuom jodak ma kaendi wach nosechiwnu notice ni ubudag e thuolo mar dweche 3. Ang'o minyalo wacho kopo ni okang' ma kama okadhi? Wan gi oganda wa bende ni kaendi mosedak kaendi kuom higni buora ma ging'iyo ni kae e pacho kata e pargi. Inyalo wacho ang'o? Chak gi nyingi gi okamera. Nyinga John Odenyo, an e achiel kuom jomodak ka kendo an bende abet e komiti mar joma ng'iyo kaka idwa darwa ka. Koro kuneno joma kodwa kagi, magi family mar Lumumba Estate to nyocha wayudo notice mar 3 months ni mondo omi wadargo ni idwa ger affordable housing ka. To wach 3 months no wadagi kabisa, ok wadagi ni ok wanyal dar, wabiro dar, wayie dar, lakini 3 months to wadagi. To gimomiyo wadagi 3 months no en ni king'iyo kata ineno mine ma wan go mosedak ka ma ma e kama giluongo ni dala, an gi nyithindo madhi timo penj klas 8, nyithindo madhi timo penj form 4 ma rumo November 25th. Koro komiwa nyaka October surely to nyithindo gi wadhi timo go nadi? E dierwa kuma wantie bende nitie jok man gi midekre matindo tindo moko nitie makawo yedhe gi Lumumba Hospital, nyithindo masomo bende nitie masomo Muslim Primary School, MM Shah, Shaurimoyo Primary, Ondiek Primary. Kigolowa within 3 months to pod gisomo. Science mane mantie kanyo ero. Mano emomiyo wach 3 months ni wadagi. Koro wakwayo county government gi officials ma Ministry of Housing ma national government nikech wang'e ni gin ema gikelo project ni ka mondo rom kodwa mondo wawinjre, lakini moloyo mokwongo to within 3 months to wakwedo kendo ok wabi yie ma kochuno to wabro dhi e court mondo court stop gi nikech the right, housing as a right to gi rights mek ji are not bedo abused gi barua mane director miluongo ni Fredis ondiko. To Fredis no be gima odhierowa no ni odak kodwa ka. Koro ka en pesa ne ber monyalo dar within 3 months, so be it. En odar adara owewa to county government omany kaka nyalo miwa another 3 months, which is 6 months by end of January karach to bende oyud kata mang'o ka wasedar wasetero nyithindo e skunde manyien, joma dhi kawo yien gi make treatment kuonde manyien be oseyudo. Kata mana kanisni, the right of worship, the freedom of worship dhi bedo abused nikech nitie jowa kama remo gi kuonde machiegni kaka Muslim, our Muslim brothers, the mosque is here to wadak kodgi ka. When you are asking us to relocate them, what exactly do you mean by telling us ni just 3 months? Mano e wach man go. Karibu sana. Wewe unaweza sema nini kama mkaaji wa hapa na mtu mwenye mko na kanisa hapa Muslim, unaweza sema nini? Nasema hii notice inaitwa Sheikh Abdi Ishaq. na mkazi wa Lumumba Estate. Nasema hii notisi ni muda fupi sana, iongezwe kwa sababu watoto wengi wanaenda kufanya mtihani, na vile vile hatupingi maendeleo, lakini hata maslahi ya wakazi. Saa hii hali ni ngumu, ukiambia hama enda kukodisha nyumba nyingine utafute, ni hali ngumu sana, si kitu rahisi, ni hali. Kwa hivyo angalia maslahi yetu, na vile vile tunaomba kama project itakamilika ihakikishwe wakazi wa Lumumba kila mtu anarudishwa makao yake. Hii ndio maombi yangu. Asante sana. Oh. Machiegni. Machiegni, machiegni, machiegni. Inyalo mana nyiso matin in kaka ng'ama osedak ka nipate nafasi. Songa tu. Songa tu kabisa. Mimi nimeshakaa hapa Lumumba miaka mingi sana, nimepata watu Angalie pale, ambie tu umeishi hapa kwa muda mgani na hii notice imekupata aje. Alafu inyalo wacho dholuo ing'e dholuo chakata gi nyingi. Mwanahawa Hassan, na naomba watu hao watuongezee siku. Hizo siku ni kidogo sana, kuna vile tunaweza jisaidia na watoto wajukuu tuko nao, na hii nyumba ndio bado inatosha. Wengine wako bado wanataka kufanya mtihani, tutafanya aje sasa? Tunaomba watusaidie. Isedak ka kuom thuolo maromo nade? Mingi mingi nasamba kwa wajukuu, watoto. Mingi sana. Sawa sawa. Koro in ang' ni wachno mana dholuo matin. Chalna gi nyingi nyisa ni isedak ka kuom thuolo maromo nade to koro notice ni kaka oyudou kamae nudwa timo nang'o? Bende un gi lowo kamoro munyalo dhiye koso ngimau koro dhi chalo nade? An iluonga ni Fatuma Adhiambo. Wasedak kae, an awuon asedak ka kuom over 50 years. Nyithindo manyuolo ka be osenyuolo nyithindgi be. Notice momiwa tin. Tamo gi ni malo. Ka wang' sani tidhi yudo kumidhi dak. Yud na nyaka nafas no diwuo ni nitie mana time to nitie pesa chiw kuon ne wamednwa nafas mondo wayud kaka wa ok watamore maendeleo. To mar golo oko achwa wan gibiro ginyisowa. Nyakoro Mogijwang' wayudo ng'ukni kanyo kotenore kod picha ma kamagi mwayudo achiel kachiel kawuok e kaunti ma Kisumu. Chenro mantiere kar kanyo ka warango gi kanyo achiel kachiel, chenro mosebedo kacha ka iywago kar kanyo sani ero oselosi, wanya winjane kendo. Wathuthni gichulo pesago ne wan nikech ne wachulo ni koro ka oselowa pesa kate oduoknwa ni ero gidarowa. Koro kwayogi ni ka gipa dalo badal ginyiswa ka timo se ist sodo nyi Nyakoro Mogijwang' mineno kar kanyo mago joma bende ka mano bende ka wanyalo yudo thuolo mar neno Millicent ma bende temo yudo chenro yo makare mondo mi okonwa ne chal mar wach kowuok kacha e kaunti ma Kisumu. Chenro ma kamano bende Nyakoro Mogijwang' maluwo ni yo makare iwinjo kanyo jodak makoro bende wacho kanyo ni ero gisebedo kanyo ka gidak e thuolo maromo higni 50. Tiende nang'o ka koro nitiere kar kanyo alworano mano ma Lumumba, mano Lumumba Estate e kaunti ma Kisumu. Chenro ma kama bende watemo luwo e yo makare mondo Millicent Adhiambo ang' konwa ni kinde mabiro ni nyaka sani chenro mag daro gigo chopo kanye. Mano ka wantiere kodu ka achiel kachiel, mano ka warange nyakwar Ramogi Jwang' mondo mi ang' wakoni mathoth mantiere kar kae. Nitiere weche mathoth bende matimore kawuono nyakwar Ramogi Jwang' e chenro mar Mbaka Oromo. Sani koro ka wantiere kar kae, nitiere moko ma bende ang' wakawane thuolo mar kawuoyo masani. Ka waduogo, watudre kod jofwambo mamoko kod chal mar fwambo moko matimore konde mag piny Kenya. Kik dhi mabor, pod wantiere ka e chenro mar Mbaka Oromo. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo. Kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Chiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaberni be inyalo luonga ni Boy Handsome within and without. Boy Handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngenja the Entertainer. Kaka pile nyakwar Ramogi wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. E pewe mag tuke, tuke mayiero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng' Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa aboro odiochieng' nyaka saa apar. Mana e Ramogi TV. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako kendo lamo Nyasachwa gi wende kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. e Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre sa ariyo okinyi e Ramogi TV. Nyakoro mogi jwang' waseduogo wantiere kar ka koro wakoni chal mar fwambo wakoni e mbaka oromo ka ni gik mage matimore e counties Millicent Adhiambo nosekonwa gik matimore e county ma Kisumu wasewinjo ywak jokanyo mantiere alwora mano mar kar dak mano mar Lumumba ma koro sani osemi dweche adek gikwayo mondo omedgi kata dweche adek mamoko gibed kod dweche auchiel giwacho ni kindego ka sirkal biro winjo ywakgi to kare kok owinjo ywakgi gibiro chomo doho mondo mi gine ane kaka inyalo migi kony e yo moro makare. Millicent Adhiambo ne nitiere kar kanyo, kata kamano watimo mos ni ne ok onyal dhi nyime kod winjo pach jodak mane kar dak ma Lumumba kaluwore kod ng'ukruok e wechego mago mag tudruok e kind kamera gi wan koni bende ne ok onyal yudo Millicent kaachiel koda ka jokanyo e yo moro makare. Dakika osekalo 46, thuolo mar dakika 9 mabiro dhi bedo kaka koro waserango chenro ma opogore opogore. Kamachielo ka nyakwar Ramogi Jwang' dane warangi gimoro ma osemienjo kar ka. Kinene kar ka nyakwar Ramogi Jwang', magi gin weche moko ma osebedo kanyo katimore. En report ma koro ichiwo e wi nonro ni. Nonro ni nyakwar Ramogi Jwang' obiro kacha kotenore kod report moro kaachiel kod weche moko mag fwambo ma bende ne otim kacha kod kambi tudruok kata mago mag wechegi mago mag weche mag tudruok mano BBC ma bende ne olero kar kanyo kaka ichando kata kaka isando jodongo mano e kar rito jodongo moro mantiere e county mano ma Kiambu mano kantiere kacha kar chung' od bura mano ma Thogoto mano ma Kikuyu mantiere kacha Thogoto Thogoto mantiere Kikuyu kendo wach mantie kar kae migawo no ma ochung' ne wechego mag jodongo kaachiel koda ka jotije mano ministry mochung' ne Labour kod Social Protection bende ogolo ote margi arita ne jodongo chalo nade odiochieng' ma kawuono nyakwar Ramogi Jwang' report ma gichiwo kar ka giwacho kanyo ni ne ging'eyo ni chenro ma kamago dhi wuok kendo gichiwo singo magi nimar giwacho ni gisetimo nonro ka otenore kod wach ma kamano kendo koro nyaka sani ginyalo wacho ni gisetwak kod jodongo moko mantiere kar kacha kaachiel koda ka jotije mantiere Thogoto mano kar rito jodongo mano mantie kacha kod kanisano mano mar PCEA ma bende ywak nitie kata ni rito kata rocho ratiro mag jodongo go timore. Gidhi nyime ka giwacho kar kanyo ni gisesingo kendo sirkal osesingo mag rito jodongo e yo moro madwarore. Ka giwacho kacha ni weche mag Inua Jamii Cash Transfer Program ma bende biro bedo kacha kachakore ayanga ka nitiere mano dwe mar achiel mano dwe mar 9 tarik 1 mano kageto jodongo maromo 500,000 kata 500,000 kamano e chenro mantie kacha ni arita ne jodongo en gimoro monego bed ni rango e yo makare. Giwacho kanyo bende ni nonro kotenore kod sigana ma kama dhi nyime mondo mi one ni adieri jogo marocho ratiro kata ute rito jodongo mapok ochopo e rang'iny ma idwaro kod piny owacho mar Kenya okawnegi ratiro kata okawnegi chik madwarore mondo ne ni adieri jodongo oriti e yo moro makare. Mano wach mantiere kar ka nyakwar Ramogi Jwang' kendo wamedo mana luoni. Odiochieng' ma kawuono bende nitie sigana machielo ma wamedo mana luoni kachiel kachiel wabed kod ng'eyo ni gin mage. Nek ma Shakahola nonro dhi nyime nyakwar Ramogi Jwang'. Nono nek ma Shakahola odiochieng' ma kawuono ochopo e lwet mano od bura ma od bura ma Senate ahinya komiti mochung' ne rango nonro machalo kamagi mano Senate ad hoc committee mochung' ne rango chal mar wach gigo manotimore Shakahola. Odiochieng' ma kawuono nyakwar Ramogi Jwang' jomage madhi bedo kar kacha ka chopo e burani dhi bedo kacha kod jood bura mopogore opogore. Nitiere Mohamed Amin ma bende en ogai mochung' ne wechego mago mag okwach kich kata DCI ma pacho kae ma bende wabedo kanyo mondo mi warange ane kacha ni gin chenro mage ma gin godo. Kamachielo bende nitie jabero e lo piny owacho mano Daktari Jansen Oduor mano Chief Government Pathologist. Odiochieng' ma kawuono en odhi chopo kar kacha en mana chiwo nonro ang'o ma giseneno kar kacha nonro margi ochopo kanye. Ng'ama chielo bende seneta e kaunti ma Kilifi mano Stewart Mazayo dhi bedo kar kanyo. Magi duto dhi bedo kacha katimore okinyi ma kawuono. En romo mosechako kendo ang'e ni ka ang' wayudo pichni ma kamago ang' wakoni achiel kachiel ni matimore e od bura mano mar Senate to gin mage kochopo nyaka sani. Wacho dhi bedo kacha mini chamber kochako saa 3 mar okinyi, en gino ma osechako kendo dhi nyime kendo ang' wakelnigi e weche manyien mago mag migago mano odiochieng'ni ma kawuono. Nyakwar Ramogi Jwang', nitie gik mathoth ahinya mapod timore e od bura ma kawuono kendo sani ma en chal mar pur mano mar mira. Mira en inya bedo ni en cham moro ma kelo ne jok moko yuto kendo ipure gi jok mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono komiti mochung' ne wechego mag jamni kaachiel koda ka weche mag pur mane e od bura mano mar Senate dhi bedo kacha ka chiwo kendo rangane ni chike mage moketi manyalo chwalo chal mar pur mano mar mira e gwenge mopogore opogore. Mano romo madhi bedo kar kacha okinyi ma kawuono ka bende girango chike moketgi e yo makare, ere kaka inyalo luwgi kendo oyudgi e yo moro makare. Mana ka wantiere kar kae wada temo mana rango mago matimore e od bura, mago kotenore kod wechego mago mag Senate okinyi ma kawuono. Bende mano ema wakoni kar kanyo ni wabedo kata ka waluwe e yo makare. Mano ka wantiere kar kanyo kod Ramogi Jwang'. Mbaka oromo pod wan go kaka sa oseromo dakika 50. Mano ka watieko kar kanyo nitiere machielo madani mondo mi warang aranga kar kae. Mano ka watieko pok mag tije. Pok mag tije e pacho kae. Nyakwar Ramogi Jwang', ma wach machielo ma bende nitiere ka odiochieng' ma kawuono nitiere komiti mochung' ne keto wi oganda kanyachiel kaachiel koda karango pok marom mago mag mwandu mopogore opogore. Mano National Assembly Committee on National Cohesion and Equal Opportunity ma bende odiochieng' ma kawuono saa 4 osebedo kacha kachakore kendo gintiere kacha achiel kachiel mondo mi warange e kinde ma wantiere kar kacha. Romono ibago Nyakwar Ramogi Jwang' e magawa moro mantiere South C buore Nairobi kar kae ka gidarango gik machalo kamae. Girango wechego mag pok mag tije kaachiel koda ka orak mimiyo jok mopogore opogore. Ka iwuok idhi nyiepo, jok mage mantiere kacha e thuolo manyime mar yudo tije machalo kamago. Iwacho kacha ni nitiere kae tije monego bed ni iketo tenge ne jok mage. Iwacho ni magi gin special interest group kata jogo mantiere moket tenge minyalo rang gi wang' moro ma opogore. Iwacho ni atamalo maromo nade? Atamalo 30 monego bed ni ichiwo ne grube machalo kamagi ma iluongo kanyo ni ero special interest groups. Mago moting'o kacha National Police Service Commission kaachiel koda ka Kenya Industrial Property Institute kata KIPI. Odiochieng' ma kawuono mano bende romo madhi nyime. Kendo wamedo mana luwe Nyakwar Ramogi Jwang' mana mondo mi ang' wakoni matut matuchnwa kadhi kuonde mopogore opogore. Kama chielo bende ka watieko mana chenro kiny ma kawuono mana mondo mi wakoni ni nyaka sani wang'e maber ni twak ne osetwage kacha odiochieng'no manyoro kendo osechiw lai ma idhi lu mano e chenro ma opogore opogore ma sirkal dhi bedo kacha karango kod Azimio to ahinya weche mane giyiere odiochieng'no manyoro ni twak koro dhi bedo kacha kachako chieng' wuok tich. Gik mathoth ahinya nitiere kar kae. To ang'e maber ni chenro ma kawuono ne wakelo ni mondo mi ibed kod ng'eyo gik mage matimore e counties wa, mage bende mwaluwo ni ka nitiere konde mopogore opogore mago mag piny Kenya. Weche mag dongruok mag somo kaachiel koda ka paro mopogore opogore ma osebedo kacha kadonjo. En mor marwa nimar okinyi ma kawuono ne wakelo ni chenro mar rupiny kod mano bende mara mbaka oromo. Odiochieng' ma kawuono nan kae kod Sharon Ong'awo ma bende ne watiyo matek ahinya mondo mi wakelni gigi achiel kachiel. Mago chenro ma opogore opogore ma bende wasebedo kacha ka watayiero okinyi ma kawuono weche manyien, nonro mag gazet, twak mokwongo kama ne warango mise ma koro twak dhi bedo kacha ka igere. Sharon Ong'awo nokelo twak ma kamano kendo koro sani wadhi nyime ka wakoni achiel kachiel gigo mosebedo kacha ka warango ni Nyakwar Ramogi Jwang'. En mor marwa ni mar gigi duto ka watimo ka ionge kar kanyo, tiende ni waonge kanyo kod thuolo mano mar winjo kata mar neno chenro gi achiel kachiel. Ka wantiere kodi ka Nyakwar Ramogi Jwang' mana mondo mi wakoni ni nitie tuke mamoko ma pod dhi nyime. Wang'e maber ni wantie tuke mag sune mag sekondar ma bende wang'e maber ni kama giringe kendo gidhiye wan gi mago matimore e kaunti ma Kakamega odiochieng'ni ma kawuono. Kendo wang'e maber ni sikunde mopogore opogore osebedo kacha ka yudo duoko odiochieng'ni ma kawuono. Shandarema dhi bedo kacha karakore kod klebe mamoko, sikulno mar Agoro Sare kaachiel koda ka sikunde mamoko. Kama gintiere okinyi ma kawuono ka tuke go dhi nyime, wang'e bende ni kawuono en chieng' tich ang'wen. Tuke bende nitiere kacha, tuke mag sekondar, mago mag adhula, mag volleyball, netball nitiere kar kacha. Ang' warangane kanyo ni ero Yugi Ogango. Gin to koro gidhach e yo machalo nade? Luak Girls bang' kane giseyudo loch margi bende odiochieng' manyoro, sani ero kata gin gi points margi madhi kata 4. Tiende nang'o mane pich adhula mago mag jogo ma joma mine. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Jwang' mane chal mar fwambo gima nwakeloni kaachiel kachiel ibed kod ng'eyo ni gin jok mage. Erokamano ahinya kuom kete kar kae. Maurice Ang'anyo wacho ni wantiere kar kae ma mago mashabiki duto mago mag Kondete Junction nitiere kodwa kaachiel kachiel. Vitalis Wuod Gem kar ariw owacho kanyo ni amor kan live kodu, amor e chenro kendo awinjou e yo makare. Cynthia Lopez bende wacho ni entiere karachuonyo kendo en kodwa kaachiel kachiel. Kamachielo Pastor Wuon Nyajon wacho ni an kodu nyaka giko kantiere Kano. Kimira owacho ni wadhi mana e yo makare. Erokamano ahinya. Ochieng' Wuod Ahero wacho ni ma Naivasha Ramogi TV omako piny mafwanda. En mor marwa ni kodwa ka. Rosemary Atieno mano mar Nyakach Katito wantiere kodi kaachiel kachiel. Wawinji kendo wayudi e yo moro makare in bende kama intie kar kacha nimar ote mayoro kar ka wakawogi kendo ka wakawo ote machalo kamago nyakwar Ramogi Jwang' nyiso ni wawinji ne wadhi bedo wang'i koda kaiti kendo wakawo thuolo ma kamano mondo mi wagoni erokamano ahinya ka wantiere kodi. E chenro mar mbaka oromo nyakwar Ramogi Jwang' koro ka watieko wabedo ka kod gik mathoth ahinya mosebedo kata ka timore. Sa oseromo dakika 55 tok sa 4 mar okinyi. Nakelo ni chenro kod Sharon Ong'awo mano nyaka Njira awacho nyaka Rachuonyo. En mor mara an bende ni bedo koda kae. Anyinga Cleophas Oluoch. Jakristo moko nyakwar Mokeo nyaka Sango. Oriti masani med neno Ramogi TV nikech gigi pok orumo. Pod waduogo kar ka. Kik idhi mabor. Machiegni chenro mar penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Matayi e chenro ni en Andruth Otieno. Wan gi pikipiki matiyo gi betri, mano kelo lony mar ng'iyo ni to ere kaka wanyalo geng'o pollution within our environment. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Opaku Yesu, iluonga ni Maureen Benson. Mondo mi iyud wer mar Kadh Koda Yesu ni kaka skiza tune mari, di *812 *784#. To parie ni Ramogi TV en ot mar jower duto te. Amen. We know times are tough, so So, save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs.